You one situation where somebody accosted the police, took over the firearm, started to shoot at people, endangering the lives of many other Kenyans. He was shot by the police. There is a situation in Parliament. How did the invaders in Parliament? They invaded Parliament and went straight for the armory at the mausoleum. They went straight at the armory at the Sergeant at Arms office. Those are the investigations that we will get into, and a proper explanation will be given to the country. As I have told you, we must operate within the parameters of the rule of law. And I agree with you. The police must never act outside the framework of the rule of law. They must do that which only the Constitution and the law allows them to do. And it is very clear that any operation of the police outside the parameters of the law, the police will be held to account. Whether it is holding citizens beyond the stipulated time, but I must be thoroughly clear to you, when police arrest somebody, there is a constitutional timeline which they are allowed by the law to hold that person. 24 hours. That does not amount to an abduction. 24 hours. In my opinion. And no CIS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation, because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down to reflect the new reality, especially after the finance bill was taken down by myself when I said we take this down. We are going to cut our cloth. We are going to cut Our coat. Our coat, the size of our cloth. We're going to reduce money going to counties. We're going to reduce money going to the judiciary. When I came into office, the judiciary was getting 18 billion. Today, they are getting 25 billion. But it was because I believed in the rule of law. Nyakwar Mgajwang' mano twak ma jatend piny Kenya ma bende natwak notwak godo odhiambo manyoro gi ute fwambo mopogore opogore. Twak ma kamano bende obiro bedo kwanono ni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, mane en jaod bura ma Nandi Hills mano Alfred Keter. Gikone owe thuolo. Keter ne ondhi odiochieng' alanga kod obila e kinde mane owuok e kanisa mar Holy Trinity mayudore kar dak ma Kileleshwa buore Nairobi. Kaluwore kod ler mar obila, ne otere nyaka e tesend obila ma Kamkunji buore Nairobi. Motelo ne meko mare, Keter nyocha nitiere gwenge ma Bondo e kaunti ma Siaya, kama nyoseyo piny owacho kuom rocho ratich oganda mang'anyo kendo nyawo weche mag mibadhi. Some of us, we have pronounced that we are anti the finance bill. And we've been saying reject the finance bill. And that is the position. Don't use intimidation to try to silence us so that you perpetuate whatever you want to do with that finance bill. We are alarmed by the kind of conduct that we're seeing more and more by the police officers, because after all of this, he's still being told to come back tomorrow morning. He has been summoned, and I've seen part of the things that they're alleging is incitement to violence. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso jood bura mag Kenya Kwanza mane osiro paro mar chik mar omenda mondo oting' msalapgi kuom remo winjo dwach jopiny ewi paro mar chik mar omenda ma higani manyocha jatend piny Kenya owito oko. Koyango ni owinjo oganda jo Kenya koting'o joma tindo obed kod lalruok gi piny owacho. Gachagua okoni wich teko mane moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza oketo ka gisiro paro mar chikno. Emomiyo ni ng'anyo osebedo e pacho ka. Kosiro twak ma jatend piny William Ruto oseyangi ni ochiwore mano mar timo e kind sirikal kod jopiny. Gachagua bende ojiwo jotelo mondo obed ka chiko itgi ne jopiny manoyierogi. I have no doubt in my mind that the president and I are good friends. We have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yote kuja katikati yetu. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana, hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. And let our members of parliament not fear the people who elected them. Kujeni muongee na ile watu walichagua nyinyi, si ndio? Mkuje kama mumetereza, muombe msamaha kulingana na vile samo nimeendelea, si mtasemewa? So mimi nimekanywa na hao vijana. Wamenikemea the whole night. Na nimewachana na hiyo maneno. Mimi nitaongea mambo ya rais na yangu saa hii. Wabunge mkuje muongee na hao watu. Si ndio walichagua nyinyi? Mtaelewana. I am sure mtafika pahali mtasikizana. Mimi hiyo maneno nimeondokea kwa sababu itaniletea shida bure. Waniambia hii wabunge si tulichagua wewe kaka? Kakando. But let us agree going forward. Let us listen to the people. Tusikize ground. Nyakorom Gojonga pod wan e weche motenore kod siasa. Jatend piny William Ruto oyango ni oikore ne twak malach gi jokenya ewi chenro mag manyo kwe kod achiel mar oganda ewi weche mosebedo ka kelo liet e pacho ka. Koloso Lolgorian e kaunti ma Narok e kind alama ma Jumapil, jatend piny oluwo ni ng'anyo mosebedo e pacho ka nyiso oganda jokenya ni kod siso mar keto okenge manyien ewi kaka itayo chenro mag piny. Jatend piny bende onyiso geno kod kweth mar ji 100 mochuogi mondo ta chenro mag lalruok ne chopo okenge mag keto Kenya e opara makare. Ruto bende olero ni sirikal medo keto okenge mag twak e kind sirikal kod jopiny mar bedo achiel kuom mise ma itayo e Kenya. I am sure this nation is going to change because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mimi nawauliza, zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Wametuchagua na tumewashikilia nyinyi, na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Jadolo mar kanisa mar All Saints Cathedral ma en log tich mar Anglican Reverend Canon Evans Omolo oseyo monj mobila nomonjogo kanisa mar All Saints Cathedral chieng' ng'anyo. Jadolo noyango ni giseyudo nyinyo mar magina maromo 30 mane obila ogoyo godo kanisano ka koro odwaro mondo jatend obila Japhet Koome okwa ng'uono ir kanisano ka bende oseyo obila kuom monjo kendo mako moko kuom jochiw thieth mane chiwo thieth ne jogo mane ohinyore e kinde ng'anyo. Lydia Okeyo gi mathoth. Kaluwore gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka makwedo paro mar chik mar omenda, jatend kanisa mar Anglican ma All Saints Cathedral Reverend Canon Evans Omolo dwaro mondo gai mar obila okwa ng'uono ne kanisano bang' obila bayo iro malungo wang' mar keyo jong'anyo mane ojote kar lamono. We therefore demand an apology from the Inspector General of Police for his officers nearly deconsecrating our place of worship. Oseyo obila kuom donjore nyaka e ute lamo ka bende okwayo rawere mondo mi oyie kwayo ma jatend piny Kenya William Ruto mar bedo kod twak e weche ma osebedo ka kelo fwere e pacho ka. We condemn this careless encroachment into a consecrated place of worship, whose sanctity of which must be respected in the same manner we expect respect of protected public infrastructure. Ochiwo puoch gi pak ne jochiw thieth mane ochiwore e chiwo thieth manono ne rawere mane oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, ka bende oseyo obila kuom mako kendo lal gi moko kuom laktechego kendo buogo jochiw thieth mane konyo oganda. It is unfortunate that officers threatened and abducted some of them for coordinating these medical services, which were meant to offer first aid care to protesters and even to the very police officers. Opuoyo moko kuom jokanyo mar kanisano kod oganda jo-Kenya mane ochiwore chiwo kony ne kar thieth mar kanisano kendo ochiwonegi chiemo kod pi modho e kinde mag ng'anyo. Olero ni osuru nyaka oganda jo-Kenya chul kaluwore gi chike ma pacho ka. Kata kamano, oseyo piny owacho kuom rem dino rode ma omenda jopiny lalgo kendo rem kete tich omenda go kaka owinjore. We 100% support paying of taxes as a way of supporting government. However, we oppose overtaxation of the people, which unfortunately largely is spent on financing extravagant lifestyle of government officers displayed opulently in public space. Okwayo jatend piny mondo mi owinjie duond jo-Kenya, oked gi tiyo marach gi omenda mag jopiny kendo oked gi mibadhi ma sani okwako piny owacho mare. Ka bende odwaro mondo mi gol oko kombe mane ochugi ne jotelo moko tok chik. Listen, listen, and listen to the people. The international community and those who surround the president seem not to have the interest of this nation at heart. The Gen Zs have just reminded our leaders that listening is one of the greatest virtues in leadership. Odwaro mondo mi jatend piny ogolie tich jotelo ma mibadhi osemiene piny owacho mare kod jotelo ma ng'ado ne riekni ma odhi ataro gi dwach oganda jo-Kenya. Bende okwayo mondo mi jatelono olosi e lwasi makare mar ohala kaka yor chiero uchumi ma pacho ka ma sani ni kama rach. Olero ni kanisano biro bago lamo moriwo dinde duto mar lamo ne piny Kenya. Lamo ne rawere mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo katimore e pacho kaka kwedo paro mar chik mar omenda ma 2024. Lamono bende biro bedo kaka rapar ne rawere mane owito ngimagi e kinde ng'anyogo. All Saints Cathedral will host an interdenominational memorial and prayer service coming Sunday, the 7th of July 2024 at 2:30 to do the following. 1, to pray for the nation. 2, to pray for those who got injured during the protests. And 3, to remember the sons and daughters of this country who had to lose their lives out of these protests. Nyakwar Mgajwang' sigana makamano nokel kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Kopogore gi mano, ami weche motenore kod ng'anyo. Moko kuom rowere mag Gen Z ne obago ng'anyo mar kwe ka giwuotho ka giting'o misuma e chuny boma ma Nairobi ka gikwedo nek mag moko kuom jong'anyo ma bende nek ma gikoni nowuok e lwet obila. Ng'anyo manyoro ne otimore gi kwe kendo apisa mag obila ne chiwo arita ne joma ne ng'anyo. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, jong'anyo mane omoko misuma ne odhi nyaka e od thieth maduong' ma Kenyatta, kama ne gigole remo mar konyo ji 59 manohinyore e kinde ng'anyo ma nyaka sani pod yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Rest in power. Rest in power. Rest in power. Rest in power. Miki tuna feel sad ati leo tuko hapa kudonate damu ja wase wenye walikuwa tu sawa. By the way, aibambi. Sasa tunaambia Mr. President, please, sisi ni youths na sisi tulikuelect ili utu protect, hatukukuelect utuue na utuumize. Uliona hata kitu ilifanyika kwa parliament, huyo jamaa alisaidiwa kwa wheelchair. So we are not here to harm anybody. Then to the president of this of this of Kenya, please, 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 Mr. President, remember, if we die all, then your leadership hakuna, haitakuwa na maana. Kama mi Gen Z, sisi tumechoka kuuliwa. Hiyo kumadwa madwa tuachi, tutaki. Kitu ya pili, sisi tunakwanga peaceful na tunataka tukue peaceful kila wakati. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano, ami weche matimore e kor gwenge achak gi kaunti ma Migori. Tend munispa ma Migori ogolo ywak kuom kethruok mag mwandu mosebedo katimore e chuny boma ma Migori e kinde mag ng'anyo ma itimo kod jogo makwedo tend jatend piny William Ruto kaachiel kod paro mar chik mar omenda. Jakom mar Munispa ma Migori Robert Mandela wacho ni ng'anyo ariyo ma okelo mokalo oseweyo ka mwandu mathoth okethi ma oting'o apaya ka koro okwayo rawere mondo otim ng'anyo mar kwe kendo kik giketh mwandu. Mandela wacho ni piny kata mana owacho ni mwandu ma iketho kaka apaya kod kuonde timo ohala gin mago makonyo oganda jo Migori kendo ok ber ka jogo mang'anyo kethogi. Okwayo rawere mondo kik wang' apaya e kinde ng'anyo. Posta roundabout to governor's office ne iwang'o yo mawuok Ombo kadhi Ombo Hospital, Ombo Junction to Ombo Hospital ne owang'. Magi gin yorewa manokethi. Mar ariyo nitiere gik manyocha gimachalo city clock manyocha oket kacha mane wayudo mana donor from the bank ema noketo kanyo endo bende ne oto. Nitiere ot along the CBD Suna West bende nende oto. Ute mitoyogi gin mag jogewa achiel kuomwa ma be winjo matek kata nie ngima matek mana kaka wan bende wan e ngima matek. E Luo Nyanza kata Migori County wasebede e opposition kuom ndalo mang'eny to ndara maduong' machalo A1 marwa iloso gi national government. Omiyo seche mwawang'o ndara gi waketo ngimawa at risk. Wakwayo youths ni wabeduru mana mamuol kata mana e sechewa mag timo demonstration. Nyakwar Mgajwang' jaod bura ma Wajir South Mohamud Ado osejalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore gi weche mane mosebedo kowacho kuom moko kuom jotend sirikal ma pacho ka. Koloso e kar chung' od bura ma Habaswein, Ado okoni dwaro nitiere mondo jotelo nyis luor e kindegi kaka yor jiwo achiel mar oganda jo Kenya kendo jiwo weche mag dongruok. Matimore e kinde ma jotelo mamoko ma thurka bende osejiwo jalup jatend piny mondo nyis chia mar telo kokalo e riwo ogendni duto ma pacho ka. Bwana Rigathi Gachagua, we are tired of your rhetoric. We are very tired of your rhetoric. It's unbecoming. It's unbecoming of a deputy president. Stop attacking government officials. Stop agitating for the opinions of few people. We are all Kenyans. We need to develop as a country, as a nation. One man, one shilling, one vote, it will not augur well for many parts of this country. If you understand very well, there have been regions in this country like the one you are agitating for that have had seamless and constant development from the time we achieved independence. And there are regions like the one we are living in and we are in right now, which have been marginalized for almost the first 50 years of independence. Please start thinking like a statesman. Start thinking like a Kenyan leader. Stop this village mentality. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi weche mag siasa, koro mi weche motenore kod thieth. Piny owacho omedo ndalo orak ne ute thieth machiwo thieth ka gitiyo kod kad mar NHIF kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. E oboke mar migawo mar thieth, giyango ni orak mane owinjo rum dwe mar 7 mar higani ochwal nyime mondo omi okumba manyien mano mar SHA thuolo mar loso odgi motelo ne kawo tich ayanga kowuok kuom NHIF makoro ochwal nyime nyaka chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. Judith Omondi kod ler mathoth. En chenro ma owinjo chak tich wuok tich mar tarik 1 dwe mar 7 higani kaluwore gi kaka chenro mar piny owacho osebedo chakre higani. Wuoth mar thieth ma nengone ogonyore mong'ere kaka Universal Health Coverage ma olalo mare maduong' en okumba manyien mar thieth SHIF ma owinjo kawo kar okumba masani tiyo NHIF. Kata kamano, migawo mar thieth ogolo oboke machoro nyime orak mondo mi ute thieth omed thiedho jotuo mani kod kad masani mar NHIF nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani. I want to give assurance to all Kenyans and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. E kinde ma ibiro bed ka ichiwo thieth ne jotuo kokalo e NHIF kuom dweche adek mabirogi, e obokeno bende jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha okoni chudo mag NHIF biro medo dhi nyime. Chakre tarik achiel dwe mar apar higani, chudo kaluwore gi chike mag Social Health Authority mane ji mathoth en atamalo 2.75 mar yuto ji biro chakore ayanga. Motelo ne obokeni, jatend migawo mar thieth ne oyango ni bath omenda ma sirikal nonego otigo e chudo mag thieth ma ochuno, chudo mag thieth ne tuoche matama kod konyo chudo ne jokenya mang'aw ong'ad oko tok jatend piny William Ruto yiere gi jopiny kendo wito oko paro mar chiko omenda ma higani. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Ndikruok mar bedo jokanyo mag SHIF kata kamano dhi nyime kendo kokalo e simbe mag ong'we yamo, jopiny nyalo diyo star 147 hash kata limo ute thieth, Huduma Centers kata pise mag NHIF. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jofwambo KUJ obwogo mar chungo chenro duto mag kambi mar fwambo mar Standard Media Group. Poni midhiero momako jofwambo matiyo kanyo ok otieki e thuolo mar ndalo 14 mabiro. KUJ koni jofwambo matiyo od fwambono osebedo ka tiyo maonge osara kuom thuolo mar dweche 7 sani. Gino mosemiyo thothgi odak mana gi gope. Standard Group owes the staff accumulated salary arrears of 7 months and has shown no signs of clearing this debt. In this regard, we demand that the company comes up with acceptable payment plan to clear the arrears, failure to which staff will withdraw their labor in 14 days. Number 2, payment of SACCO dues. Ladies and gentlemen, it is sad that as we preach economic empowerment of Kenyans by encouraging them to save, staff at the Standard Group have been pushed to depression as they live in state of uncertainty over millions of shillings they invested and saved in their SACCO. The company has even defied a directive of a regulator, SASRA, to give this matter priority in its payment plan for the debts it is settling. Nyakwar Mgajuangi kanyo ben makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 27 tok saa 12 mar okinyi. Chenro ma kama be nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui magwa mago mag oganda. Wasoma ne moko kuom ote ma bende osebedo kioro chakre nochak chenro ma kama saa 12 mar okinyi. Victor Marsey wacho ni oyawore, iwacho ni Alego Karapulo uchiyo yo makare kendo neno chenro mar piny achiel kachiel. Francis Ojo iwacho ni oyawore ahinya, iwacho ni kwayo ne joneno magwa hawi maber ka bende wachako dwe manyien mano dwe mar 7. Millicent Andaro wacho ni oyawore happy new month. Sarah Singa wacho ni happy new week. Ano ote mopogore opogore mago mag joneno magwa ma bende kwayo ne oganda magwa happy new week kanyakla kod happy new month. Mano dwe kata mana hawi maber e dwe manyien kanyakla koda iwacho ni juma manyien makoro wachako. Nyakwar Mgajuang' yiena mar mondo mi akaw yo matin kaduogo aduogi nonro mar gazet. Keti mana Ramogi TV. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bayi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga twak mar rameny piny. Kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorongo juang dakika osekadho kanyo 33 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Nyinga Sharon Ong'ao. Mana ka pile waneno ni gazede ariyo Daily Nation kanyakla kod The Standard. Thor wach nasemiyi motelo nyakorongo juang ponono ni okiewo mbui mari kata okiewo wang' jowi mari wacha kanuo. Thor weche momi pek en motenre kod weche mago mag siasa. Standard thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod twak ma bende jatend piny Kenya notwak kod ute mag fwambo odhiambo manyoro. Mano ka koro ne nitiere kama tek. Mano mar lero kaka okenge mag ndhiyo oganda kanyakla kod monj mopogore opogore osebed kitimo e pacho ka, mago moriwo thoe mopogore opogore ma bende osenene ng'anyo kanyakla kod chala mag weche mag mibadhi e pacho ka. Kopogore gi mano, Daily Nation to koro thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod jatend piny mano Rigathi Gachagua ma bende gi sani koro osewacho e lela kata osewacho ayanga ni entiere gi pogruok gi jatend piny Kenya, pogruok ma bende owacho ni inyayo kod moko kuom josiasa ma bende ok anoriwore kod siasa machiegni. Ok an kenda nyakor Mgajwang', antiere ka gi jafwambo wadwa mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito, amosi ni misawa, odira mari obedo nade? Wachako juma manyien, bende dwe be nyien. Sharon, an makare. An makare kendo aduoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi masani mondo mi wadage. Kendo okinyi makare Sharon inya paro ni owuok e juma ma weche notimore mathoth. To kata kamano koro kindegi weche manotimore ma be pod wanono gin wechego ma pod nitie chuny japiny, pod giwacho gi kaka notimore. Koro be ka giwacho kaka otimore no, jatend piny Kenya William Ruto be wacho gi kaka ne gitimore. To koro wapenjo to be nowacho gi makare kaka ne gitimore. Mano e penjo maduong' nikech seyo pod jatend piny Kenya medo yudo kaluwore kod twak mar odhiambo manyoro, ahinya ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya. Chutho chutho to weche motenore kod ng'anyo ma bende osebedo ka neno. Kata kamano Kizito, ang'e ni mago wabiro bedo kwatwakie kwadhi nyime gi nonro mar gazet. Wachak ane gi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation thor wach ma gimiyo pek opogore opogore nyakwar Mgajuang'. Kata kamano hie hie ma bende gimiyo pek Kizito en kaluwore kod jatend piny Kenya ma bende koro nowacho ayanga ni pogruok nitiere kinde gi jatend piny mano William Ruto. Pogruok ma bende oseyo godo moko kuom josiasa e pacho kae. Gachagua nyo loso kinde manyo entiere alam e kaunti no ma Bomet kama nyo wacho kanyo ni adier koro nyo chiwo ranyisi makende mano mo ji osebedo ni wacho ni nende ka pogruok nitie kind ji ariyo gi. Koro Gachagua nyo yango wach ma kamae kowacho ni pogruok mantie kindgi biro kaluwore kod jomoko mowacho ni ne odonjo e piny owacho mar kata sirkal margi machiegni. Gin jogo ma giwacho ni ne onge kodgi kinde mane giloso telono. Koro wacho ni jogi gin kanyo mar neno nang'o ni jogo mane nitie kod William Ruto ni koro bet tenge to gin ma koro gikelo kata gidwaro mondo mi otim kaka gidwaro e sirikal ma kamano. Koro en bende noloso kowacho nang'o nitiere jok moko bende mosemonjo gwengo mag masawa mar Kenya ka go siasa mama oneno kok dhi kode makare. Koro kok dhi kode makare kanyo osebedo ka koro pogruok nitie kindgi. Sharon, pogruok neno ka nitie kind jogi kaluwore bende kaka nyicho wuoyo, nyicho winjo kaka wuoyo e wi Nurdin Haji mano mar NIS kowacho kanyo niya noseye kuom rem chiwo ne jatend piny Kenya maling' ling' mago motudre kod ng'anyo mane rowere oketo kane kwedo godo paro mar chik mar iko omenda ariyo mar iko omenda gana ariyo nini 24 25. Ka koro wach ma kamano bende omiyo koro ji seye jogo motenore kod jatend piny Kenya kanyo ka koro ne mienjo kata ne nenre ahinya ni winjruok e kind jogi kaluwore gi weche mowacho gigo motimo nenre ka gima be nitie kod weche moko motimo kanyo moketgi kanyakla kaka jotelo motwe achiel. Mana kamano nikech jopiny osebedo kod mana ka penjo ni dibed ni giloso kotenore kod weche mopogore opogore, dibed ni iwacho ni pogruok nitiere. Kata kamano koro nowacho ayanga, owacho kanyo ni all is not well with my boss. Mano nitiere ite mano mar auchiel nikech jopiny osebedo kod mana ka penjo ahinya ahinya kama bende noseyo Nurdin Haji twak ma bende nobiro bang' jatend piny Kenya noseloso gi oganda bang'e koro loso kentiere boma mano ma Mombasa. Kata kamano oseyo ni moko kuom josiasa ma bende noriwore gi siasa machiegni ni ema osebedo ka kelo pogruok ne en kanyakla kod jatend piny Kenya, ka bende wacho ni josiasa ma kamano bende ok oluoro kata mana apise. Owacho ni ok oluoro apise. Mano nyiso jogo nang'o ni kata kok iluoro ng'at mantie apisno to tem iluor apisno nikech en apis moket kod chike ma pacho kae. Tem iluor apisno kata ka koro ng'ama nitie kanyo ineno suche kaka ochal ni koro ok inyal miye luor to mar mondo mi oluor apisno. Koro weche ma kamagi Sharon ben bende ong'iyo ni to dhi bedo nade kaluwore kata kaka yamb siasa mauto sani oneno ka seche moko birone mopogore ma ma wach mosekawo Gachagua motero ma koro inene ka en machiegni kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ma bende nosewacho ni omanye kanyo mar mondo mi okwaye ng'uono gibed kama achiel giriw wi oganda mag masawa mar Kenya. Kanyo bende wacho ma inang'o ni nitiere bende kaka inene ka sani koro ochoro tiende machiegni ir Raila Amolo Odinga jagono ma bende koro iwacho sani nitie kod Ruto machiegni kaluwore nang'o ni lek mare mar dhi bedo jakom riwruok pinje mag Afrika nitiere kanyo ma nyaka koro sire kod piny owacho. Koro weche ma kama gin weche mag siasa. Koro Gachagua bende wacho nang'o osechako goyo siasa moro mane William Ruto noketo godo Uhuru Kenyatta. En bende oneno ni kogo siasa ma kamano to nenre ni owacho nang'o chalo ka gima dhi kete machiegni kod jopiny kaka ne William Ruto notimo cha. Koro mae siasa ma seche moko wacho nang'o nogoyo. Koro akia ni mae mogoyo, koro akia ni pogruok mantie kacha en pogruok madieri koso en bende ogoyo mana siasa mane William Ruto nogoyo kinde mane nitie kod Uhuru Kenyatta cha. Kata kamano kisomo ite mar auchiel nyakoro Mgajwang' jalup jatend piny Kenya wacho ni pogruok margi gi jatend piny Kenya gibiro bedo ka gilose e yore mag motenre kod demokrasia. Kata kamano bende osingo mano mar loso gi yudhe kata mana Gen Z rowere pacho ka kotenre kod weche ma bende gisebedo ka giporo ne piny owacho. Kopogore gi mano wach machielo ma bende aneno komi pek pek en wach mantiere ite mano mar ariyo nyakwar Mgejwang. Kineno thor wach ma bende omi pek e nyim gazet mano mar Daily Nation wacho ni Kenya yet to submit Raila African Union candidacy. Inyalo paro Kizito mana e dwe mar auchiel ni kana chakore jatend jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi ne oromo kanyo gi ogai mar Azimio twak ma bende ne giloso gi oganda kanyakla ma bende piny Kenya ne osingo ni biro bedo ka chwalo nying ogai mar Azimio ne riwruok mar AUC kapok ochopo kanyo kata mana rom kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar auchiel. Kawuono en chieng' tarik 1 dwe mar abiriyo higa mar 2024 nying ogai mar Azimio pok oter ne riwruok mano mar AUC. Iwacho ni Kenya yet to submit Raila AUC candidacy. Nitiere ite mar ariyo. Ma Sharon en kamano nikech piny owacho ma nyaka koro sir kata chwal nying Raila Amolo Odinga ne lemo madwaro kom ma kamano e. Koro nwaneno kacha ka Musalia Mudavadi apise mantie Railways kacha cha ne gin kanyakla kod Raila Amolo Odinga kama ne giyango kweth mar campaign madhi goyo campaign ne Raila Amolo Odinga e dwaro lemo ma kamae. Koro piny owacho irito kata mar mondo mi oter chwal nyime nyinge kucho. Koro Sharon wach ma bende iwacho kanyo ni gilak sechegi Raila Amolo Odinga bende nyicho lose kaluwore kod ng'anyo madhi nyime pacho kae. Koro iwacho nang'o weche mane Raila owacho gi koso gin mago ma bende nyalo kelo sirkal ywa tiende chien kaluwore kod lek mare madwaro lemo ma kamano e. E wach ma kamae Sharon en kod siasa ma iye tek kae. En kod siasa ma iye tek ma bende weche moko maliekre wacho ni nitie jok moko ma bende ne temo dhiro Raila mar mondo mi owuoye e wach mar ng'anyo ni. Ni seche mowuoye wach mar ng'anyo ni nodhi nene kaka ng'ano masiro ng'anyo. To ng'ano masiro ng'anyo to en Raila madwaro lemo mar riwruok pinje Afrika ma jogo madhi gone ombulu gin jotelo mag pinje Afrika. To jotelo mag pinje Afrika gi gin e jogo motelo ne pinjegi mopogore opogore ma sechego ma be jopiny gi kodhi e ng'anyo to bende iseyo gi ga gi weche mopogore opogore. Koro iwacho ni a jotelo ka bende nyalo ng'iyo. Nitie koro ng'ama dwa ni wasirni ema koro siro ng'anyo e pinye manyiso nang'o? Osir do nolose mana nyadichiel kowacho ni Gen Z nonyise mar mondo mi kik olose ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Koro wacho ni loso no kende koro ichalo ng'ama koro nitiere kaka oyie kod ng'anyo no. Koro mano ema jomoko bende ne wacho ni seche moko jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende wach ni odwaro ni mondo owuo kowuok kama to nitiere jotelo moko mantie e pinje Afrika ma koro dhi ok seche moko ok nyal gone ombulu. Ma koro wacho ni mae nyalo rocho ne weche. Koro en idwaro ni mar mondo mi oling' aling'a kodwaro kom cha adieri. Ni to ka ok odwa ni to koloso to pinje moko nitie kaka nya ywa tiende mok miyo ombulu. Kisomo gazet ma kama itemo ler gimomiyo ni samoro piny Kenya gimomiyo ne pok gichiwo nying ogai mar Azimio ne riwruok mano mar AUC mane bed ni ne gichiwo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar auchiel mar higani. Iwacho ni sources kata mana jogo eko ma bende jo Nation mano od fwambo mar Nation noloso godo e yor aling' ling'. Wacho ni gindiko kanyo dholiech ni since there is still no consensus on what to be submitted. Inyalo penj ni consensus mane, tinyalo paro kata mana kani iwacho ni CV bende bedo translated kata mana iloko e dhok mopogore opogore. Mano kaluwore kod iwacho ni tudruok ma bende ne gichiwo ne jopiny mano dwe mokalo. Iwacho ni pinje mag Afrika nitie kod dhok mathoth. Mar koro mondo mi pinje mopogore opogore mago mawacho dhok mag Amharic, pinje mawacho French mar mondo mi oyud wachni e yo makare nyaka koro mine loke. Koro wakia niya piny owacho mapok oikre malong'o gino monego bed ni gidhi chwalo kacha cha ka gidhi chwalo kata yoregi mag campaign, gidhi chwalo kata gigo monego bed ni gitero bok, monego bed ni gitero kacha cha. Koro akia ni mago mapok oikre mar mondo mi gichwal kacha, koro akia ni ang'o ma piny owacho pod rito kanyo e. Magi weche ma bende obiro bedo kwa luwo ni nyakwar Mgejwang' achiel kachiel ka bende piny Kenya kaluwore kod weche ma bende Musalia Mudavadi jatend jotend migepe nowacho nanego bed ni piny Kenya chiwo nying mano mar Prime Minister machon e pacho ka Raila Odinga mano chieng' tarik 30 mano mar dwe mar auchiel mano mar higani wach ma bende waluwo machiegni. E ite mar ariyo kanyo bende nitiere weche motenore kod masira. Nitiere masira moro nyakwar Mgejwang' ma bende notimore chieng' Ngeso e apaya ma Narok kochomo Bomet ma nyaka sani osekelo tho mano mar ji 11. Mamoko pod yudo iwacho ni pod yudo thieth ma koni kod kocha. Auchiel kuomgi nyakwar Mgejwang' iwacho ni noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Abich iwacho ni the in stable condition kaluwore kod thieth ma bende gisebedo ka giyudo manie osiptal ma Narok kanyakla kod Longisa. Sharon, sigana ni koro iwacho nang'o chal kod picha kata movie mag moting'o wechego mag thoe malich ahinya. En movie ma kineno to iwinjo ka chunyi ni mabor kineno kata gik matimore. notimre. Koro emo opime gi mano e. Opime gi mano, ma en masira manotimre manojuko nyamburko moro manowuok Nairobi kane dhi e gwenge mag Bomet kacha cha, kama ne tiende iwacho ni nomuoch mobayo yo. Kane osebayo yo, ji 9 notho kanyo gi kanyo ka jomoko nodhi otho kuonde mag thieth ma koro okelo kwanno nyaka 11. Koro jogo mane otony ma iwacho ni nitie ji 5 ma otony kanyo, koro gin bende gilero kaka ne gikalo e masira machal kamano e. Iwacho ni en masira malich ma jogo mane nene ne wacho ni olich ahinya. Magi jok ma koro iwacho nang'o seche moko nowuok e tijegi mopogore opogore e boma ma Nairobi ka koro ne gidhi e gwengegi kucho mar mondo mi girade kod wedegi osiepegi kanyo, to masira ma kamae nojukogi. Ma masira Sharon en olit ahinya, olit ahinya ka obiro e sechego ma koro oganda bende temo paro chien kacha ka masira ne timre ahinya. Odiochieng' nokadhi ma masira ne ok timre. Koro ma masira ma okawo ngima mathoth mag jo Kenya. Namba apar, kwan mar ji 11 en kwan maduong' ahinya. Mos ahinya ne anyuola, familia kanyakla kod osiepe mag jogo eko mabende nowito ngimagi e masira ma kamano. Kizito kwadhi mapiyo piyo nikech sa nyalo ng'adowa kapok wanono moko kuom fuondi mathoth e nonro mar gazet. E ite mar 3 nyakoro Mgajuang' nitiere bill kata mana paro moro ma bende nochwal kanyo gi jaod bura mano ma Kikuyu ma bende en jatend jood bura mathoth e od bura maduong' ma pacho ka, mano Kimani Ichung'wa, mano motenre kod weche motenre kod lope. Isewinjo gino ero mong'ere kaka land bill. Sani Ichung'wa nondiko ne speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula kokwayo ni koro othich oko kata mana wacho ni withdraw bill ma kamano e od bura maduong' ma pacho ka. Sharon, ma wach manokete paro mar chik mar omenda ni, koro kane osekete kanyo, Ichung'wa noyudo ka ng'ur ne nitiere. Ng'ur ne nitiere kanyo ma koro mano miyo nondiko ne speaker mar od bura Moses Wetangula mar mondo mi ne gitim lokruok, gigol paro mar chik mar kamano. Mane dwaro nang'o? Ne dwaro ni jogo man kod lope miluongo ni freehold, yani gin lope machalo mag kwere machon mayudre e bombe kata mayudre machiegni kod bombe. Kaka thothgi yudo ni iwacho ni nitiere gwenge mag Dagoretti, moko be yudo e kaunti ma Kiambu. Koro iwacho nang'o? Ni dhi chun-gi mar mondo mi gichul osuru ewi lopego kuom higa ka higa. Ma mae ne dhi miyo ne gidhi chulo osuru nyadiriyo mano bath land rate ma ichulo ga cha. Koro mane wacho nang'o? Ka ne dhi tamogi chulo, chalo gima koro lowo ne dhi dong' ne piny owacho. Ma koro ratiro mar bedo gi lowo kaka mari ne dhi dong' ne piny owacho. Ma koro ng'ur mano bedo kanyo miwacho ni en achiel mar gigo manomiyo bende jopiny ne ng'ur kata ne ng'anyo ne paro mar chik mar omenda ni. Koro nondiko ne speaker mar mondo mi ne tim lokruok kamano. Mano achiel kuom lokruok mane itimo kacha cha. Koro kaka paro mar chik bende nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto bende koro nokokete koke, manyiso ni koro magi e weche ma bende koro idhi wuoye malach mar mondo mi koro ogol agola chuth oko kanyo kik wuoye wiye, nikech en wach mapek mantie japiny nyiche wuoye ahinya kendo nyiche ng'urne. Sharon. Bende piny Kenya ite mar 3 nyakoro Mgajuang' bende aneno kondik sigana mano kotenre kod oganda ma pacho ka ma bende osebed ka imako. Moko bende osebed kata mana kindhiyo. Achiel kuomgi nyakwar Mgajuang' ma bende nondhi kana wuok e kanisa. Mano mana en jaod bura ma Nandi Hills, mano mong'ere kaka Alfred Keter, ma bende meko mar oganda ma pacho kae nolose kendo kwedo okang' mamalo. Kata kamano, kane iwinjo gino ero ma bende apis DCI kata mana apis Okwach Kich nawacho ni ne omake kod obila. Penjo ma bende oganda pod medo penjo nyakwar Mgajuang', po nono ni pok ineno kanda ma kamano. Alfred Keter min ode kanyakla kod nyithinde ne giwuok e kanisa moro mantiere Kileleshwa ka buore Nairobi. Bang'e mtoka moro biro to chak gole mtoke, nyathi nyithindo ywak, min ode bende ywak kanyo malich. Koro inyisowa kanyo ni obile manomeko. Obila de mek mana en style mane matindo obila mako godo oganda. Mache meko mafwanda. Ma iwuothe wuothe nyamburko mar timaki to kod item ni gi thuon. Kod item ni be inyagri mar mondo mi kik maki. Koda nyithindo ywak malich machal nade. Koda min ode gonduru malich machal nade to ok gidew. Gin gi kaka ma gisoyo mtoka cha ma giluoro kode boma ma bende Keter kane wuoye e mbui mar nowacho nang'o notere mokwongo notere kuma nokia. Koro gikone to nwaneno ka nochop kode e stesend obila ma Kamkunji. Ma kanyo bende ema noweye. Noweye ka be nwaneno ka jatend Jatend riwruok mar okinde ne ni dhi kanyo, jaod bura ma Embakasi East nodhi kanyo, Sonko kod ji mopogore opogore nodhi kanyo to gikone noweyo. Ma achiel kuom weche ma bende nipenjo jatend piny Kenya William Ruto ni singo mari kane idhi yiero niwacho nang'o? Idhi neno nang'o? Nek ma oyaye, ndicho ma ka gi kacha idhi tieko. To ang'o momiyo ma pod timre sirkandi? Koro jatend piny Kenya bende ne temo epo weche ma kamagi kowacho nang'o? En ka nodonjo to noketo koke mar nomiyo obila mar mondo mi ochung' kien kigin owuon ma ok ni chikogi ma mano wacho ni independent mar police ma wacho ni nosechiwnegi omenda kaachiel kod tiyo tijgi ma en mano ok odonjre. Manyiso nang'o? Notemo mar mondo mi owuog kik tude kod weche matimre e pacho kae. Mae bende biro kaluwore kod jong'anyo miwacho nang'o? Nolal ma ji kia kuma ntiere. Jong'anyo miwacho nang'o? Nochiel kod magina gobila mowito ngimagi. Koro notemo wepo wach ma kamae nikech nokete tago maliet. Jogo ma bende kane neno twak manyitimo kod nyoro kaka nyoloso, nyotemo mar mondo ep kotiyo gi wach mar nang'o? Obila ochung' kende mane osemiyogi chik margi ma en kanyo koro onge. Koro wach ma otimre, otimre ka en wach ma bende nosayo kod otelo mokalo ni meko ma ne timre ka gi kacha ma be kwaparo nitie obila moro ma bende nyaka sani pok oyudi mando Mbinjiwe kacha ma bende min gi ywak ahinya mar mondo mi piny owacho omiyego kanyo. Koro mago gigo mane osingo. Koro pok ochopo singo ma aneno ni nek ma oyaye ndhicho ma ka gi kacha ochungi. Nikech napenjora kata mana kaka japiny, kaka jafwambo, po nono ni kanda ma kamano dina bed ni ng'ato ok omako. Be dina ji ong'e kata mana ni Alfred Keter bende omaki. Koso gin lal kata mana meko moko mimeko godo apoya nono kama kamago. Kata kamano Nyakwar Mgajuang', wadhi nyime ite mar ang'wen. Ang'e ni nyithindo ma bende nosedhi e yueyo kata mana ma nodhi e half term nikech ang'e nitiere moko kuom skunde ma bende nok owe nyithindgi mar mondo mi odhi half term. Thoth nyithindo ma bende nodhi e yueyo matin Nyakwar Mgajuang' gidhi chako dok e skul e jumani, moko bende nosechako dok e skul odiochieng' manyoro. Kata kamano ka in janyuol to in gi nitiere nyithindo e skul, adwa ni iwinj ma. Chakre term mabiro, mano term mar adek, principals kata mana jotend jopuonje bende oyango ni gidhi bedo ka gimedo school fee, mano omenda mano michulo kaka fee ne nyathini Nyakwar Mgajuang'. Wira nikech piny owacho nitiere omenda mong'ere gi dho ngere kaka capitation. Omenda ma piny owacho chwalo ne nyathi ka nyathi. Gijamiyo nyathi ka nyathi siling 22,000 e higa. Kata kamano, kaluwore kod budget ma bende nosom, chal ka gima koro nyathi ka nyathi dhi yudo siling 17,000 ma koro chuno ni nyaka jotend jopuonje med omenda mar fee. Sharon, jotend skunde nyo ni kod romo margi ma gitimo higa ka higa, mano romo mar 47 ma nyitime boma ma Mombasa e hall mar Said Said Kachacha, kama bende koro nyo orumo odiochieng' manyoro. E rumo no koro wach ma bende koro aneno kowuok kanyo maduong' ahinya en ni omenda mar somo koro idhi medi, ma idwa ni odhi medre kowuok e siling 53,000 nyaka siling 69,000. Ma koro giwacho ni kaluwore nang'o piny owacho omenda monego bed ni gichwalo wi nyathi ka nyathi mar 22,000 koro na ok chopi. Ma giwacho nang'o kata gi seche gi piny owacho chwalo ga mana 17,000 kende ma ok gichoro 22,000 monego bed ni gichoro ga cha. Wach ma bende koro biro kanyo Sharon ni sani budget koro induso tok bedo kod ng'ur ka gi kacha ma jatend piny Kenya no wang'eyo no koketo koke paro mar chik mar omenda no. Koro gimoro amora idhi ndusi. Koro kata mar somo ni bende idhi ndus dhi dong' matin. Koro sama dhi dong' matin ni gisenyiso gi nang'o jonyuol koro un manyaka koro udhi uchul achula madhi dong' ni. Koro nyis jonyuol no ikre mar ni gidhi chulo omenda ma kore lach ma nche koro piny owacho nen ka gima koro nduso onge budget ma omenda be koro ok ter kanyo. Koro mano jonyuol oikre osenyisgi chon kanyo term mar adek nego bed ni imedo ni fee. Komedi ni fee Nyakwar Mgajuang' kik ise jotend jopuonje giwacho kanyo ne en kaluwore kod capitation mano omenda ma bende piny owacho osebedo ka chwalo e skunde ma bende koro odok chien. Nyathi ka nyathi nego bed ni ichulo ne siling 22,000 e higa gi piny owacho. Kata kamano chal ka gima nyathi ka nyathi biro bedo ka yudo siling 17,000. Mapiyo mapiyo wadhi anene ite mano mar 8 weche motenore kod thieth. Nyakwar Mgajuang' bende par ni ndikruok ne okumba manyien mano mar SHA nego bed ni ichako ka bende piny owacho wuok e NHIF ka gidhi e okumba manyien mano mar SHA. Kisomo ite mano mar 8 piny owacho bende koro medo ndalo mag orak mago ne ute thieth machiwo thieth ka gitiyo kod kad mar NHIF kowuok e thuolo mar dweche 3 mabiro. Magi ne civil servants. Civil servants kata mana jotije mag piny owacho biro bedo ka dhi nyime gitiyo kod okumba maggi mago mag NHIF. Wira nikech koro gimiyo SHA thuolo mano mar timo ndikruok ne oganda ma pacho kae. E Sharon bende mana kaka ne nitiere weche manyien kacha iwacho ni chenro mar thieth mar okumba machon mar NHIF nonego bed nang'o rumo odiochieng' ma kawuono tarik 1 kama odiochieng' ma kawuono mane yawo thuolo ne SHIF ni Sharon. Koro kata kamano iwacho ni ochore kuo orak mar NHIF ochor nyime kanyo kuom dweche 3. To wach mantie kanyo nang'o jotij piny owacho bende pod oyienegi kanyo kata omigi thuolo mar tiyo kod okumba mar thieth ni moyaw en oyawe Sharon olach opogre kata kod mekwa ma odiye. Gin oyawe ma omenda margi nyathiedhgi godo kanyo ma korgi lach ma koro nyisgi nang'o ma wach ma pod bro dhi mbele kanyo ma koro kik ibed kod luoro. Koro Sharon mae timore ka piny owacho wacho ni nang'o giketo kengo makare mar neno ni giiko weche obedo makare maka giwuok e kit okumba mar NHIF ka gi SHIF ni to dhi yudo ka weche koro oseket makare. Koro mane momiyo pod owenegi thuolo ma kama kendo kata NHIF pod dhi medo tiyo kama nonego bed ni koro ne orumo. Weche go nyakwar Mgajwang' bende koyudo thuolo aneno ka naneno ka The Standard e ite mar 2 mar The Standard bende ne gichiwo pogruok mar okumba mar NHIF gi mano mar SHA. Moko kuom ber ma bende jopiny biro bedo ka yudo e okumba manyien. Machinglo nitiere ite mar 11 nyakwar Mgajwang'. Machingo maka machinglo makama Ken Kizito gi wang'i mar fwambo inene nade? Aneno nitiere sitting allowance e mesa kanyo to jal moro akeni wang'e no king'iye ochal ka in inyisa ni ochal Sharon, nitiere ite mar 11. Sharon wach matimre machienglo ni en kaluwore kod ng'anyo manyiche rowere ma bende oyangre kaka Gen Z ncho keto kanyo e. Makoro kanyo giseketo kanyo jatend piny Kenya William Ruto ncho wacho nang'o oyawo odwaro mar mondo mi otim twak kod rawere gi. Ma bende jatend piny Kenya nosewacho kweth mopogore opogore modwaro mondo mi obed e twak ni. Koting'o jo alam, koting'o jo lony, jo somo, weche mopogore opogore kanyo. Koro kiyawo negi dhoot, giwacho nang'o, rowere wacho nang'o, wan gigo ma waneno kanyo. En omenda ma balang' mathoth ma jood bura oketo kanyo, kineno wi mesa okete chupni mag kwong' mane ma gitore godo kanyo. E apise ma bende ne jatend piny Kenya nowacho nang'o ni kata mago mag nyidendi megi. Mago dong' nyalo bedo kata mana pi to sitting allowance dong' ni ka nitiere garombe nitie kaka ikelo pi mar mondo mi oganda madhi. Tineno ka kinde ka kinde piny owacho nyiso wacho austerity measures kata mana kungo omenda. Ikungo omenda to kamubedo ni urome no sitting allowance kata mana omenda mabalang' mimiyou. Aparo ni thoth kose. Sharon kata kineno kanyo wacho ni oyawnegi dhoot bi wadonjuru e twak. To gin giwacho ni agenda marwa en ang'o? En omenda mathoth ma sirkal tiyo godo miwacho ni lal be onge gima gikonyo kanyo e. Koro mane mowacho ni ang'o rowere ng'iyo kanyo. To Sharon wach ma koro kelo twak ma kama en ni rowere ncho odhi e ng'anyo. Tiwacho nang'o? Sama lweny nitie kindi gi ng'ato, dong' ng'ama lweny nitie go kindino mibed godo piny, iwacho tidwaro nang'o? Koro waneno ka twak ma kama okel nyaka jok mantie onge lweny, jok mantie onge kata ng'anyo, gin be koro okelgi. Koro gidhi chopo, kwaro akia ni lweny ni nonego bed ni keto jogo mantie nitie lweny mar mondo mi to udwaro nang'o? Aparo ni okang' maduong' iwacho ni pach jandiko gi pach jasomo dong' bende opogore donge. Koro aparo ni wanyalo nene yore mopogore opogore nyakwar Mgajwang'. An kaka nene aneno ni nitiere kaka acho ni nikech kombe ma kamago kineno kata mana ranyisi mano mar bendera mar piny Kenya ineno kanyo arms of government ma bende oket kanyo. Chal ka gima koro giluongo twak mar mondo mi gitwag kaka piny owacho nyalo duoko chien omenda ma bende gisebedo ka gitiyo godo. Tero monogono ineno ka omenda mabalang' kata mana sitting allowance ineno ka kore lach kamano. Akia gimomiyo ni jal ma siemo toke kanyo wang'ne dachalna mana ka wang' anguro. Koso akia ni nyakwar Mgajwang' ni machal nade? Wang' anguro to waseng'eyo ni jok ma iluongo ni anguro gin jok mage. Kech kata chien kuch nwawinjo ka jomoko niluongo ni mpigs. Koro akia ni wich mogor ni mogor ka ni en mar anguro no ma iluongo gi e twak. Koro twak miluongo ji gimidwa ni giwachi to en mana kaka piny owacho tiyo kod omenda mare. Kizito, thuolo aneno koseng'adwa ka wadong' gi dakika 2 mar tieko nonro mar gazet. Nyakwar Mgajwang', weche matimore e kaunti wanisome kanyo e ite mar 14. Bende jotije e kaunti ma Embu bende gisani koro osedar kendo gimanyo apise manyien ma bende gibiro bedo ka gitiye. Inyalo paro e kinde mag ng'anyo. Apise kata mana log tich mano mar gavana e kaunti ma Embu apise bende nowang' kanyo. Kopogore gi mano iwacho ni apise mag KRA nowang', computers kombe ne okwal kanyo. Kane yudo thuolo wano isom. Adwaro mar mondo wadhi e Standard. Standard walos mana kotende kod thor wach momi pek. Bang'e to watiek nonro mar gazet. Mano kwa mulo Kizito nyalo bedo weche motenre kod ng'anyo Odiochieng' manyoro nwaneno ka rowere mopogore opogore nyakwar Mgajwang' nowuok oko kar romre margi mano e apaya ma Nairobi kendo na ging'anyo ka giting'o msuma ka bende na gidhi golo remo ne jogo eko ma bende noyudo hinyruok e od thieth maduong' ma sani nitiere e od thieth maduong' ma Kenyatta kendo dwaro remo. Iwacho ni kweth mar ojende manche timo ng'anyo kanyo ma bende nyicha omiyo piny owacho kata nyicha oketo piny owacho e tago maliet ma koro paro mar chik mar omenda nyiche ok okete goro kanyo. Bende koro nyo pod timo ng'anyo kanyo ma wach mantiere kae giwacho nang'o ok en giko pod gidhi nyime kod ng'anyo mopogore opogore ma bende Sharon ne gisechiwo chenro mekgi kaka ne gidhi timogi. Mago koting'o nyaka ting'o msuma ka giparo godo jowetegi ma nyiche owito ngimagi e ng'anyo machal kamano e. Koro gin giwacho nang'o? Pod ok gigik. Ang'o miyo pod ok gigigi? Giwacho ni pod ok gigik kaluwore kod ngima moidho malo kata singo mane telo ochiwo ni dhi timo mok ochopo kanyo e Sharon. To wach mantie ka Sharon bende en wach ma iwacho ni koro kanisa bende koro seyo kata kwedo nek kata manche itimo ka gi kacha cha. Koro iwacho nang'o? Iwacho ni rowere manche ng'anyo gi chalo gima okawo kanisa oduoko ir Nyasaye. Nikech wach ni kanisa nyicho odhi mokoro odonjo chalo mag siasa manche josiasa nyiche ni ka gi kacha, tim arambe ka gi kacha. Ma obiro bende kinya paro nang'o? Jaod jatend piny Kenya Ruto bende nyo onego bed ni timo arambe kanisa moro Kileleshwa kae. To rowere gi nitie kaka nosiemo kanisa mokono nang'o? Gichung wach mar arambe no. To adier arambe no nochungi ka koro iwacho ni gila kinde gi ojende gi bende koro weche oketo weche mag kanisa mantie josiasa dhi ka arambe mopogore opogore ka giwacho ni omenda mitero kanyo gin seche moko omenda go ma ogol piny owacho. Koro iwacho nang'o? Rowere gi duoko kanisa ir Nyasaye. Wach machielo nyakwar Mgajwang' ma bende wanisomo e gazet mano mar The Standard en kaluwore kod jodolo mopogore opogore ma bende gi sani bende oseloso kotenore kod oteku mathoth ma bende obila notiyo godo e kinde ng'anyo. Kuom ranyisi, jadolo mano mar kanisa mano mar All Saints Cathedral mano mong'ere kaka Reverend Canon Evans Omolo bende gi sani koro oseyo obila ni nomonjo monj ma bende obila nomonjo godo kanisa mano mar All Saints Cathedral. Ka bende wang'e ni All Saints Cathedral en achiel kuom kanise ma bende nakonyo yawa ma bende nohinyore. Jadolo noyango ni ne giseyudo nyinyo mano mar magina maromo 30 nyakwar Mgajwang' mane obila ogoyo godo kanisano ka koro gidwaro mondo jatend obila kata mana Japhet Koome okwa ng'uono. Mano bende obiro bedo kokwa ng'uono. Kizito lose mano gi wachni mogik. Sharon bende wacho ni kanisa no bende noyawo dhode malach ne jong'anyo maromo 3000 chieng' mane obila ne lawogi kanyo. Koro mano ne gitimo gima kare nikech moloyo gima duong' en ni kedo ne ratiro mar oganda. Ngima en gima duong', ngima yudo dichiel. Ni koro kaka ngima mag rowere mane owito ngimagi ka en koro lal mana kamano. Sharon iwacho ni thin thin ok midekre. Koro rowere ma bende nitie ni tin tin gino manyicha gitimo iwacho ka seche moko nyalo kelo lokruok. Nyalo kelo lokruok nang'o? Ni omiyo kata paro mar chik mar omenda cha bende koro nyo ok okete kogno. En gino ma koro japiny onego bed ni chung' motegno ng'iyo ni ratiche oyudo e yo machal nade. Nitiere yore mathoth minyalo yud go ratiro tiyude e yo makare, ok yude gi koko, ok yude gi lweny, ok yude gi maundu. Koro en mana keto weche bedo makare. To duto wakwayo oganda mar mondo mi oket aketa sinani mar mondo mi gidhi e tijegi mopogore opogore eka giyud mogo. Ni mogo e lumb dhano to en bende omiyo ich dwel maber. To ich kosedwel to piny bedo mana makare. Duto moloyo to walem Nyasaye e wuon mwandu. Erokamano ahinya Kizito kuom bedo koda ka e nonro mar gazet. Akwayo ni juma maber. In bende Sharon. Kok manya koro Mgajwang' kanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet dakika en 2 tok saa 1 mano mar okinyi. Gi sani akaw yo matin nyakwar Mgajwang' chenro magwa pod dhi nyime. Jakisumo oseikore ka mano mar kelo ni nonro mano mar weche tuke. Mathoth timore weche tuke kata mana kinyiewo gazet okinyi ma kawuono. Daily Nation bende thor wach ma bende gimiyo pek en kotenore kod tuke mag Olympics ma bende ibiro bed ka itugo kanyo chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 7. Geno mara ni mano en achiel kuom weche ma bende Cleophas gi Lange biro bedo kalosi. Kokamano, gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Orituru masani warad kende chenro mar mbaka oromo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views, and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids' activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bai. Nyikwa Ramogi Ajwang' ma en Uncle Eddie kaka ung'eya. Mondo iyud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari, idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Okinyi ma jaber nyakoro moge jwang' kamoro amora entiere en okinyi ma tarik 1 dwe mar 7 nyakoro moge jwang' akoni kanyo ni hayo maber mar dwe manyien mondo obed kodi kamoro amora ma entiere kichakre chake yo makare wachako kaka kod weche tuke en gino maber odhi bedo hayo maber ne timbe duto to ne timbe duto ne timno madhi chopo nyaka final makawo kombe tuke mopogore opogore wan mar mako Safa ma bende oting'o pinje mawuok Afrika ma milambo thothgi ahinya Kenya nogwelo tuke ma kamago nyaka sani giseyudo loch achiel osegogi tugo achiel kamachielo bende nitie tuke matimore e pinjego mago mag wasunge mago mag Ingeresa Euros bende dhi nyime kanyo bende hawi maber ne jogo matugo ne jogo masiro timbe mopogore opogore bende wantiere kodgi kar kae hawi maber bende ne timbe koro ikore mar dhi rakre e piem mag clubs kata klepe madongo e Afrika mayudo loch e pinje mopogore opogore mano mag CAF ka Gor Mahia en achiel kuomgi kama wantie ka bende joloch mag FKF Cup gidhi bedo e thuolo machal nade mano Police FC mar mag dhi mbele gi tuke gi nyakoro mag jwang' kod mathoth bende jogo ma owuok e lum kendo koro idho malo e lig maduong' waseneno jok moseidhe kaka gisebedo ka gidhach nyaka sani modok e lum odok e lum ma owuok e lum ka duogo ochopo Mathare oduogo nyakoro moge jwang' kaachiel koda ka Mara ochal nade e kinde madhi bedo kae ka waneno gi nyakwara moge jwang' e kinde ma jogi gidonjo e lig ma pacho kae arwakni machiegni nyakwara moge jwang' ibed koda kae nyaka giko adhi bedo kata e chenro mar nonro mag weche mag tuke nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango antiere kodi kae ma jahera mar Gor Mahia Kogalo jahera mar Manchester United jahera mag chenro mag okinyi ma kawuono oyawre uru chieyo machal nade tiyo machak kodi kawuono Kennedy chieyo machal nade weekend mar bedo nade weche mag tuke kata bang' machaki Okay, aparo ni mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano moseketowa nyaka kawuono ka dok en dok wachopo. And kwawuoyo e wach madhi mbele en ni Kenya ni kama ber nikech seche moko nitie gima ok wanyal wuoyo as much as wawuoyo wach sports to gima dhi mbele ma samoro nitie sani nyaka wagus matin. Aneno ka nyithindo gi omako maber, nyawinjo ka ker be duoko to pod aneno kofambo but omora ni owinjo ote ma nyithindo nigo. And akwaye mana ni obed mos mondo ong'i kaka onyalo duokogi. Kwadok e weche tuke, weekend na ne ber. Nyo an gi game saa 5 wang'e Tamp Toyoyo gi Gunners. Gor Mahia Youth versus Gunners. Nyalo 3-1 koro nabedo mamor. Kogik odhiambo kaka jahera mar England e Euro. Maino nyaneno konyagore kodgi. Nyo tek. En en game maber ma gidhi extra time but giko dakika 85 chunyi nego nyaneno ka nyathi mathin mabiro to gi ng'ama ng'ongo kiriwo gigi te nokelo result ne England. Harry Kane versus John Bellingham. Mano nomora zaidi. Koro nanindo mayom. Aonge wach. Ber okikona ni FKF omiyi mor koso jok modonjo e lig wacho kata kamano TM Willis Odembe oyawore machiegni bedo kodi machal nade weche mag tuke ne thoth ahinya koro nyoro odhiambo nan koro an aseneno mag Kosafa osenjawa koro arito maga mag wasunge ochal nade Erokamano Nyakleo. Wiga no ok obedo maber ahinya to obedo maber. Anto siasa to ok agine an siasa ne en ga Raila Odinga. Kapod ok anene to koro an siasa to ok awuoye ga. Nyogol Croatia nyogol Luka Modric mano ng'ata nogol gi very unfortunate 90 plus emane jogo Italy equalize mogologi ok Italy is it Italy not Italy but en Italy yeah gine mar nini mar mondo gidhi e group stage. Then nyoro kanya expect ni Kenya mondo ogo Comoros kendo Kenya ichak ilo 2. To gima nya awuoro ni kendo Zambia kendo nyochako go kendo chako yudo kendo red card ila mane giyudo kod Harambee. Koro iyudo ka aparo nitiere disconnect moro e nini Zambia national team. To chieng' mana neno game mokwongo mar Zambia gi Kenya, nawinjo ka commentator wacho ni gin ging'e mana Kenya gi Ethiopia kaka jong'wech. Kara mpira be ginyalo goyo. Koro nawinje kanyo to but gima nomora kabisa kaka Austin otugo. Osebedo Austin osebedo ka tugo e games 2 go, osetugo maber sana, but Omala ne an gi question mark. Kapo ni style modwa dhi godo cha modwa dhi godo e CAF, nyaka pull up his socks. Lokruok nyaka bed. Then gima nyo ok omora ni coach kawo nya upcoming player kaka Ochuoga ma is a right back wing to oketo e left ma nyo concede penalty ma ovyo kabisa mano ok onego bed ni concede. To ok wanyal gi nikech kaluwore gi en nyathi ma pod tin, lack of experience, then gi kama nyo okete ne ok mare. But gima nyo mora kendo mogik ni Jude Bellingham nyo goyo olo goal ma classic at the last minute. Ka koro joko mako England afwanda. Lakini koro mogik ni Spain machande house of football. Tiki-taka ma ok iyue mpira bira bira ma in gonde gi kwanya kwanya gin ng'eni gin gi 4 and above. Ai, erokamano ahinya Willis Odembe lere e yo makare. Gik mathoth nya nitiere kar kae. To anya wadaranga ne jok mawuok e lum ka duogo nyaka e league ma pacho ka. Waseneno kit kaka Murang'a Seal kod Shabana nochalo kane giwuok e lum e season mokalo kane gidonjo. Nyakora Ojwang' nyaka sani nitiere timbe makoro donjo e league maduong' ma pacho kae. Mara Sugar kaachiel koda ka mano mar Mathare gidhi kelo lokruok machal nade e pacho kae kotenore kod wechegi mag tuke. Mokwongo awinjo japaro mapiyo piyo mana kama gintie kanyo mano gai mano mar FKF ka koro miyogi midila mopogore opogore. Wacho ni kanyo e thuolo ma gintiere ka koro okombe osemigi. Okombe no dipim gi mano kawo Machakos. Ang'e ni ang' wajo ang' ntiere paro mopogore opogore mantiere kar kae. Ken, ochal nade mokwongo kineno ka Mara Sugar kaachiel koda ka Mathare United koro duogo e league? Okay, aparo ni Mara Sugar ne otimo maber e NSL. NSL ing'e ni ng'ama okawe gi namba 5 bi donjo e KPL automatically. And opira to gima duong' en ni ka gisedonjo to koro gimany gi reinforced tacticians, playing unit and the technical bench, then gichak ging'i motivation. Reinforcing technicians ka en tiende ni gilok kocha koso gimed jiwo bench mar nyithindo gi nego NSL. Koro giwuok NSL to gidhi e league. Pogruok mar titles gintie gi pogruok. Koro kae mitimo reinforcement, imedo ni to jaloyo dang' imed ng'ato adi ma experience ma understand league, jadier pap maloyo gi jadier pap mageng'o gi defense ka. Nyaka imed jogo gi coach be nyaka ing'e ni to coach en e caliber mane. Bo onya romre gi requirements mag participate e league. Magi tactician ma nyaka omedi. Gigi te king'iyo kichako iriwo gi nyithindo mogolo team nyaka kugi tichako iyudo motivation e nyithindo gi msara donjo wang' sa, allowance donjo wang' sa. Gima mono gi go mpira. Ineno ka Sabana nyo biro gi Murang'a Seal. Nyo motivation mane mang'e Murang'a Seal sport pesa. Omiyo gibedo gitieko namba maber malich. Nane fumble kidogo Sabana. But kanyo giduogo gikawo experience coach Pam Somolo, gichako giduogo go ma youth team senior kanyo chako omiyo gi striker Eliud Kavuchi, at least inoga gidong. Mathare to is obvious. En to nyo ang'e ni gik motivation manyo tame last season manyo miyo dhi kacha, lakini en champions king'e ni en team manosekawo league kendo kobiro kama ong'eyo jok mantie kanyo eng'eye be gin jok ma understand football. I just believe ni gimany negi pesa, ging'e ni nyithindo gi dwaro ang'o. Football is about motivation mag nyithindo gi. Kinya yudo mano to onge kama nyathi ok nyal gik. Kamano Willis, wasewacho kinde mokalo kar ka ni kata obedo e league ma oko kata mag pinje wasunge, ka iyudo promotion kiwuok e league mapiny kiduogo e league maduong' koro lokruok onego bed ni bedo e team. Mokwongo jomoko wacho ga ni ero lok kocha. Jok manobiro EPL kuom ranyisi gi kocha achiel, waneno ka gidok e lum. Mana modong' nyabedo matek ahinya. Akia ni tek kata yot bedo kama chal nade. Inyalo lero nade kuom ranyisi e league ma pacho ka kiwuok gi kocha mane in godo kigogo NSL kendo idonjo kama chielo kama wantiere ka ochal nade e kinde ma wanyabedo kae ka warango Mara Sugar ero lok donjo e league maduong' ma pacho ka. Shabana, ageno Caliban be bede kar ka dokonwa nochal nade. Joma owuok e NSL ka donjo e league, lokruok mar kocha. Ng'ato ne ochuno achuna nyaka lok kocha, koso nyalo bedo ni kocha nyalo bedo kaka tiyo maber kata doko ni weche opogore e club modhiye. Okay, erokamano Nyakleo. Okay, mokwongo kachako gi kaka Mathare. Mathare be mondo gi change nikech Mathare gin ka gibiro e league, gibiro ma participate. Gin ok gin top contenders miwacho ni dwaro ga league. Gin their aim is to nurture the talent. Ma kata league ma gibire gi, mago mana mag, mago mana plus ma gine. But gin aim margi en ga ni gi nurture the talent mondo gius, mondo mano e gima gine nikech Ohala mane man ka? Nurturing talents ma clubs moko nyalo bedo ni ok tim to pod girango league. Okay, ing'eyo ni kirango kata kirango awach ni Eastlands, iyudo ka Maisa ma sponsor ma yani ma manie Mathare ni e bwoye no. En chiegni ni chiegni players ng'eny players wuok mana kanyo. Matiende ni their aim is to gin gi nurture talent nikech Mathare ni en kata kapo ni imiye player to ok odwa miyi pesa. Gin gimiyi mana gik mag kaka mpiche, bibs ang'ogo. Magi mondo mi jogi nurture moko. Nikech gi feel ni ka in gi mpiche, in gi uniform, in gang'o, tinyalo inyalo nurture talent molo pesa nikech pesa dhi ofuko. Koro mpiche kata ka in go 20 kacha, tinyalo olo. Koro ng'ama jagul jagul, joma timo ang'o, joma go passes, joma ringo, name them. Koro gin ohala magi Munro kaka nobiro ka, ing'e ni Munro ka nobiro, nodonjo Kibera. To ka nodhi Amref kacha, to jo Kibera nokelo ne koko matindo tindo, ma gidhi kocha. Koro kirango kaka gisebedo ka gi operate, kendo en team ma management mare ni sawa. En mani koro gima koro chopo ma koro iyudo ni tek mondo gikaw kata league. En ni gin pesa mimiyo ji gi. Bila moko magore iyudo ni kata 100,000. Gin imiyi mana gima iluongo chal gima token. Matiende ni gipuonji, gin gichalo mana joma puonji mondo mi ibi iyud kaka i survive e weche mag mpira. Ne omiyo ka nitiere age ma gidil godo sana sana. Ka gichopo ka 23 ka, koro inyalo chako manyo clubs madongo dongo mondo imany biashara. Erokamano Willis, kanyo madani mondo mi warange ni. Motivation ni wuok kanye Ken? Nikech ka jatugo biro, in ikone ka ni wanacha talents. Mano bende jatugo minya wacho ni koro nyagocho ka gi chir ka wuok achiel kachiel ka wacho ni ero adhi dhi gocho Gor Mahia, an gi lek mar dhi kama chalo kama. To kata motivation moko moko mantiere ka gigolo gi kanye ka en wacho ni ero Mathare en mana nurturing talent. Chako duogo e league nurture talents. Ka ji obiro manyo league. Dibed wadhi neno ka gi nurture talents gionge omenda kata mar dhi play away matches matimore Kakamega. Okay, ipenjo ni to Mathare ni tijgi gin ang'o kaka winjo TM wacho. Tijgi maduong' en to nurture talent. Ka gisekawo player ni ma gikete e portal gi. Seche ma giseneno ka igoye at that certain age kidware, scout koro uso gi ka gin ga gi link gi Norway. Koro moko gitero ga Norway e trial. Kopo no succeed, nyathini giuse. Iyudo ka pesa ma giuse en pesa ma ok en ena pesa, en pesa ma pesa. Pesa ni duogo back kendo nurture talent. Koro iyudo ka koro mano e their main agenda. Their main agenda ni mondo gibi mondo nyithindo gigole from piny kucho ka giketo gi malo nyiso gi ni gima duong' at this age en ni nyaka igo opira kama to nyitim kama. Koro kiwuok Mathare kidhi kucho then koro michulo chako chuli. Koro mano iyudo ka koro jok mariek biro kawo nyithi kata ng'iyo Dennis Oliech. Ne en project mar kanyo. From there kowuok kanyo odhi no odhi kuma odhi France mowuok modhi. Koro gin tiji ka gisetimo to ginyisi kaka igo opira to kigi kacho koro opira ni chuli. Then seche midhi cha to nitie gima ichulo. Seche midhi kaka idhi no kiwuok ko Oliech nowuok nons kodhi kama to nitie fee pesa michulo cha nitie maduogo ne club. Koro those revenues ema gi collect to gi nach gi konyo go nyithindo mapiny. Mano e tijgi. Then jok modong' koro kidwaro koro bedo league contender to koro nitie kama nyaka iket reinforcement. Nyaka imed talent, nyaka imed experience, nyaka imed motivation. Gik moko adek gi combine then koro i content. Gibed gi lokruok mane ka? Ineno Cleo kata Mathare structure mare nyo gidwa weye matin mana kineno kaka Ulinzi oweyo odwa weyo culture gi matin. Mathare ne en chon ni irango file. Kisebedo ki feature e ni moro amora kata oko e Maisa e kinde inyalo gocho kata Oliech ne nitiere gine ma gidhi e file tiyudo ni igocho kata na under 12 ne oyudo kigocho ne team moro. Ing'e ni ti ng'ama nyalo wuok kata Dagoretti koni kata Kibera koni to dhi kocha to dhi tugo. Koro ne irango kata ng'ato kaka Jesse Were gini. Lakini kama nyo ochope ni kaka koro gidhi lwar nyo oyudo ni gikawo nyaka jok ma oko mar Maisa kaka iyudo ka abich gine ne gikawo. Ineno joma ne ok oficha negi e nini e nini They are early age kapod gitindo. But gima jogi yudo godo, yuto godo sana en mana ni gin nitie kaka gin giketo kiwango mar golo pesa. Emomiyo anyisi ni gin ok gidil gi pesa ahinya. Koro iyudo ni nitiere gima iluongo development fee mana kaka iwinjo ka TM wacho. Development fee no matiende ni sa asaya miwuok ineno gima mano emomiyo ineno ka seche moko Gor gigi bago Gor nikech Gor mostly gikawo players mosetwe kamoro. To inyalo yudo ka ng'ato gocho to kucha pok oa gi antaye. Koro ineno kaka Olunga. Olunga obiro gochonwa to pod jo Liberty ema kode. Koro iyudo ka development fee dhi mana e Liberty. Koro mage income generation miyudo ka nini nigo, Mathare nigo. Nikech Mathare inyalo yudo kata ka kirango kata na nini sponsoring, joma sponsor gi. Iyudo ka gin gi shirt, gin nini, gin agina matindo tindo, mana millions matindo tindo tindo tindo. Ma kiriwo to nyalo mana nyiewo gik moko matindo tu. Koro iyudo ka kata na msara gino gichal gi moment sani nikech kiyudo gi iyudo ka moko nitiere ma guardian ema pod nyalo sign. Ing'e nitiere age ma ka intiere to ok inyal sign contract. Timbe ariyo gi bedo gi lokruok machal nade TM ka watieko part mokwongo ni mano mag jok ma koro oidho ngas kendo donjo e league maduong' pacho ka Mara Sugar kod Mathare mondo mi gine ni gibedo ok mana nurturing talents nikech mano itimo kuonde duto. Kata Murang'a City nyalo bedo ka time, gin gi academy magi, Gor Mahia nigi Gor Mahia Youth, ken gini itimo e yo makare. Nurturing talent itime kuonde duto. Gibed kod lokruok mar paro machal nade ka gidonjo e league ma en competitive. Tiwacho ni NSL tek molo league mamalo ka. Obed gi lokruok mane ahinya ka koro gichako league? Okay, Cleo, mondo mi gibed gi lokruok en ni nyaka giyud sponsor maber manyalo sponsor gi mondo mi gibed gi pesa maber ma ginyalo chulo ji. Then chuno ni nyaka ang' giwuog e idea mar nurture talent ni to gibi ni koro gibiro ni gidwa compete. Gidwa challenge the likes of Gor, the likes of FC. Mano eka ginyalo kaka mano wach kaka Mathare. Then gi gin tayari ing'e ni gin kata mana technical bench margi. Tayari gin gi ji nikech gin the likes of Kimanzi gini. Gin jogi machon go niga kanyo. Koro kanyo to gionge problem. Problem mana ni nyaka koro gine ni ka kapo ni ginyalo vunjo bank matin to gigolie kata players moko joma veterans moko matin to gikawo kaka nyineno kata nyineno kaka nyotimo Kariobangi Sharks. Nineno ka gidhi kawo Makwata. To gin be nina Mark Makwata to gin be ineno ka gin be gin gi mana gi idea kaka ineno ni nigago ni kaka Mathare. Lakini ne ochuno gi ni koro mondo mi gi challenge this league kata gi gikaw CAF. Ka ni gikaw Mozzart ka nini cup. Ne chuno ni nyaka gikel experience player ma en outside kata en oko mar ma isa kata bed ni osetugo kata ok otugo. Koro aparo ni mano e paro ma koro nyaka gibedgo. Ka gidwaro ni mondo gi challenge league ni, gimany joma experience manyalo konyo nyithindo gi. Ok ni nyithindo gi richo, lakini chopo kama koro nyineno mana kata kane wan kumoro, nineno gima nye timore. Lack of experience. Ineno ka ng'ato nyalo dong' gi goalkeeper twice to tami loyo. To kirango Harry Kane, odong' gi keeper dichiel to en goal. To kirango Harry Kane to kirango Tony, Tony nyo odong' gi keeper nyogo oko. Koro mano e experience ma kiduogo mikelo e team kaka Mathare to ginyalo dhi mbele. Lakini mara to wan gadier ni nyaka gidhi gitim changes nikech Cleo gimomiyo changes nyaka time en ni gisedonjo kacha koro idonjo okang' moro mopogore machuno nyaka itim gik moko mopogore. Ok inyal dhi kata mana in sani kama intiere ni. Ka sani iwuok kata midhi kata na CNN, gik mitimo kae opogore gik midhi timo. Koro pachi be nyaka lokore. Erokamano. Gimoro amora nyaka lokore. Nyaka lok japicha be. Nyaka ilok nyaka japicha. Nyaka romo gi jwang' kowe jok ma koro donjo e league maduong' ma pacho ka nyaka romo gi joma rangane tukegi mago mag FKF Cup. Mano miyo lokruok obiro kendo mano dhi yudo timbe ariyo madhi tero piny Kenya e tukego mago mag CAF. To kanyo gibedo e yo machal nade? Mano en tim mar Police FC mano yudo loch margi mano bang' penalty kane gigocho kacho kod jo bengi. Mano mapache kae, mano kama bedo kae ka warange achiel kachiel ni to chal nade? Mano kama wantiere sani. Police FC kaachiel koda ka Gor Mahia dhi bedo kanyo achiel kachiel ka gin e jok madhi bedo ka ting'o ting' mar piny Kenya. Mano ka gintiere tukego mag pinje mag Afrika. Ken. Police FC osekawo FKF Cup. Mokwongo motivation ma giyudo e kinde ma gidhi kar ka gi kinde ma koro gidhi go mbele. Nok mar omenda jatamo ga timbe mathoth kar adhi kano gima notimo Kakamega Homeboyz e tielo mokalo. Nowacho pek mane gintiere godo. Sani kama wantiere ka gi loch mane giyudo, motivation ma giyudo ma gidhi go mbele, ikruok gi bedo e yo machal nade? Ok, erokamano Cleo. Aparo ni KFF Cup en okombe mane ochakore 1950 to en ema ochalo kaka FA ma Kenya ka. And en pesa maduong' kendo ng'ama okawe dhi e Continental. To mokwongo ni ago erokamano ne Police FC gi KCB. KCB nyo giketo opira manyiso ni wan e final adier. Nikech nyo wago 90 minutes morumo, mwachako wadhi e extra time, mwadhi e penalty. Achieng' cha aparo ni kwane wawuoyo ka last time e wach Harambee nakoni wach Matasia, ineno ka nyo save penalties ariyo. Ma ochako odhi oloyo, en mochako oduogo oloyo the winning goal. Koro nyisi ni samoro opira ni inyalo fumble at a certain level. Lakini koro luwore gi tactician kata coach ma in go. Ma koro opira is for fun and it is a football, a game of mistake. Koro the more mitimo mistake, tiyudo ng'ama keti online titimo atima maber. Nyo gitimo maber. Koro maduong' tang'e ni police is a entity kata en department mar sirikal ma motivation kata pesa matero gi e Continental to ok apar ni en wach manyalo tamogi. De bed ni en KCB be pod ni joka bengi. Koro jok manyo ni kagi gi joma pesa to gin go. Koro gimodong' ni jok ma mochung' ne department mar sport e police. Ging'e ni kama gisechope. Mondo pogruok nyaka bede. Seche ma ng'ato go league to dhi Continental nyaka inyise jatugo ni pesa ni pesa ni allowance kata misara token mari ni wamedo kama e msachi nikech idhi participate e Continental. Kik ka gik moko kaka the same. Nikech seche ma ng'ato osesongo mbele, owinjo bed ni gik moko te be songo mbele. Owinjo bed ni msara be imedi, kikone ni ma to medi nikech idhi go CAF. Gigi te kitimo nyathi cha dhi ng'eyo ni ok sani to koro law CAF a participate nikech mondo ayud gima kama kama. Nikech opira masani to ka onge gimoro e ng'eye machalo kaka motivation go Cleo to tek. Koro kik gidhi adhiya kacha ni dhi participate. Aneno kanyo gimiwa competition e league, gise gik ma gisekawo Mozzart Bet, Mozzart Bet ni bang'e ne en sponsor bang'e nomiyo gi gimoro. Koro gichak ikruok chon. Kik gidhi ginindi. Coach ochak ikruok chon, ochak keto gik moko chon kaka modang' reinforce chon ma ka sa romo to yudo ka koro en gi manpower manyalo face go tax ahead. Mano ikruok ne CAF, TM Willis ochal nade e kinde ma Gor Mahia nitiere kar ka? Ne wasewacho kata kinde mokalo ka intie studio ka kod welo mamoko. Gor Mahia mondo mi odhi e FKF kata ka girang CAF, ikruok mar CAF kende kaka entie nyaka ilok kocha. McKinstry ero osewuok. Wacho ni McKinstry ok en kocha manya teri CAF kata mondo mi chopi. Mokalo cha nitie kacha. Koro ka owuok ka entiere ka kocha manyien wacho ni lando e kinde manyien ka kia ni idhi lande wigni koso idhi lande karang'o manyien mar Kogalo. Ochal nade ka ineno lokruoge ma idhi neno ka bedo kar ka nyaka jotugo ma koro osedhi oko. Awinjo kanyo ma Kenya mano mane nitiere Emerging Stars. Ineno kanyo jo Gor Mahia nitiere wacho Austin Odhiambo, Benson Omala, nyaka kanyo Rooney, Ochuoga kama gintiere ka gin jotugo ma bende oseyudo thuolo mar tugo e national team to gin jogi ma bende dawuok oko. Ochuoga omi thuolo mar chako odiochieng' manyoro kata kamano red card mane oyudo no to sani Gor Mahia kaka club oda wuok kendo dhi represent Kenya e continental football mano ka nitiere CAF. Lokruoge pod onego bed ni kanyo, ginyiew jotugo mamoko, reinforcement gi gitim kanyo, kata ikruok gi mathoth onego bed ni wuok kanyo. Jomamoko nowacho ni ok wanyal depend on handouts. Wadhi neno e yo machal nade? Erokamano ahinya Cleo. Cleo ineno kwasechopo e CAF ni, mano wachal mana gi Mathare ni kodonjo e Premier League. Pogruok, ikruok ma koro wadhi ikre onego bed ni pogore. To mano e gima asebedo kawacho ni kanyi neno ka wagocho oko kacha to nyalo nyisi gima wanyalo timo e CAF. Nikech ineno ka ne wan gi players mang'eny. Tiparo ni nitiere kaka ginyalo ywayowa mwadhi mabor. Ok ni wan gi players marach, lakini dwarre ni mondo watim reinforcement nikech korka coach taneno kata e site wa moko kuondego ni coach neno osedonjo ma en mana lande kore modong'. But coach ok en ok ahinya nikech an gima ang'eyo ga ni ang'e ni en ang'e ayop ni en msungu to mzungu kosebedo ga technical bench mar Gor Mahia kacha kata obet abeta kanyo ma gima owacho onge to nyithindo wan wadhi ga adhiya kare. Koro aparo ni it's high time jakombe nyocha Ambrose nyocha owachonwa ni nitiere kaka gitimo signings. I expect ni watim signing mag joma bet otegno matin mondo okonyre gi the likes of Omala and the likes of Austin. Ka nyi neno kaka Austin nyo ogocho To ka ne iyudo ka nye gigocho gi John Ochieng, to nyi nyalo neno ka Austin ne chalo gima struggle nikech holding midfielder manyo gigocho godo nye ok ok rhythm nye ok donji. Koro magi gik monego bed ni ne ber te watimo chon nikech sama wadhi e gine mar mar kuma nyo luongwa Nigeria to gi kama wabro go mar Eastern Central ni be onego bed ni koro wabedo ka wan gi players ma tayari wasekelo mondo watemgi ma kwadhi e CAF cha to yudo ka koro wan sawa but I hope ni jakom Ambrose Rachier ong'eyo gima CAF en nikech waseteme kendo nitie kama wagikega koro wa expect ni onego bed ni wakalo kama stage mwasega bede no koro aparo ni nitiere kaka bende onyalo time to kadok korka police police bende the same ni sani koro gidonjo okang' moro ok en okang' mar Kenya Premier League to en puoch gi pak ne Kenya Police sana sana jatendgi miluongo ni Onguso nikech nyiri nyo okawo okawo league kendo dhi oko joma chuo bende okawo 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 Mozzart Bet bende dhi oko koro aparo ni mano en wach maber ahinya ne Kenya Police ae gima konyo koro Kenya Police ni gin gi en ka sirikal to en nyaka gi sponsors ma en godo koro aparo ni pod gin gi nafas koro kanyo ma nyaka bedo wabed kaka wan jogor nyaka koro waikre nikech kae ma koro jogi hinyowaga ineno kaka Kenya Police ginyalo biro giwacho mana ni giro gidwaro Austin to pesa gin go eh donge ne gimayowa owadgi Austin nini kanyo Byron kanyo ne gimayowa to gidhi giketa aketa bench kacha bokane kotugo koro gin chopo ga time Cleo mi ineno ga ne team moro nyalo biro mondo okaw player u to seche moko ok otigo en mana ni mondo oduoku piny mondo okaw league nikech gima koro gibiro rango next season en kawo league to league ni ginyalo kawo e yo mane ginyalo yie to gigolo pesa to gimiyo gikawo kata mana Austin to gikawo kata Omala but gima ng'eyo ni Gor to en ga juogi Gor to ikawo to kendo moro biro to kendo league ochako ting'a ting'a koro kata ka gitemo kamano mano to onge gi but am neno ka focus marwa en Gor watim signing to an agombo ni signing obed mag ok ma local talents koro wadhi oko across the border wadhi kata Uganda ka wadhi kata nini Rwanda kae wakele target man mabro konyre go Mala to gi midfield kama dwa konye gi Austin a holding midfielder ma experience alafu gi ng'ama chung nikech kata ka nyineno wan gi defender wa bende national team sani mar under 23 no to nyi neno ko ilo gonde moko koro mano nyisi ni wadwaro ng'at ma experience machung kanyo manyalo chung kode wadwaro e midfield ka experience manyalo chung gi Austin to wadwaro experience manyalo konyre go Mala kacha kaka target man mondo wadhi e stage mopogore. Ken, kwa mana kama Willis okete no nitiere club licensing kata license ma kanyo mane Gor Mahia obedo cleared mondo mi koro odhi otugi tiende nang'o nikech waneno mana certificate manokete mbui kacha mag jo FKF ma bende owache kanyo ni ero Gor Mahia koro ose comply kata ni compliant gi weche mag FKF e kinde mantiere sani Gor Mahia kaachiel koda ka Police FC bende wanene kar kanyo gi clubs mamoko manoyude mane weekend mane wantiere kata giko juma mokalo ochal nade kotenore kod ikruok to bende kata ka ochopo kama kama license ero koro waseyudo kinde ma tuke gi bedo ka igoyo waneno kinde mane Gor gocho kod Esperance nikelo tuke pacho kae stadiums wa mathoth ero stadium mathoth pacho ka olor kinde mwantiere sani kapo ni tuke gi osechaki wadhi dhi kodgi e yo machal nade license ero waseyudo tuke gi wadhi tero waneno mane Kakamega Homeboyz notugo tuke gi duto ka gintiere oko wacho gidhi go kata Egypt gi duto mana kama wantiere sani to johera mag police deher mar neno ka team ma gigocho kata kobed Zamalek kata ka obed nogocho gi team mane Yanga gibi pacho ka mondo mi wanegi ane achiel kachiel. Okay, erokamano Cleo. Aparo ni waket ne jowa clear ni ere mondo mi yud club licensing nang'o ma nyaka itim. Opire riembo gi bodies adek, wan gi KFF, wan gi CAF alafu wan gi FIFA ma koro ting'o gi te. Requirements mondo iyud CAF en ni Kenya Federation ni okelo wach maber mowacho ni mondo mi i qualify mondo igo league ma Kenya nyaka ibed gi youth team, nyaka ibed gi ladies team. Gigi te kisebedo go adek go gin ma gimiyi club licensing ma mano e gima itero ka CAF. Seche mitero Gor Mahia kacha titere gi players mag youth team, itere gi players mag Queens to gi players mag senior players koka that CAF wuok. Mano e requirements. Ka waseyudo ka waseyude ni Koro gima wadong' go ma koro is the main ma koro nyaka koro wang'e ni to wasechopo kacha. Ang'o ma wada timo manyien mopogore gi ma wasetimo kucho. It's very key. Mano miyo koro nya wacho ka last so ni CS Owalo nya nene kata ka police kacha ong'ama ber ndi ma aparo ni da nya wuoyo gi ker dokete sports nikech aneno ka en gi passion about sport to ng'ato kosebedo gi passion kama ti motivate mondo obed kanyo mondo otim gino to the latter. Koro coach nosebiro pod wa nyaka watim gimiluongo ni medical players nosedonjo mwada ginene club ka club nigi philosophy mare to gi tradition mare. Wan kaka Gor Mahia tradition marwa en ni nyaka wayud strikers from Rwanda, nyaka wayud jomoko from Uganda. Magi tradition magwa. And kuondegi ma nyaka scouts magwa ng'i nikech sani kama koro gikeni to koro en mixture. En mixture mag local, en mixture mag joma oko. Joma oko go nitie gima gikelo mopogore. Nikech seche mowuok e environment Uganda kogik ka, ong'e nitie gima okele ka. Ka giriwore gi Gomala moro owuok Kisumu ma gidonjo ka to tich dhi bedo maber. Koro mana gima wakwayo ni kik wadhi adhiya kaka wadhi ga pile. Gimoro amora to wasetimo. Documentation done. Kaka an kaka TM nyasa timo players maga ma nyasa submit gi mokelo certificate. Then what next? Gima koro odong' ka tactician osedonjo, koro wadog e tradition marwa. En ang'o? En manyo players, kuonde ma players wan go gi history mabeyo to gibi. Ka gisebiro to wamany negi coach. Mondo coach odonj chon, ochak preparation chon, kata kwadok e Loitoktok kama wajadhiye, gitim endurance maber, gitim pre-season maber, ma ka waduogo, to waduogo koro wachiek. And ang'eyo ni mago te gin gik mantie, nikech sani to koro pesa ok shida. Gor Mahia sani koro ka sport pesa nitie, to pesa ok shida. Pesa ng'ama tigo e Gor koro onge. Koro manpower kata wahero mana wakelo mpambe sani to ang'eyo ni nyalo biro. Ema samoro ot manyalo dakie. But, then gima duong' koro Wacho ni mana matin ka Mbappe obi abiya. Pesa nitie. Ka sport pesa nitie ang'o mok timre e Gor Mahia. Then koro gima nega en the body ma koro run the mpira e Kenya kama en federation. KFF. Wan koro wan gi Kenya Police wan Gor Mahia. Ere pap mwada host our home nini matches. Koso wadhi Machakos. Koso wadhi kanye. Nikech mano e gima koro ang'iyo. Koso dhi Homa Bay. Ok wanyal play at home away from home, my friend. En opira matek malich nikech it needs a lot. Nikech fans no, jok mondo kedo fans donjo e pap. Fans no nigi tijgi e pap kanyo. Players be nigi tijgi e pap kanyo. Ma kapo ni gigo kwa combine ka, to go mono go chong. To koro kidwa tera kia kanye, idwa tera Comoros, idwa tera TZ. Wakwayo. Wakwayo ni CAF gin dhano minyalo wuogo mondo wachak baru documentation chon, kata wan jogor wachak chon e secretariat mar Gor. Ok wanyalo yudo pap moro within. Wanyalo yudo pap moro within nikech gigi gin nawuoyo, gima inyalo tim watim. Mondo wakel home matches ka, mondo wang'e ni to ka wan home ka to wawach ni points te mag home gin gibed magwa. Uda wuoyo gi ng'a kar kae? Nikech mano e penjo maduong' ma bende kata tie bang' apenji kar kae. Uda wuoyo e weche mag FIFA mondo mi approve ane pewe mantie ka. Wan gi ma Kisumu. Ma Siaya ok ada mulo. Ma Siaya ok ada mulo. Bok wapar kodhi bedo ready e kinde mabiro go mondo mi FIFA o approve. Nyaka sani pewe ma FIFA osepuodho pacho ka. Ging'e gi Nyayo kod Kasarani. Kinde ma gintie gi. Pewe mamoko gi gin mage ma pono kata ka en go mbaka gi ng'ato mondo mi o approve. Gin Mbaka mage? mano wanyalo goyo, nikech Gor wabedo based in Nairobi. Mbaka mano wanyalo goyo ni en mar federation, nikech wan ma, wan ne wan in hand gi sirikal. To Ruo Walo, inyalo ndiko barua ne CAF mondo oyienwa either one of the pewe gi mondo watigo. Kik wabed ni home matches. To no renovation dhi mbele? Nitie gik moko ma samoro wagiga kamoro, ma samoro we can call back other things. Nikech wasegika. Gima wakwayo ni onge gima ok nyal timore e pinyni. To kida ng'e ni gima ok nyal timore e pinyni, penj William Ruto biro koni gima ok nyal timore e pinyni. Gima moro nyalo timore e pinyni. En mana ni kiseyie ni inyalo timo. Mak mana Nyasaye odak en ok nyal timore. To indiko andika barua ne CAF. To CAF ndiko ne FIFA. To wi wacho ni kaluwore gi 1 2 3 wakwayo ni wago home matches. So timore atima. Penjo nda penji to koro apenja penja TM kae. Uchi wacho mana CS Owalo. Onge lemo moro amora Gor Mahia. Ma en ng'ama wuok oko manya bedo ni inya wach ni en well wisher. Nikech ka wan wacho ni patron. Ma en Amolo. Amolo wuod Oganda. Kiwuok kar kanyo irang ni nitie jakom. Wan gi Ambrose Rachier. Wakili Ambrose Rachier. Wasuna be wan go kanyo. Wasuna nitie kar Dolphin kanyo. wan go kanyo. Kiwuok kar ka. Iranga ni nitie jakom mar kata ogai mar FK matayo weche mag tuke pacho ka FKF Nick Mwendwa nitiere. Ka kinde ne borumo ka tuke gi chakre sawa ng'ama bodonjo donji. Ka mano rumo kanyo nitie jatend migawo mochung' ne weche mag tuke. En ang'o mamono gi gigi duto otagi e yo makare? To sani bende iparo ni gin gi ikruok makare ne tuke gi mag CAF? Cleo en gima lit kabisa nikech ka national team ema gocho oko to koro Gor to koro wabed e wuor bilano. Matiende ni ka national team mar sirikal ema gocho oko Koro Gor mana club. Mano matiende ni Gor bende dhi manyo gine oko. Nikech ka ndiko barua mar federation ni ema ne ok ginyal ndiko ne CAF mondo gi request kata mana nini, kata mana Raila Odinga Stadium mondo ji odhi ogoch kanyo. E mar Siaya to koro ok wanyal wuoyo mana kiwacho nikech mar Siaya ni to kendo chal kama wach GNC ni to koro en ma koro idhi maki nikech inyalo winjo ka gavana ochako wacho, ochako lieko ni gin nono kabisa ma koro kanyo to koro wawe ne Nyasaye. Kanyo koro kik wawuoye kata dichiel. Wan wawuo mana e mantiere. Ma an gadier ni wadhi neno matek nikech Cleo ka watero kata sani koro awach ni nikech sani federation chal ka gima gin mana gi thuolo maber gi jo Malawi. Kanyo maneno ka winjruok nitiere. Matiende ni kata kanyo ma pod maybe ginyalo dhi ndike e barua to bende kaka ging'eyo kaka wan be wan gi federation ok wasebedo ka wan maber ahinya. Ginyalo amua ni koro be giling' aling'a koro jakom Ambrose ema koro dhi amua ni timo nang'o. Koro dhi kwayo Tanzania, koro an anyalo mana wacho ni in case notamore to koro jakom Ambrose okwa jo Tanzania ka nikech ka bet chiegni wanyalo neno kaka waginene kata kapo ni en passport moro kata na yellow fever moro matin. Joma nyalo dhi bende gi lori kaka machalo mag mzigo gi be. To wadonjo to waneno game nikech ka ok wanyal neno Gor e home to koro away to koro watimo nang'o? Nikech mana kiwinjo ka TM owacho even though fans tok tug lakini wan kaka wan johera we are followers of Gor Mahia mana kaka CS Owalo is a follower of Gor Mahia to koro en ochiwo ji chiwo koluwore wan bende mana support mwachiwo obe nitie support mwachiwo koro ing'e ni kwachako miye bende mzigo mang'eny taneno kok bedo maber nikech mokwongo oonge gi kom moro amora e Gor Mahia koro aparo ni side time jakom wuon wuon Ambrose Achier gi federation gine ka ginyalo ndiko ne sirikal mondo gine ane ka sirikal nyalo weyonwa nikech nyayo to ok apar ni osemuki en ana renovation ma kawaida but aparo ni en gima ok dhi bedo maber Cleo nikech Kenya Police gin ting'e ni gin fans minyalo wacho ni itamo neno mpira onge nikech gin ginyalo kawo bas gi achiel mar Kenya Police to giluwo jogi kata kana Malawi gin gi gimoro amora. Wan ting'e ni dhi chopo kama inyalo yudo ka seche moko kata mana 3/4 of our fans onge kata requirements midwaro mondo ging'ad border. Koro idhiro ka odhi bedo tich matek Cleo. Koro aparo ni en aena ni koro walam na Nyasaye kama koro ochope ni ka Nyasaye nyalo donjo e chuny federation gi sirikal mondo wane kaka gigi nyalo timore but odhi nyalo bedo for the first time ma Gor nyalo gocho go away matches ma, home matches ma ginyalo go oko mar Kenya ka to ok apar ni nyalo bedo maber nikech gidhi mayowa nafas mar support team kaka wan followers. Erokamano. Johera mag Gor be dhi bedo gi paro mopogore opogore. Kaka gisechako kar kae gin gi paro bang' penjo mwaketo sani Nyakwar Ramogi Jwang' penjo ma kawuono ma bende waketo ni kacha e mbui marwa mar Facebook Nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel. Penjo en kama, ikruok mage ma Gor Mahia gi Police onego otim motelo ne tuke mag CAF? Mane penjo ma wapenji kar ka Nyakwar Ramogi Jwang' ni gin ikruok mage ma Gor Mahia gi Police FC onego otim motelo ne tuke mag CAF. Penjo nitiere kar ka kendo duoko chalo kama. Vince Chwani wacho ni team no mar Gor Mahia onge experience moro amora mosetugo CAF Champions League games. Owacho ni they will enter the tournament as underdogs and so they must comply with CAF regulations and requirements. Do mano giseyudo clearance? Giseyudo. Aya, Victor Otieno wacho ni nyocha nawinjo TM mar Gor kawacho ni fixtures go ziko tight. Wakitoka Sekafa wanaenda Nigeria. Ero. RFM wuod Joyala wacho ni Achieng' kod Okinyo chogo. Owacho ni gintiere kar kae bende useikoru e yo machal nade? Okinyo chogo mago jogor. Gipenjo ni gin e yo machal nade. Ogosh Mjuba wacho ni ikruok ma kawaida ema onego bed ni gitimo. Akelo Brayo wacho ni gimadho amadha gik mamedo gi teko. Vinte Nyakwaro Chanda wacho ni Gor Power ka entiere kar kanyo. Alphonse Juma ginyiew wuoche mano mantiere kod studs mag chuma mondo mi gitug e yo makare. Awuoro. Julius Okeyo Jamfangano jogor nyaka many jagol moro kod jabak man chap chap. Siwinjo kanyo kama gintie. Ben Origi Gicham kuon gi omena kod nyuka gi rabolo. Aduoko awuoro penjo. Lucky Omenda onego gitim training kod signings across the border mondo giyud experience mathoth. Ayodo Junior Vincent wacho kama owinjo ginyiepi mar Kenya. Polis ni kod pesa koro giket pesa oti. Ero. Okuku Innocent bende wacho Ramogi TV an akia. Mano kama gintiere. Paro mar Gor Mahia mondo omiyud jagol manyien kata jagol machielo ma ginya bedo godo sani gin adek kata kinenogi. An pok aneno Gad akia nogo tugo achiel kende season mokalo. Nanene mana e toke kacha ko celebrate bang'e. Eh, an daher mar neno Gad kameko kendo nikech e sikul kama nomeke kaka omeko ne Gor kapok oyudo injury cha. Injury kaka bende wa treat jotukwa kar ka. Onego bed ikruok machal ma dakika achiel achiel ka mondo warange jotugo ma sani nitiere oko mapok oduogo gi kaka wathiedhogi kendo thieth ma giyudo kapok giduogo e pap. Gi ikruok ma kama gima inya mede comments mantiere kar kacha kodi Ken kaeto TM mondo Okay, aparo ni wadog Gor ane Mahia wan gi odi goalkeepers ang'wen. Wan gi Dolph, wan gi Caleb, wan gi the first one mameko sani to gi to gi miwacho Gad Matthew. gi Gad Matthew. Aparo ni kaka jawinjo wa moro osewacho kanyo. Aparo ni king'iyo mago te gin only best gin jok ma gisemako mana league maka. Ne wanyalo manyo moro ma oko mondo waket kanyo manyalo nyiso gi gima nyalo tim oko mar Kenya. Mano ta support mano. Then kwawuok kanyo kaso defense be nyaka wamedi. Nyaka wamed jadier pap, nyaka wamed jaloyo nikech being normal as a sole striker, nyaka wamany ne competition. Ng'ama kata kopo ni en e bench to timo gimoro eminyalo nyisego neno ka ng'ato timo cha ni nikech ing'e ni ka in kendi to ok inyal nyalo wene timo maber. Nyaka ang' pimi gi ng'ato ok ing'e ni number 1 kata number 2. Koro mano nyaka wamed. Erokamano. Otim nade ka jogol gi jobak mowach ka jabak ma chap chap. Okay, Kileo wato korka goalkeeping to ok ane karach ahinya nikech wan gi Gad. Aparo ni Gad gima notimre, Gad ok apar ni injury malich. Gad nitiere kaka last season, season moro mokalo cha. Ne nitiere kaka ne en gi overconfidence nikech ne challenge. But ka bwana nyo biro challenge. Koro aparo ni sani koro Gad nyalo duogo Gad mondo wang'eyo chande. Mang'e nodhi challenge ma kata CAF ni an gadier nodhi tugo kaka dwarre. Koro en kanyo to en sawa. Defense, defense to wamany ng'ato. Ma kata ka wamanye ka locally to wamanye wamany ng'ato locally to kotamore to wamany ng'ato oko. But aparo ni locally onyalo gine. Midfield ka en to wamanyie ng'ato oko. Mana kiwinjo kaka Ocho wacho. Chon ne wan gi Patrick Ochan, Okelo, Bagaye, jo Uganda go osebe wabedo gaucho, wabedo gi Walusimbi gini. Ineno ka gi gigocho gande gi chuny gi duto te. Koro aparo it's high time office mondo orang gino bilano. Awinjo ka jawinjo wa moro wacho ni stad. Stad ting'e ni irwako kaluwore gi condition mar pap. Koro ok inyal ok stad Inyalo rwako gik makunyo pap. Inyalo rwako gik makunyo pap. Ok isudi. Ok isudi. Erokamano nyakwar Ramogi Jwang'. Waranga ne tuke mag Euro nyakwar Ramogi Jwang' nyaka sani mano Euro 2024 to giduto te bawogi e pinyno mano mar Germany, mano Ujerumani. Acha German, piny German kanye kama tuke gi timore otieno manyoro. Acha ni nitie tuke mane ogo England oyudo loch margi gonde 2-1 mano kane gigocho kod Slovakia kaachiel koda ka timno mano ma Spain mano gocho kata kod Georgia iyo kanyo kaka negi gocho kendo duoko mane nitiere kar kae. Nyaka sani timbe moseyudo otiko margi mar dhi e quarter finals gin timbe 4. 4. Mano kineno kanyo nitiere Germany, nitie Spain, England. Ka ng'ato achiel nyaka lwar. England kod Switzerland kama gintiere kar ka. Odhi chalo nikech wamanyo jok madhi gocho kae, ka warango gi e yo makare, wadhi neno jok madhi bedo ka donjo e thuolo mar quarter finals otieno ma kawuono, ka wadhi neno mawuok e pinje mopogore opogore ma nyaka sani osechopo e rounds of 16. Chak kodi TM Ken. Inene yo machal nade kinde ma koro wasudo machiegni kod giko mano mar Euro 2024 nyaka sani gi duoko mosewuok gisemore yo machal nade? Ineno ka tuke ka koth chwe. Ineno mar Germany. mar Germany kaka ne ochunge kendo wach ni oyo warit nyaka koth ni chogi kendo waduog wadhi nyime. Mano be wanyalo neno en dongruok moro mantie kuonde moko. Jomoko chwe machal nade Kasarani ka to koth nyaka bol nyaka rum. Okay, aparo ni Euro en opira migo gi jo Europe kendo jok ma osebedo kode maber gi history gi gin German gi Spain. Gin ma gi records mar gi ber e that tournament. To kata ka sani ing'e ni igoye German, to German machine. Gin ma nyocha gichako opira kata knockout gin mane gichako. Kendo kane gichako neno ka machine noyudo kanyo loch gi ma comfortably 2-0 over Denmark. Even though opira ne tek. But the opira itself migoyo e that tournament ma Euro en gi features moko kanyo ma kata imule mana ma mana mana nus second to detect. En ma that kende ma nyoki oduoko German ma iminyore ka nyoki giyudo go penalty mokwongo cha, then gichak giduogo giketo goal mar ariyo. Koro omiyo German pok pok gi pak ne German. Kwachako waduogo wang'iyo defending champions Italy. Luciano nya neno ka en gi penjo mang'eny, lakini mani opira nigi moments mage. Nitie seche moko, ndalo moko ma en mar ng'ato ma kata itim mana ang'o to obedo ga mar ng'ato. Kaka sani nya neno ka giwuok Italy nyo Switzerland ogogi 2-0, to pap manyigo gieno kanyo mane gikawe World Cup 2006. Koro gin jok ma samoro mane kaka opira, koro gi accept result. Seche moko nitie miyiega ni awa jodalawa aseiwuok. Koro wadhi aparo ni kawuono gotieno be ang' nwane Portugal team na ka gocho gi Slovakia, to wan gi France kendo gi Belgium. Mago peche mwarito saa 2 gi saa 4 gi saa 1. Koro so far so good, but so far so good and pod antie team na mapako kaka ang'e ni apaka apaka nyaka bed kamoro, lakini prediction to ok anyal golo nikech ang'e ni e ikruok mari emang' ni miyo okombe kata bedo ni Nyasaye sulweni e tournament ma sechego. Magi gik mamiyo ga ji okombe en ikruok to gi sulweni. Inyalo ikori to ionge sulwe se ndalono. Koro pod an kanyo. Ang' ati gi mano kaka wach mari mogik kiena Kennedy Ochola kaachiel koda ka TM ayudo wach mari mogik otenore kod wechegi mag Euro ka watieko. Oero kama nyanya Kileo. Kileo kineno wan gi timbe ariyo manoikre ne kikombe ni. Wan gi Spain to wan gi Germany. Germany go total football. En twende. Spain go tiki-taka. Ma ichandi in mpira ok iyud. To kiyude to ichako ikawe tichandi manyaka i give in. Gin gi nyithindo moko kanyo ariyo miluongo ni William Junior to kod Yamal. Maka nyithindo ma kapo ni ichopo nyaka e final to maka best young players. Ginyalo kata golo nani, ginyalo kata golo Jude Bellingham oko. Kineno preparation margi, en mpira migoyo ma ok en mpira miloyo aloya. Spain kineno mpiche ma giloyo, ok loye ni ji odhi dhi loyo. Itede mokwongo, itede tiriembe, itede tiriembe. Koro mago timbe ariyo ma tayari ma kowuok to en mana ni kaka tim nyalo wuok. To wan gi England. England ne ber, lakini koro England nitiere kaka transition moro dwa wuok ka mar Jude Bellingham to gi Kane. Koro iyudo ka Kane osebedo gi chalo gima nigi uzito moro matin. Gidwaro ni mondo gilok gini to ok olokre maber, but ang'e ni obiro lokore nikech Kane pod nitiere. Koro iyudo ka be kiyudo to Kane ka ne gin ema nye pod giloyo. Koro transition no pod chando gi matin. Ae defense akia gimomiyo ne owe Maguire. Maguire nonego bed ni ni kacha nikech defense kacha ng'ama nyalo command defense kacha onge. But midfield Rice kabisa, Maino sawa, Saka kasawa, tich ler. Maino ka diweyo de pinje pinje kare ineno mane. Anyogoe. Nyakwara Moge Jwang' mane makelo e giko ma chien agunero kama isebedo koda ka nyaka giko. To jogo duto mabedo osebedo kae ka penjowa ni yo ni nang'o mana timore kacha Kosafa. Obo bedo ka okoni ka ni Kenya ochopo e telo machalande. Kenya nogwela gwela e tuke ka. En Kosafa gin tuke pinje mantiere milambo mar Afrika. Kendo nyaka sani Philip Pande wacho ni dakika 18 Kenya nosetieko tukgi kanyo kod Zambia. Kendo jok moko duogo wacho ni oh nyochalo mana Luo kod Abandu FC. Adieri mar wach ni mbele kacha kane rango wandi kacha kod Patrick Otieno Omala, Rooney Onyango, bathe kocha, Ochieng, Erambo, wan kata kod Austin Odhiambo, wan go Onyango bende chien ka, wan gi Wanjala, Owino, Omija, kod jagol Neno Mondi. Nyakwara Moge Jwang' ko Kileo ing'e ni kar commentator nye osiko en ji koro neno Otieno te. Otieno Otieno. Otieno. En onge ng'a Ochieng' manyoluong koro. Kata Omala bende koro nying Omala ni be koro onge en mana Benson Ochieng'. Kata kamano iwacho ni Nyakwara Moge Jwang' wakwayo ne Kenya mano Emerging Stars hawi maber ahinya e tuke mag Kosafa kama gimedo dhi nyime ka Nyakwara Moge Jwang' medo tudri kodwa achiel kachiel e chenro mamoko mag Ramogi TV mabiro en kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno ma Kajuma ikete mana kar kae kaachiel koda kae nyakalondo mar Ramogi Radio kama idhi yude lendo gi achiel kachiel. Nan ka kod TM Willis Odembe, erokamano ahinya, kaachiel koda ka TM mar Gor Mahia Youth, Kennedy Ochola, erokamano ahinya. Mano ema kelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mokio nyaka Chisango, oriti masani. Mi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa, yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna stori nazisikia hapa mtaani. Stori gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini we? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima, kisa Kama mapenzi hapo hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar rameny piny. Kik bai. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho ni adonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyago nduru ka? Achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. Tong' mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Tarik 1 mar dwe mar 7 higa mar 2024 ma wadoko wadonjo e hik manyonge manyien kata financial year manyien mar sirikal mar piny Kenya. Kamoro amora ma intie nyakwar Mogajwang' bang' bedo kod nyawadwa Cleophas Oluoch mane tayi e chenro ma okalo chien mar piny ma bende gitemo fuono weche masanja kaachiel kod bende miyi weche mag tuke. Warwaki ni machiegni wabudh kodi kanyakla wane kaka wanyalo fuono kendo kolo matut mokuom weche ma oganda jo Kenya osebedo kaluwo nyakwar Mogajwang' ma doko chenro mokwongo mar dwe mar 7 higani mar kaka wanene kokalo Ramogi FM kod Ramogi TV. Nyinga Victor Otieno Makajuma. Kapok akawo thuolo mar rwaki kaka jawinjo kendo janeno marwa, yie mondo akaw thuolo makende mar oro ote mag puonj gi pak ne brother Ben Otiende ma bende thothne kelo ni chenro mar Injili kalo kod nyako kitmo ma nyo riwo arus mare chieng' ngeso nyakwar Mgajwang'. E lo chenro ma kaka wanene wakwayonu hawa maber ahinya gi jadia mari kata jaodi. Nyasach kwe mad med rito keny maru. Mano brother Ben kaachiel kod osiep chunye manyo giriwo godo keny chieng' ngeso jumani juma mokalo chien nyakwar Mgajwang'. Kwe ma Jehova Nyasaye mar ber kodgi kinde ka kinde. Injili to nyaka yal kinde ka kinde. Ng'uono ma Jehova Nyasaye mar ber kod keny mar ji ariyo. Gima Nyasaye oriwo kanyakla. Kik dhano moro amora pogi. Tem ni soye ume. Owete, happy new month. Happy new month. Wadonjo financial year manyien. Yes. Weche ng'eny ndi. Weche thoth. Akia ni koro weche ma dwe mokalo wawe chien wachak gi weche manyien machakore dwe manyien ni koso nang'o. Weche thoth. Mose jowinjo kapok abioro Nyarawila. Erokamano Victor, wamos jowinjowa gi jonenowa okinyi ma kawuono kamoro amora ma gichiewe ni oyawre uru duto. Wamor ni Nyasaye omiyowa kinde mondo mi wabed kae. Victor, weche ng'eny mana kaka iwache to mokwongo yie mondo mi an bende achiw puoch gi pak ne osiepna mano iluongo ni Wuoro Minde ma nyocha ne ochuone ogudu kaka daktari. Mano former treasurer mar Gor Mahia Ominde. Congratulations mang'eny daktari. Mana kaka iwache no Victor, weche ng'eny kendo bende achako ago mos makende ne jogo manyocha owito ngimagi kaluwore gi weche ma dhi nyime pacho kae ma bende gin e weche ma wadwa losie sani. Wang'eyo ni e gwenge ma Kisumo, gwenge ma Homa Bay, kata mana Nairobi ka gi gwenge mopogore opogore nitie jogo manyocha nowito ngimagi kokalo kuom magina ma nyocha ne idiro aoyaye gobila pacho kae. Gi jogo ma bende ohinyore ma kamoro pod nitiere ute mag thieth bende wakwayo negi e chang makende Victor. Erokamano Nyarawila. Oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano ahinya. Happy new month. Happy new month. Erokamano. Wagone mana Nyasaye erokamano. Nikech nitie ji mang'eny mok oneno dwe manyien. Ing'eni iwacho ga ni mae koro ik mar higa. Kichopo e dwe mar 7 to koro iwacho ni Nyasaye oriti kadho dweche 6 mokwongo. Mar ariyo mana gi dho Fred kanyo, aparo ni mokwongo adwa oro mos ne jok manyocha owito ngimagi, gik mane ineno kotimore. Machielo kendo jok manitiere e ute mag thieth mayudo thieth ni Nyasaye omakgi. Nikech iwacho ga pile ni thieth en mana mar Nyasaye. Daktari timo mana mare lakini Nyasaye ema timo ang'o ema ritowa. To kuom jowinjowa gi jonenowa, gin ema gimiyowa chiwo ka pile pile. Kendo aparo ni wawinjo maber ahinya kata ka giduokowa kendo giwinjo weche ma wanyisogi. Wategre kodgi to gin be gipuonjowa. Aparo ni en gima ber kabisa ka wate wabet ka watwak. To mogik to ne nyithindo madok e skul. Aparo nyithindo nyo obiro e half term kendo gidok to gidok sama rach kabisa nikech ineno gik matimre e piny ka. To en mana nyiso jonyuol ni sama itero nyathi to ing'i maber ni nyathi ochopo skul kata kigine kik ikete aketa e mtoka ni iweye ni mondo otim ang'o odhi nikech sani gik matimre gi ok inyal keto aketa nyathi tiwacho ni ing'e ni odhi chopo skul. Mana kamano nyakwar Mgajwang', an bende akawo thuolo mar riwore gi jowetewa mar timo mos makende ne jowa te manowito ngimagi kaluwore koda weche manyo timore dwe mokalo mar auchiel, kaachiel kod kwayo chang mapiyo ne jo Kenya duto te mantie ute mag thieth mopogore opogore mantie kod adhola mag risasi ma bende ne othung'i kod iro malungo pi wang' mag tear gas ma bende nitiere kod weche ma ka kod kacha joma ohelnigi okethore kaluwore koda chapni manyocha obedo e bombe mopogore opogore. Geno marwa maduong' ahinya en ni Jehova Nyasaye biro ywe pi wenge te oganda te ma nyo nitie kod chandruok kendo biro kelo geno mar dwe mar abiriyo higani ne oganda te ma bende nyocha oyudo midhiero ma kamano. Ung'eyo ni dwe mar abiriyo en dwe moyiedhi ne VOJ ni nikech higni 50 mokalo, higni 50 mokalo, tarik 2 dwe mar abiriyo higni 50 mokalo, mano kiny ema ne minwa nokele e bwo piny ka gi teko mar Nyasaye. Mano kiny. Mano kiny. Wanyalo oro ne happy birthday in advance. Erokamano. Erokamano ahinya kwara Mgajwang'. Wachake achaka juma mokalo chien ma bende en dwe mokalo Kenya nobedo kod mutni ma ka kod kacha kaluwore koda ojende maluongore ni Gen Z ma bende nodhi e wang' apaya ka gibandho ni mondo mi winj duondgi kane ok gimor kod weche moko masanja mane Kenya ne kadhoe. Ojende matindogo wacho ni thuolo koro nyaka we lwetgi mar neno ni gidhiro gik moko ma koro chandogi. Achiel kuom gik ma bende iwacho ni ne otemo tugo wach mar koko gi ng'anyo ma ka kod kacha en wach mar paro mar chik mar pesa Finance Bill 2024 ma gikone jatend piny Kenya William Ruto gikone koro nyo keto tenge. Ma timore ka odiochieng' ma nyoro gotieno jatend piny Kenya ne oloso gi oganda jo Kenya e telebisen ma pachoka ka otemo lero godo moko kuom weche manyo ipenje odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang'. Owinjo anena ka walidhni mana matin nono wach maber biro bugo twak marwa okinyi ma kawuono kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto e twak mare State House nyoro. There will be an investigation on how these 19 Kenyans died. There will be a clarity, an explanation for each and every one of them. I have told you one situation where somebody accosted the police, took over the firearm, started to shoot at people, endangering the lives of many other Kenyans. He was shot by the police. There is a situation in Parliament. How did the invaders in Parliament? They invaded Parliament and went straight for the armory at the mausoleum. They went straight at the armory at the Sergeant at Arms office. Those are the investigations that we will get into, and a proper explanation will be given to the country. As I have told you, we must operate within the parameters of the rule of law. And I agree with you. The police must never act outside the framework of the rule of law. They must do that which only the Constitution and the law allows them to do. And it is very clear that any operation of the police outside the parameters of the law, the police will be held to account. Whether it is holding citizens beyond the stipulated time, but I must be thoroughly clear to you, when police arrest somebody, there is a constitutional timeline which they are allowed by the law to hold that person. 24 hours. That does not amount to an abduction. 24 hours. In my opinion. And no CIS will be appointed until... Mana kamano, mano jatend piny Kenya noloso weche moko masanja to mokwongo ne jofwambo ne penje wach mar nek. Neno ka gima kwan ogwenyore ka. Migepe moko mag piny owacho wacho ni ji 23, jatend piny nowacho ni dhano 19. Jatend piny Kenya nye loso nyoro. Roslyn, kamibetie no, President William Ruto nyo oloso gi jofwambo gi jo-Kenya nyoro godhiambo. Ma biro e kinde ma ywak gi nduru osebedo ka nitiere e bwo tende. En ang'o minyalo kwanyo kuom twak mare manyo bedo nyoro cha? VOJ kachako mokwongo aparo ni mana kaka ja jatend piny Kenya William Ruto nowacho nyoro ni jok mosebedo ka wuoyo ni miluongo ni jo communication nok otimo tich maber. Mar ariyo jok ma osebedo go waluongo ni advisors ba aparo ni nok otiyo tijgi maber. King'iyo gima notimre nyoro, aparo ni king'iyo weche mosebet aparo ni koro wige 2 mokadho. Jatend piny Kenya osebet ka wuoyo gi jopiny. Kendo ineno ka nogolo statement Wednesday kendo nochako wuoyo gi jopiny tich ang'wen. Aparo ni jogego nok onego nyise mondo owuo gi jofwambo dakika ni. Mokwongo nonego bed ni gimiye, gifwere, ginyise ni kama kama e gimotimo ang'o ema timore. Nikech kata kane ineno chieng' tich ariyo kane owuoyo gi jopiny, tich ariyo gi tich adek, tich ariyo kane owuoyo gi jopiny tich ariyo gotieno. Kane openje to nowacho maber nang'o tich adek kane openje to nowacho ni jomotho gin ji 6. Yes. Jok mohinyre gin ji 94. To gi ng'at achiel mane nitiere e ICU. Odiochieng'no kane ineno achiel kuom migawo mag sirikal ma en Kenya National Human Rights Commission. Kane ogolo ripode to nowacho ni jok mane gisekwano mane otho ne gin ji 22. Yes. Kane gik nyoro ne giwacho ni joma koro giseng'iyo ma mano koro iwe gi Dhurai gi Ong'ato Rongai ma be weche ne nitiere kocha cha gin ji 24. Jatend piny Kenya kane owuoyo nyoro to wacho ni jok motho gin ji adi? 19. Koro kae miyudo ka kwano ni gwenyore nikech kata jowetewa jofwambo mane nitiere bunge chieng' mane ji odonje bunge. Achiel kuom gima japicha ma watiyo godo nowacho maber ni kama ne gichung'e no ne gikwano ji mane oneg ji 5 kama ne gintiere. Manyiso ni kane gikwano kama ne gintiere ji 5 manyiso ni nitiere jok moko ma maybe nodhi otho nikech nitie moko manodhi otho gi e osiptal, nitiere jok mane odhi otho gi iye kane iwinjo ka jatend piny Kenya wacho ni jogo nodhi nyaka e Amari mar Jomo Kenyatta Mausoleum kendo ne gidhi nyaka kama Sergeant at Arms keto bunde. Manyiso ni mago kuonde ma koneni kisedonje to onge kaka inyalo tim nade? Onyalo weyi. Manyiso ni kae nitiere kaka gwenyruok nitie. To nyaka nyocha wachak wacho wachni, wasebet kata ute mag fwambo ni jok ma nyocha otho, exact number mar joma nyocha otho. Ok apar ni nitiere ng'ama nyalo wacho ni magi e joma notho. Nikech kata mar Ong'ato Rongai no, owinjo mana ka ji ema timo ang'o wuoyo. Ute mag thieth go be sani koro luor. Onge ng'ama dwa nyisou ni figa mae ema watimo ang'owa ma wantiere godo. Koro ne wawe ni jatend piny Kenya manitiere gi jok mochung' ne weche mag security, mochung' ne jok mane advice, sama ne koro biro modhi wuoyo gi jopiny, ne nyaka bed ni omiye advice mar moromo. Kata jo intelligence nonego bed ni miye report ma kobiro go to wacho ni sani ka wuoyo sani ji ma kama kama motimo ang'o owito ngimagi. Ji ma kama kama manie ute thieth. Ji ma kama kama mosethiedhi motimo ang'o modhi e utegi. Joma kama kama ema nitiere hali marach. Manyiso ni ka sama nobiro wuoyo gi jopiny cha, en owuon ne oonge brief malong'o nikech kata ka niwinjo ka nopenjo jofwambo ni nyathi manyocha ogo manyocha ogo gi bunde 7 en nong'e ni nyathino ngima. Ma jowetewa ma jofwambe mano nyise ni nyathino otimo ang'owa ne osetho. Koro mano nyisi ni kata sama nobiro wuoyo noonge ang'owa information malong'o. To kata en Nyarawila gi kama iketeno mos kuom ng'adi, kata en ma dhano man gi ite 2 gobongo matiyo. Kama obede kata kaka nowacho cha, oparo ni ng'ato inyalo go risasi 8 7 to dong' kapod ngima. Kaka nowacho cha. Onyalo ng'iyo gi ni ka nogoye risasi no nogoye kanye. Ng'eni mano be nitie. Nyasaye ing'e ni nitiere ga kaka golo ji kuonde marach. Onyalo bet nogoye kamano to dogo timo ang'o oyudo thieth mo ochango. To nitiere kata inyalo goyi risasi 1 kende to mano timo ang'o oti kaka jok mantie goyo wiyegi ka. Koro ing'e ni gima pod wapenjo kae niya sama nodhi wuoyo gi jofwambo mano odhi wuoyo gi jopiny. Nokoikore maber. Nokoikore maber. Emomiyo nachako kawacho niya it was too soon. Okay. mondo owuo gi jopiny. Dino bet mokwongo mong'eyo nikech kata kawuono nowacho ni nitie jok mane omaki mane itero ang'o e od doho. Magi gik ma dino rito mondo oyud comprehensive full report ma kata kobiro ir jopiny to obiro gi information ma kata an ng'ama nohinyre cha, ng'ama nowito wadgi cha, ng'at manoneno gik manotimre to wacho ni adieri jatend piny to wuoyo adieri kendo omako chunya. Nitie kamoro kanyo mowuoye clip ma watugono mowacho ni nitiere raia nomayo polis bunde ma ochako shoot bende. Koro en ng'ama ne ok nyal we ni jogi nomonjo nyaka kuonde moko, jomoko nomonjo nyaka armory mar bunge Musolia mar Jomo Kenyatta. Dibed ni mano e gima polis ne temo geng'o, emomiyo samoro kwan hie kaka itemo wache no bedo matek ng'eyo. Emomiyo awacho ni nitiere kuonde ma ing'e ni iwacho ni strategic installation. Yes. Kuonde ka ing'e ni ok onego bed ni raia timo nade? Muomore donje. Muomore donje. Koro kanyo nyaka be ing'e ni to ka gichopo kama kacha cha, to i de-escalate tension nang'o? Iche inege, ichwade rubber bullet, inyalo go tiende pi, inyalo go tiende kata lwete mondo kik osongi koso itim nang'o? Nikech kane iwinjo mjumbe ma Emdura Dikir, Joanna Joanna Ng'eno. Ng'eno, nowacho ni an kana an e bunge, nyithindo gi nobiro gi gik moko ariyo, simu gi bendera mar Kenya. Magi gik mana neno ka nyithindo gi otimo ang'o? Oting'o. Oting'o. To kanyo to ninego gi gi obila. Koro ka mae mjumbi ema noneno gima timore, nikech ng'enywa to ok wanyal wacho ng'ato kaka an an naonge bunge, jowetena to ne nitie. Achiel kuom jowetena mane nitiere mane tiyo iluongo ni Melita Ole Tenges owacho ni kochung' kama, nyithindo mane nie toke oneno ka lwar achiel kachiel, ma achiel ogo wiye mobarore, ma gin be koro go picha otamogi ma japicha owe go picha. To ka ging'iyo to gineno ka ja sniper nitiere malo go nyithindo gi kama ne gichunge. Koro ido gipenjri niya, ni iwinjo ka jatend piny owacho ni obila oyiene mana tiyo kama koro ng'ato koro dhi mokadho chik. Koro nyithindo manochung' kama ne jofwambo ochung'egi, manoting'o mana simu gi bendera ni. Notimo nikech jo Amari kata inyalo wacho ni ma ng'ama onge gima dhi timo. Ng'ato ka nyalo donjo e Amari, mano ok en aena raia. Mano ng'ama onge gima Ng'ama ong'eyo gima otere gima kono. otere kono. Koro ng'at kamano ok inya, depend gi kaka nonyisgi ni ng'at ma kamano kineno titiyo godo. Ng'ama odonjo e Sergeant at Arms, kacha cha nitiere ga bunge mag wajumbe kata mag jo security ne mikano ka Sergeant at Arms. Kane ng'ato odonjo kanyo, mano ing'e ni ok en aena raia, ok en Gen Z gi. Nikech ja Gen Z, ng'eny gi nineno ka nomor kabisa wacho ni bunge ni pok nwadonje ga. Ng'ama nyalo donjo bunge mong'e kuma Amari nitie, kata wan jofwambo. Jofwambo adi mong'eyo ni Amari nitiere ka Jomo Kenyatta Mausoleum. Te onge. Gima aparo ni jo kaka wan jofwambo mosekava bunge ong'eyo ni nitiere office sergeant at arms manigi safe mikane bunde ka wabunge timo ang'owa donje e bunge. Lakini koro machielo ni mae kane watimo ang'o? Eka ne wawinjo. Mar ariyo Githurai kata Gatorongai kuma ni iwache ni jopiny no overpower Police. police. Kane gi overpower kowacho ni police nokawo bunde. Koro ballistics onego nyiswa ni nyithi jok manoneg go nonegi gi bunde manowuok kuom raia. Nikech kanye gimayo police, dong police amodhi kawo bunde cha nigi namba, serial number. Ginego be nitie, bullets go be nitiere. Koro mane mane jatend piny onego nyiswa ni sama ne wayudo ng'at manonegni, kane wakawo bunde ni, ka wang'iyo ballistics to waneno ni jok manogo bunde kanyo te, ne gin ng'ama ne watimo ang'owa, ne wanego ni. To kane ineno ka nche jowa odhi Githurai kata Gatorongai, ji ne wacho ni nitie kata jok manogoye ute, mane gitura atura dhoot to gidonjo to gichielo ji bunde. Koro ng'at ma kamano, en odhi ma bunde kanyo e ndara kucho, mi idhi inege e ot. Koro magi e gik mane onego bed ni jatend piny Kenya nyisowa ni kama koro nochope ne nyaka wadhi door to door, ka wamanyo ni to ng'ama nokawo bunde ni odonjo e ot mane. Erokamano ahinya. Fred, king'iyo lai e weche mag tudruok communication, mano achiel kuom gik madongo dongo ma sirikal onego bed ni kete mwandu. Twak mar President nyoro cha, kaka jalony bende e pawo weche mag fwambo gi keyo kata weche mag tudruok, inyalo wacho ang'o? Victor, aparo ni jatend piny norokni. Nikech kama wantiere, wan kama tek. ma kizungu wacho ni the less he speaks the better. Jatend piny nyo ochalo ng'ama odwanyore gi chuothe owuon. Mokwongo, twag cha ne ok onego bed godo. Nikech kama entiere, en ng'at ma en ng'at modi. Rawere ka odiye to ok gimaki amaka gi kama rach ma wasewacho ka e. Gimake gi kama rach no to kendo kama rach no gidiyo. Koro jatend piny ne kata bed ni en ng'at ma jaloso ga en ng'ama dhoge riek, ng'at mong'e loso to nyoro ni ineno ka weche nyo lalne. Kendo ni iwinjo kodhogore gi wach. To Victor, kapod ok aduoge mano nikech achiel kuom gik ma penjo ma nyi penje ni penje ni jo Gen Z gi gojende gi rawere ma pacho ka e wacho ni riambo. Giwacho ni jam riambo kendo iriambo ga ma kata gima iwacho sani ere gima miyo gidhi yie ni gima iwacho ni idhi timo. Niwinjo ka nyo openje kata gi jowetewa ma nyo nitiere e State House. Tiende ni jo Gen Z gi atamalo mang'eny mag jo Kenya nyo openje direct to jen a jogi oseneno ka gimoro amora miwacho iriembie. Ma ni neno ka nitiere clip ma nyo ogone kacha, nitiere video ma nyo oketne kacha mondo one ni ndalo ma kama ka ne ichung' inyalo paro ka ne nitiere yore ma apani manyo ombulu. Yes, mag manyo ombulu to mae e gima ne iwacho. Ma gima koro ka ne oduogo oketne gigi to ni iwinjo ka jatend piny nyo odhogre gi wach. Taparo ni dhogruok ne gi wach ne biro nikech en dhano. Gini ogoye nyang'eng'. To Victor, Ne en gima noko ex noko ne en gen gima nyo winjo penjo aina Yes. no. Kapod ok wadhi matut ahinya ta yie aduoki chien matin. Yes. Kama nyocha wantiere juma mokalo nikech nitiere gik moko madhi lalnwa e ka e ma be nyaka wamul. Ni gima nyocha ne otrigger gini nyocha en wach mar finance bill. Wach mar finance bill ma nyocha ne rawere pacho kae wuok gi wach mar reject. Wach mar tamruok finance bill. Wabunge nyocha noringo ateng'a kendo noringo aduwa e od bura mokalo. I mean, e od bura juma mokalo. To mi ma e kama wach ni chako gerore. Kanyo obiro. Wiwa kik wil ni wach ma nyocha ne jopiny dwaro kata jo Kenya kech koro ok en wach mar ojende, kanisni nyocha nodagi gini, civil society nodagi gini, ji duto te thothgi nyo odagi. Ma kibiro gi kama nwayienge wach mar public participation cha. Koro sama nyocha nyithindo gi storm parliament, ma nyocha jatend piny koro oweyo oko, wacho ni koro o withdraw. Kendo ka niwinjo speech mare, to wacho gi kizungu ni I concede. Tiende ni ayie Ayie ni loch. uloya, ayie loch. Koro penjruok mipenjori Ogo bade ka piny. ogo bade piny. Yes. Koro ka gima ncha notimore tich ariyo, nikech Victor macha gima history, maparo ni ndalo mabiro, ibiro winjo e sigana kama koro ni jo sigana ganue. Tiolo ni ganwa jo sigana. Mae en sigana mabiro gore higni mathoth. Nikech nyaka piny Kenya yudo uhuru nyaka sani, onge jok mose storm parliament modonjo kacha. Taparo ni jok mane o expose jatend piny, nikech magi gik ma nyaka wawach. Jok manyo oelo dugu jatend piny ne gin wajumbe. Manyocha ne ogoyo yes e gini. Nyi winjo ka Rigi ji nyocha nowuok kech ok adwa sendo nyoyo e twagno. Ka nyocha nowacho ni wajumbe oelo dug jatend piny. To wajumbe gi nyocha ni iwacho negi gigi to girama rama ni wadhi mana go yes. Gigo aga agog gi nyaka dakika mogik. Inyalo neno ka Osoro bedo recorded ka entiere kacha e parliament kokawo gicha ka gir tugo. Ma nyaka kama wachope ni Victor wan kama tek. Nikech kama wantiere ni wanie aker keke. Gini ok en ena gima ochomo jatend piny kende nikech ing'eyo ni kwabedo gi gima iluongo ni lawlessness. Kwabedo e piny ma koro chik ok bed regarded to nyaka an gi in. Nyaka waluor. Nyaka waluor. Koro mae miyo nyaka wakwong kech wase kinde duto kae wawacho ni waonge wajumbe. To nyo gik kama koro jopiny oneno. Nikech kinde duto ncha niwinjo ka wawacho ni gini kodhi e parliament to parliament ema dhi konyo jopiny. Wajumbe gi manyocha ne oketo aketa wigi matek ka wi okoko. To kendo gichwo achwa wigi e chuodho ma nyaka chop jatend piny dhi chwo wiye e chuodho. Ne gi expose japiny kendo ne gi jatend piny kendo nyo gikuodo wiye Victor nikech nyithindo gi nyo ochopo e parliament kae kaluwore ni nyocha ok winjgi. Gitemo wacho ok winjgi. Ng'ama gitemo wacho gigi e forums gi te to ng'ama winjgi onge. Ma giko giwacho ni kare koro we wadhi wamos wajumbe ka. Ema koro nyo gidhi mondo mi gimosgie, to moko kuomgi e mondo mi gigoye ane mbaka gi wajumbegi, nikech gitemo go mbaka oko ka, to wajumbe ok winji. Gitemo go mbaka e space mag Twitter ka, mag X ka, to wajumbe ok winji. Koro nyithindo gi owacho ni aa, we wadhi wago mbaka. Emomiyo Victor, obila kane pod ok odonjo gini, to wajumbe manyo ochuno obila gi gini. Wajumbe manyo dinche ne giwinj wach, to nyithindo gi dine ok odonjo ang'owa? Nyithindo gi dinche ok odonjo e bunge. To ka koro wabire kar nek kanyo. Mana kar koso winjo Mar jood burano. Mar jood Yes, burano. yes, yes. Yes. Ing'e ni pile ne wasewacho ni od bura inyalo bedo ni ionge gi numbers. Mane jo sirkand Jubilee kodonjo ne luongre ni tyranny of numbers. To mjumbe ma Homa Bay town ne wacho ga ni gin voting machines. Ka idhi e od bura, inyalo bedo ni in kendi. To ka kiwuoyo gi joweteni, ibro kelo joweteni go te mayie gima Gi ni pachi. gi pachi. Gima nyocha waneno e Lobbying bunge en gima kacha nyaka cha, timre. ni lobbying no onge. Maparo ni kanyo wanyalo miyo migosi William Ruto free advice. En ni wajumbe manyocha oketo e leadership ne kachakre gi speaker, onego bed ni oriembo dala. Nyaka gi leadership mar majority e ute ariyogo. Nikech ok inyal bedo ni in gi wajumbe ma kata wajumbe ma intiere godo, igonegi agogi. Duale ne nitiere National Assembly ndalo mane rach kabisa. To kata wajumbe mar opposition nonyago koko ei ot, to kowuok to wajumbe mag opposition te obet go oko kacha cha. Owuoyo godo, olombo, onyiso ni a watim kama. Jok manyocha William Ruto keto leadership ma entiere ma en majority leader Ichung'wa gi Osoro to National Senate be ineno Aaron kacha cha. Nyocha kata kaka ne giwuoyo e floor, nyaka kata wajumbe gi, kata mamon, noyanyo nyaka e mbele iye kanyo ma kata mamon nche wacho ni ok wanyal kata wawuoyo nikech wakia nodhi wacho nwang'o. To ng'ama dhako kisewuoyo ne marach, ok onya kata dok ir jopiny kuchocho mondo odhi owuo nikech kodwa wuoyo, to okia ni wach mane midhi dirone momiyo kata jopiny dhi timo ang'owa, dhi chaye. Kinyiso mjumbe ni en gima onene en bill ma green, mokia kata nang'o mondike iye kata contents, to ma mjumbe mabo yier kaka in. En gi jolony manyalo konye ng'eyo gik To en gi manitie. jolony manyalo nyise gima nitie. Kineno nokia be pok osomo gino, dak ibede kode piny tinyise ni yawa, mae gima sirikal wacho. Koro in kidonjo e od bura, to mae kaka ilombo joweteni. Inyiso joweteni ni sirikal dwa timo achiel ariyo adek, nikech ma kama kama. Mano nyocha onge. Emomiyo ineno kata jatend piny nowacho maber ni advisors gi communication mare nokotiyo maber. Koro idog ing'iyo ni to foot soldiers ni monego bed ni timo bidding mari be notiyo tije. Nikech kata nyithindo gi kane ineno ka ne nitie mana joma ne gimanyo, be nok gimanyo wajumbe te. Nitie mana wajumbe mane gitimo nani? Mane Mane gimanyo. gimanyo. Kane bill ni kadho mogik makoro nyithindo gi muomo bunge, dong opposition nochung' nikech kusetimo acclamation voice ma speaker owacho ni the highest have it. To ok uwinjorugo, chik owacho nang'o? Uchung' u force division. Speaker notimo mano, nokotimo. Wetangula nowacho ni next order, manyiso ni o decide un wajumbe to mano badhou. Mineno ka wajumbe mag Azimio owuok oko. Koro ka in intiere kacha cha, in partisan, onego bed ni in impartial, isekawo position, in iwuon in chairman mar political party. Jogigo ema sama ji wuoyo timiyo nafasi mondo otim ang'o? Mondo owuo. Ere kaka ibiro telo e ot? Nikech interest ni ng'eny molo interest mar japiny. Koro kanye momiyo ineno ka koro jopiny nowacho ni kara donated sovereignty ni, koro nyaka watim ang'o? Wakawe nikech chik otimo ang'o? Omiyowa. Ka koro joma wa donate ne, ok nyal tiyo. Ng'ato chung' to wacho niya, ni for the love of the boss, I vote yes. Boss ni en ng'a? En japiny? Koso en CS? Koso en jatend piny? Wan kama tek ahinya jomadongo, nyaka waring aringa gi speed ng'wech matin. Bedo ni jopiny nomonjo bunge tiende nang'o? Omiyo aparo gima notimore e piny Amerika ka jomoko nodonjo Capitol Hill. Victor, gino e chuny penjo, kendo en e penjo ma koro berie moloyo penjo duto te. Nikech for the first time, Victor, jopiny osebedo ka loso gi wabunge, to wabunge duoko gi gachaya. Jopiny osebedo ka nyisogi niya, "Ah, magi magi marach, terneuru jatend piny wachni." To ok giwinji. For the first time kuom thuolo mar aboro Victor, iwacho ga kata juma mokalo ncha neno ka nitiere mjumbe mane owuok ni wajumbe nochamo milion 2 kendo nowacho ka juma mokalo. To onge kata mjumbe achiel mosewuok oko motamore ni sirikal nokochiwo milion 2 mondo gigo yes. Koro katiba wacho ni sovereignty, teko en mar jopiny. To jopiny exercise teko ni e yore ariyo. Mokwongo en ni gi delegate tekono through representatives maggi. Kata ginyalo exercise power no directly. Koro delegated power ni ema gimiyo wajumbe to gimiyo bad sirikal mar doho to kendo gichak gimiyo executive. Mak mana ni ka koro wajumbe gi ok winjgi, ka jotelo ok winjgi, to nyo gikoni a we wadhi mosgi koro wadhi wanyisgi gimomiyo ok giwinjwa. To Victor, kapok abiro e chuny penjo ni, ing'eyo ni nyaka dakika mogik mana kama Nyarawila terega, nikech mae en puonj ne wajumbe gi. King'iyo mjumbe Rachel Nyamai, ki ing'iyo Alice Ng'ang'a, kaka nyocha ne wuoyo dakika mogik, ka en thiano, en go agoko, en ayany ne jopiny. To king'iyo kwan oganda manyocha ne odonjo e bunge chieng' cha, tiende niya, wasewacho ni kigoyo mbura, to kik ilor dhoudi te kigo mbura e ot. Kik ilor dhoudi te, weye otuchi moro ma kikase ahinya to onyalo yudo kama ochikore godo. Nikech mbura ni nyalo lokore kodi ka ima hinyi. Mokwongo od bura oger gi pesa jopiny. Mano gima nyaka ikuong ing'e. Ni od bura jopiny oorie, gigero ka gisegero to giorie e wajumbe. To mae bende emomiyo ik omenda ka ik omenda, nitiere omenda mimiyo legislature. Imiyo od bura mawuok kuom ushuru mar jopiny. Koro jopiny ka nyo neno ka jogi ok winjgi, to Nyasaye notimo maber ni wajumbe kan bende chalo gima remo nokayo. Nikech giringo gitieko gicha ka kijende ka ni machiegni. Ma kijende ka ok oyudo joma ne gidwaro ka ma giiko gokgi maber. To gimachielo mane iduogo iyudo ni nyithindo gi nodhi otimie maber Victor. Nitiere mjumbe man gi ng'ol. Wajumbe ariyo. To achiel kuomgi manyocha ne nyithindo ka orodhnogo kidwa neno ni nyithindo gi nyocha ne nigi chuny kendo gi nyithindo manyocha ne ok odhi ketho gik moko aoyaye. Ma ginwang'o mjumbe cha ka nitiere e wheelchair e ndiga mar ng'at mong'ol to gikowe nyaka oko ma ginyise ni a jaduong' in wang'eyi kata odoko ni nogoyo yes kamano ma gitaye ma gitere. Mar ariyo kuom nyithindo gi donje e parliament en ni ne gitero message tineno ka bang'e nikech wang'iyo ni to bang' donjo e parliament ni tang'o ma giyudie. Ineno ka bang' donjo e parliament no ochuno jatend piny godhiambo saa 3 otieno mondo mi ochiw twak. Mano ochiwo twak magerie kendo ochiwo siem. But bang' seche 12 ineno ka kinyne godhiambo owuok ka koro wacho ni a kama koro gike ni I concede ating'o bada. Koro gima nyocha ne nyithindo kalawo mokwongo en wach mar reject finance bill. Ma bang'e gineno ka obedo rejected. Koro ibiro ng'iyo ni nyithindo gi sama ne gidonjo kacha Victor, kata odoko ni obila otiyo gi teko mathoth kamano, to od bura bende en mar jopiny. Ni neno kaka Nyaraila wacho ni gima nyithindo gi noting'o en pi to gang'owa gi simu. Mineno gi bendera mar Kenya. Mineno ka moko osechopo nyaka kacha, tineno ka gin ma e TikTok. Ineno moko osechopo kacha. Nimefika bunge. Yes, nimefika bunge. Tineno ka sama giwacho ni nimefika bunge ni gima giting'o onge. Koro as much as ni wanyalo condemn kendo wanyalo kwedo gima notimore kamacha. To ng'ama inyalo bedo ng'ama nyaka bed condemned mokwongo en jok masumo jatend piny paro. Nikech gini nyocha ne ok onego chop kacha ma nyithindo gi donjie bunge, ne ok ochuno ni nyaka ji tho eka finance bill ni mondo mi koro gol. Nikech koro ne giko ni ji otho, giko ni mwandu okethore, to giko ni finance bill cha bende obedo rejected. Donge dino betie maber ka finance bill cha nowinjie pach jopiny ma dine kete tenge mondo lose e yo maber ka pod ok otimo ang'o hinyruok to gi kethruok mar mwandu ochopie. Mae ema mi iwinjo iwacho ga ni chako chon loyo dhi kajuoga. To bende iwacho ni teko, iwacho ni rieko loyo teko. Koro dine rieko lo teko ka e, nikech kinde duto aparo ni wasegeno kuom obila ma sirikal kata jok manie loch paro ni teko nyalo loso gimoro amora. To nitie kama gik, Victor, minyalo bedie manyap kaka jatend piny nyo oneno ka koro pi ingo ne mogo. Chalo gima oneno ko odhi Ting'o bat ni oloya ok en nyawo. Ok en nyawo. Mano emomiyo iwinjo ka wawacho kata ni janyawo seche moko onge mbala. Koro ma en a win-win situation, nikech ma en pinywa. Kokethore to ma e Kenya kende ma wan godo. Seche moko inyalo ting'o badi kidhi ing'iyo in the interest mar piny mondo mi ang'owa, mondo mi gima kama ne golie chon, nikech ineno ka nyithindo ka bang' ka giseneno ni kare ginyalo donjo e bunge, kare ginyalo lawo wajumbe maringi timo mane giringe cha. Onge Koro gima ok ginyal timo. Onge gima ok ginyal timo. Omiyo koro gidwaro mamoko be bende, gidwaro mamoko bende, nikech giyudo ni nyalore. Koro odhi oketo jatend piny kama tekie. To mogik en ni jomomiyo jatend piny odonjo ka e gin wajumbe, kendo nyaka olaumu wajumbe ge kapok olaumu communications officers. Erokamano ahinya. Ma tiende nang'o? Jopiny monjo bunge. En ni teko oma institution mawacho maluongo ni en bunge kar loso chik. VOJ. Nitie jaod bura moro ma Kisii ma bende osendiko barua ne jopiny kowacho ni ber mondo ovunj bunge. Iluonge ni Manduku. Manduku. Dr. Manduku. Aparo ni VOJ gini onego wache cha straight ni bunge o lose confidence. Jopiny onge gi geno gi Gima bunge. nyotimore cha was a vote of no confidence. Koro gimonego gipenjre niya, confidence no gibro yudo nade? Emomiyo ineno ka nyithindo gi nosenyaka chako penjo ni right to recall. Wanyalo luongo wajunge wa nade mondo wayier moko? Nikech manyocha waketo gi otimo ng'o, oletwa down. Sani emineno kwaneno mokwongo ka mjumbe dhi nchi neno mjumbe ma Nakuru East, nani Gikaria David orwako nyaka sati mowacho ne ji ni I apologize. Ni neno mbunge ma Mbeere North, Ruku, kowacho maber ni kata chik mancho dwa kelo mar kaka ji dhi E ng'anyo. ng'anyo owere go, manyiso nogo bade piny. But ka wadok e bunge, ing'e ni bunge mar Kenya nyaka ne los kata ndalo multi-party mane ji gore mar multi-party, kata ndalo single party state. Kanochopo bunge to kanye mane debate mober kabisa ne timore. Kendo debate ma ji ne nyalo wuoyo ma ng'ato wuok kawuono ma shikukuwe machak kendo dhi mbele kiny kapod wuoyo. Sani gima waneno e bunge onge debate. Gimoro ni idwa bet kaka wan joma jofwambo maluwo bunge, ni idwa bet mondo iluw gima ng'ato wacho e bunge. Onge. Koro wachak gi kanyo. Manyiso ni wabunge wa nok obiro, kokamano to gin giwegi tije adek ma chik omiyogi gikia. Gin e bi gibiro kacha cha nikech luongri ni mjumbe en gima ber kabisa. Pile wasebet kwawacho ga ka niya, wach mar loso budget. Gigi, jogi te across the divide koso gin agina a section of MPs? It is across the divide. Adieri ber mondo wawach. Nikech pile wasebet kaka wacho ni loso budget en tich mar mjumbe. Ok en tich mar serikal ma the executive. En mar mjumbe. To king'iyo kata ndalo mwasewuoyo, wasewacho ni chakre 2013 mane bunge mar bicameral ni donji. Onge bunge mosechung' mo reject budget. Mowacho ni wan to ma e gima executive omiyowa, lakini kaka teko mar chik omiyowa, watamore gini. Nikech nitiere iluongo ni budget, iluongo ni parliamentary budget, Budget office. Yes, ma bende advice gi Kendo e weche giwacho mag kendo, budget. kendo giwacho ga Karach to pile giwacho ni gichiwo. Gisebet ka gichiwo ma kata ndalo mar Uhuru Kenyatta, ndalo Big Four agenda. Ni neno ka ging'iyo ma giwacho maber ni omenda iketo to omenda ok tigo kaka otimo ang'owa? Kaka dwarore. Kaka dwarore. Koro ok en gima ochako sani. En gima wajumbe noweyo tijgi no chon. Pok gitimo tich ma aparo ni 2016 ema ne gichung' kane gilwaro division of revenue bill, to macha cha nolwar nikech omenda mane onego bed ni dhi e counties ne ok giwinjore. Ineno. Lakini ka koro wadok e bunge ka ni mondo wane ni wajumbe, nikech kata kane iwinjo e speaker manokadho Justin Muturi nosiko kanyiso wabunge ni gima wuok e executive en suggestion. En gima un unyalo loko aloka. Koro ka nyicha aneno kata jok moko wacho ni minister mar National Treasury nobiro mosomo budget. Onosomo iluongo ni budget highlights. Nokosomo budget. Ma kata chieng'no ka dine wajumbe wache ni obi abi ochung' kanyo ok wabi bet kanyo. Onge gima timre nade? Onge gima lokore nikech Treasury nosekelo gimiluongo ni budget policy statement mane nigi estimates. Manyiso ni wabunge ema ne decide kama kata nitiere committee on supply. Mane dhi mang'i mang'i ni balancing en nang'o. Mae revenue mwadwa raise. Mae pesa mwadwa spend. Pesa mwadwa spend ni ka jopiny wacho ni pek nitiere mar osuru, ere kaka wanyalo ng'iyo kuonde ma wanyalo timo ang'o, wanyalo golo. Kiwinjo nyithindo ma Gen Z gi, ineno kata gindiko ne nyaka sirikal, ma ginyis sirikal ni onge gimuwacho ni omenda onge. Goluru ofis mar Prime Cabinet Secretary spouse en ng'a? Goluru ofis mar Prime Cabinet Secretary, onge chik. Goluru ofis mar Second Lady, kata chik waonge gimoro ni Second Lady. Goluru budget mar First Lady, office First Lady. Goluru budget mar CSS. Goluru budget mar advisors. Naneno ka ng'ato wacho ni advisors mani State House gin 133 manitiere State House. Nyocha ineno ka Nation Business Daily otimo ni pesa michulo advisors team margi ndi en bilion 1. Koro ka bilion 1 wachulo advisors, bilion 1 ni kigolo ni idwa chulo jo JSS teachers mani interns, ibro ndiko adi? Pesa ni kigine midhi miyo intern doctors, ibro ndiko ji adi? Koro mane nyocha nchi neno kwa ng'iyo kata furniture mane jogi onyiewo nyaka nche gidonji bilion 1. Koro king'iyo pesa gi to iyudo ka pesa to ni mana tie. Priorities ema timre ang'owa? Emoleng'ore. Emoleng'ore. Ka ginyalo ng'iyo priorities, nikech kata an sani kinyisa ni ang'adi 80%, to kanyo ok achul pesa osiptal, ok achul transport, ok achul anything. Pesa na ni achulo godo mana ot madake gi transport na abo chulo. Erokamano. Finance bill koro osebedo withdrawn. Aneno ka ji temo go mbaka e wach mar article 115 mar katiba mar piny Kenya. Weche ng'eny, nyocha osendiko ne speaker, speaker mar National Assembly bende nyocha osewuoyo kendo koro neno ka gima wadhi tiyo gi Finance Act mar 2023 cha ema wadhi tiyo godo e hik manyonge manyien ni. To kata kamano, President nyocha ondiko barua mawacho ni biro chuno ni mondo mi koro ong'ad pesa mane oseket e budget mag migepe mag sirikal. Achiel kuomgi en sirikal mag counties. Ne gilieko kata ne gichano choko omenda maromo 346 billion kuom finance bill 2024 mano obedo withdrawn cha. Wan kama chalo nade? Nyoro kanyo wuoyo nowacho ni biro chunowa ni mondo wahol nyaka trilion 1 mar pesa. Ngeche ni wan kama rach podi, Roslyn. Waholo trilion 1 to wachulo trilion 1. Yes. Mar budget. Mar debt. Mar debt. Koro Yes. wachulo trilion 1 to waholo trilion 1. Be winjore? Wakunyo bugo mar dino bur. Be winjore? Nyo wacho bende ni wantie kod austerity measures bende. Achiel kuomgi en lewni mag CSS ka. Ndire chik moro ma osebed kiloso. Manyicho ok oketo e lwete nikech Manyicho ok oketo- nosekadho. Nosekadho. Nosekadho entiere Aya, kode. Wach mar office mar First Lady, Second Lady, gi spouse mar Prime Cabinet Secretary. Nyo wacho ni gin gik ma koro neno ka gima idhi golgi oko. Donge ma en okang' maber ahinya ma President neno ka gima osomo ground maber? Aparo ni VOJ kiseneno ka at least wan joma ne cover budget mokadho. To aparo ni ka iluongo ni chairman mar chama, John Mbadi, CPA, CPA. ka winjo to nyalo konya kanyo. Ni neno ka budgets mane kadho kaka nowuoyo to ninjo ka nowacho ni sirikal ne tiyo gi bilion 800 mar chulo salary, recurrent expenditure, travels and all that. Sirikandni nyocha iwinjo ka William Ruto wacho ni budget ma gitiyogo mar recurrent en trilion 1 mokadho. Koro manyiso niya, nitiere ji mang'eny moket kae mokony nikech pile pile sirikal ok nyal tiyo tich mar chulo salary. Mar ariyo, omenda kidhi manyo gowi mar pesa. Ok imany gowi mar chulo salary. Imanyo gowi mar development. Kichopo kama koro idhi manyo gowi mar recurrent. Nitiere kama shida nitie. Senior Bonyo ne wacho maber ni sirikal kende moyiene manyo gowi kata koonge go. To kata koonge go, nyaka ing'i maber ni to gowi madhi manyo ni adhi keto kanye. Koro kanye man jogo onego ng'i mokwongo niya, ni to salary michulo ji milion 1 ni. Kae wanyalo ng'ado kanye. Nitiere kuonde moko onego nikech ka sirikal nigi technocrats. To kae iyudo ka advisors be nitie ji 10 kata 20. Jogi gitimo ang'o? To technocrats ma be sirikal ondiko ma mane lony margi to tiyo tich mane? Nikech sirikal ni gimachiel maparo ni gi perfect en tich mar ndiko advisors. Koro advisors ni monego bed ni gido kata ute offices ma giwacho ni gigolo no. Kama pok gi address en kar advisors ni. Advisors gi timo ang'o? Nikech kuonde gi monego bed ni ing'iyo tiwacho niya, ka nitiere ng'ama olony e tijni, to wachule msara mar lony mar tijeni. Advisor madoga keloni tiyo tich mane? Ineno. Koro magi ema kidok king'iyo nyithi Gen Z gi millennials gi, kata kidonjo e space margi, gichano maber kendo ginyisi maber ni waonge shida mar pesa. Shida ma wantiere godo en kaka itiyo kode. Erokamano, make mana kanyo, make mana kanyo. Nikech wadhi kawo yueyo matin bang' kinde manok kende. Fred, chal ka gima Kenya ni akikiore, wan at crossroads. Nikech ma, the expected revenue out of finance bill 2024 ne en 346 billion. To wantiere kod gima waluongo ni debt obligation ma bende nyaka waduoke, nyaka wachul gope mane o accumulate over time. President wacho ni nikech ose withdraw finance bill, net implication en niya, ni wadhi neno gi wang'wa kaka idhi muor pesa manyo oseket ne migepe mopogore opogore kamoting'o nyaka counties. Nyaneno kanyo ka governor ma Kisumu County ywago dhoge tieko ni kik uti gi wach mar finance bill ni mar tamowa e oteku matiyo gi pesa e weche mag dongruok gi chopo dwaro mar katiba mar devolution. Inyalo wacho ang'o? Mano e akikiore. Victor, penjo mipenja no ipenja mana nikech ochuni. To chutho to an to ok onego ipenja penjo. Nikech sirikal nigi jok molony e weche mag omenda mathoth. Sirikal nigi economist mathoth. Monego bed ni ne duoko penjono kapok wachopo kama wanie ni. To wan gi dhano e sirikal michulo omenda lakini gitamore timo tijgi. Mae ema miyo sama piny owacho wacho kamano Victor, tanyalo compare sirikal gi jal motero lawe ka fundi Victor, miyo motero law ka fundi, to fundi ichore ng'ado law gi e sianda nanga mondo odhi obawgo kar thuno. Mano law miyo mikowne fundi to okone fundi ni ng'ad gini gi ka sianda ne koni ibaw godo Piny pod okinyi, kore koni. gavana, piny pod okinyi. Koro sama law ni odhi sama fundi ting'e sama fundi ong'ado komachielo cha ting'e ni kabang'e koni oweyo nono. Koro mae kaka sirikandni chalo. Tiende niya, Kenya wan gi ji Victor, wan gi jolony mathoth. President nyo wacho To yor gigi- maler ahinya. Ka ng'adi mana chuok. Nyo wacho maler ahinya ni ne wadonjo e kinde matek ndwari. Pinje moko masaja kata mag Afrika noruombore piny. To wan ne wan gi weche mag siling mar dola gi kech manyo bedo cha. Kenya ne gidonjo e telo ka weche ne nitie kama tek ahinya. Covid be ne nitie Victor, kanyo. weche gi bedo matek nade to president nyocha ne yiero CASS. Ma ka ok jo Kenya modhi e doho, modhi mochung moyal gini nyaka e doho. Ma kata bang' koseyal gini e doho, to chako luoro gi e toke through parliament. Ma parliament ochako approve gini, ma nyoro nowacho ni en ema ogo gini break. Donge nineno ka nowalo CSS. Timore nade to wan gi jalup jotend migepe mathoth buora. To timore nade kong'eyo ni wan kama tek, to wan gi ofis mar ofise mani iwinjo iwacho ka. Mar first lady, mar second first lady, mar third first lady, wan gi gigi te. Mae to timore nade seche ma jo Kenya neno ka ng'at achiel, mjumbe achiel, ma bende osache ji ong'eyo oting'o milion 20 tere Harambee odiochieng' alanga. Neno ka mjumbe olorie ndege Victor. Tinde Nyasaye ing'e ni nokonyowa. Nyaka nyo jopiny ik gokgi, sani koro giidho mana apiko. Kendo sani koro jok mang'eny manyocha gin godo ka, giduoko convoy gi ka chien. Nikech nyocha nineno ka gidonjo ma kama gibire piny lich. Sani kata bendera manyocha nineno ging'awo e geche ka. Sani gipando. Mae timore Kata number nade? plate gigolo ji Number K. plate gigolo ji K. Mae timore e sechegi. Sani mane piny owacho ng'iewo gigi. Mae momiyo ineno nyisi ni moko kuom gigi Victor ok fall kata mana squarely e ofis mar jatend piny. Jogo moluore gi, jogo monego bed ni sumo jatend piny paro. Either gisume to ok owinji Kata jogi tich otamo. Nikech Victor, gimomiyo jatend piny... Enta jatend piny ema nowacho ni kata mana jotend migepe moko ok ong'eyo ok ong'eyo migepe maggi maler. Migepe maggi maler. Nikech Victor... Ma gimomiyo joge apanyo penje penjo moro ni do you have confidence in your cabinet? Yes, no penje penjo matek no. Nikech ineno ka koro jatend piny wambo chako miyo tich matek nikech waduoko penjo monego bed ni oduoko gik monego bed ni wawacho ne jo Kenya kae. Koro wawe wacho. Nikech waneno ka gima piny Kenya onge pesa. Victor, piny Kenya nigi omenda. Kenya kendo choko pesa mathoth ma king'iyo East Africa tiwacho ni we are the biggest economy. Mak mana ni kuma wakete omenda gi to gi kaka watiyo kodgi to go omenda madhi e mibadhi ema thoth. Iyudo ka ng'ato koseneno ka omenda Victor, ing'eyo ni Kenya kae kama ndara kilomita 1 iloso chiegni gi bilion 1. Ma koseng'i tenda ni nitiere ndara madwa wuok kilomita 70 to macha ng'acho osekawo kata pok owuok e budget. Ema weche mag budgeted corruption ka wuokie. Ka wanyalo tiyo go omenda ma wan godo e yo mowinjore. Ka wanyalo tiyo go omenda mwachoko e yo mowinjore to wang'iyo ni en ang'o gang'o ma ok ochuno Victor. To omenda michoko pacho ka oromo tayo sirikal, omenda mitayo pacho kae oromo chulo jopuonje miwachogi, omenda mitayo pacho kae oromo nikech ka wawach ni ong'weny bathe madhi e gopegi. Nikech mar ariyo, gope mikawogi osebet kikawogi arietha arietha. To gin gope mochakore gi sirikand William Ruto. Gopegi nochakore gi sirikand Uhuru Kenyatta. To William Ruto nowacho ni omenda komenda mwakawo, mano kapod en deputy president, wang'eyo kaka wakawo kendo tiyo maber. Kata odoko ni koro nosedonjo e telo kamano, to iyudo ka kwan gope ma pod wakawo gin gope mang'eny, lakini ing'e ni inyalo kawo gowi Victor katieko. Ok inyal kawo gowi e bank kata mana sani. Kikawo gowi to gimidhi timo godo ok ing'eyo. Gowi ikawo king'eyo ni gowi ni idhi chako chule kendo odhi di ma ka ok igo kode kwano maber te makiny ibi wali e wi odi gino dhi. Koro aparo ni gope ma wan godo gi kaka itiyo kodgi to gomenda ma wachoko kae mae momiyo jo Gen Z ka bende koro riek nikech kani inwang'o conversation madhi mbele space kacha Victor, jogi giriek nikech ging'eyo kwan gope mantie, ging'eyo gimoro amora matimore. Ema nyomiyo openje nyoro ni iwacho ni wadhi bedo gi audit mag gopegi. Nikech iwacho no wacho ni wan gi gope mang'eny to wakia ni wachulo gope adi, wakia ni ng'ama wachulo gowigi, gin gik mabiro abira, gima nitiere kae ni wachulo gowi. Koro nomiyo penje ni iwacho ni wadhi audit gope mag piny owacho. Mondo wang'e ni piny owacho nigi gop Victor, nigi gop Nyarawila, to mae mwachule, to mae mwadong' godo. Erokamano. Nyarawila gi Fred Governor, wabiro duogo iru kendo saa 3 mar okinyi ma kawuono. Wadhi nyaka achiel kachiel e Ramogi FM kama bende weche manyien adimba ka gin mago ma otuche korgo. Ka waduogo nyakwar Mgajwang', jatend jotich mag piny owacho, Head of Public Service, nyocha ogolo ote moro mawacho ni gikone koro neno ka gima twak moro nitie ma ochuo chieng' ma bende biro kelo kanyakla ji e sectors mopogore opogore mabiro loso gima iluongo ni the National Steering Committee kaka yo makende mar temo kol mokuom weche machando oganda jo Kenya. E milombe ma kamano bende gidiro gik moko maromo 5 magiwacho ni biro yawo pap mar twak. Nyakwar Mgajwang', to Gen Z gi en nang'o ma gidwaro bang' ka osego piny finance bill? Dipo ni nitiere gik mamoko ma bende gidwaro? Koso dipo ni josiasa bende koro oteko ng'wech ma koro Gen Z ringogo e Kenya ni? Koso dobed nang'o nyakwar Mgajwang'? Kete mana ka. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality, mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ng'wa twak mar rameny piny. Chik bai. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien. Jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho wache to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mgajwang', ote thoth kaendi antiere kod ote iluongo ni Kola Junior. Oyawre uru te. Attorney General ma Kenya ni kanye e situation ma wantiere sani ni yawa. En e legal iluongo nang'o? Chief Legal Advisor mar sirikal. Kola penjo kamano. Ni kane ineno ndalo moko kane ipenje chik moko bunge to nowacho ni en be oneno gi kaka waneno gi e Viusasa. Eh, koro Kata mana kata levies manyien mane dhi ng'ad weche mag birth certificate na kadhalika, en be ne wendo kuome. En be ne wendo Dong kuome. kata wuode nyocha nineno kodi. Koro nyisi kama entie. Okay. Victor, good morning. The problem mar Kenya is not tax, but high level of corruption, unemployment, high cost of living, and attitude of the people in leadership, together with collapse of our systems in Kenya. Ma ote ma Chris Owala. Aparo ni attitude ne gima wawuoye cha. Ing'eyo ni Victor, inyalo bedo ei dala to samoro lweti ber. Lakini kaka iwuoyo gi jok mamoko nyalo miyo jomoko neno ni in gi sunga ma kata ionge sunga. Koro samoro jogi biro neno ni "Ah, samoro kare pesa wa kata lemo manyocha wamiye ni emomiyo olosonwa kama." Koro kaka iloso gi jopiny e seche ma jopiny onge school fees, e seche ma ngima tek ma wawuoye weche mag pek mar ngima, tiyudo ka ng'ato wuoyo ka loso ka go agoge kaka nyo wajumbe wago agoge gi jotelo mamoko mane sirikal machalo David Ndigi miyo keto jatend piny kama tek. Koro miyo sama ineno ka piny tek to onego bed ni dhogi bende ikuoyo. Ok bed ni ithoro kuoro wach michalo ng'at ma thiaro ne jopiny wach. Mano ema koro miyo jopiny jokaw chik e lwetgi. Aparo ni kata nineno jalup William Ruto Rigathi Gachagua osewache mang'eny kata nyoro be nowache kane en Kablong kucho kowacho ni jogi osechiemo moyieng' kata ka giyieng' ging'ogne jopiny. Ka koro mae namba ariyo e sirikal ema wuoyo kamano. Manyiso ni kata en be kamochope no oneno ni weche otimo ang'o richo. Tineno kata nyithi Gen Z gi kineno ni ineno Weche ka richo kosembe omanyo mana political space mo. En oyudo opportunity. Oyudo thuolo. Oyudo thuolo. So Riggy is an opportunist. Mano te kaka siasa en. Siasa kama ng'ato fuok matin mowuok to kanye ma imbe ik capitalize go. To sani kineno to luwo script mar Ruto nikech kata Ruto be kane ineno ne nie sirikal to ne go sirikal e iye ka. Koro scripture ema Riggy G botimo ang'owa omako. Manyiso ni kama en be entiere gi Riggy G be nyaka bede ni ok ber nikech onego bed ni giwuoyo dhok achiel. Sirikand ni en ni ineno kane gichako Riggy G nowacho maber ni ma sirikand No shareholders. Shareholders. Koro nochopo kanyo ma koro sani giwacho ni ji oluore te. Ote moro kae wacho ni Ramogi penj na jopiny ni ng'anyo madhi e parliament cha ne polis owegi aweya mondo gidonje adonja koso waweuru wuondore to kara MPs mag Azimio kara noringo nang'o to ne ok gi support bill ni. Ing'e ni gima ne timre e bunge kacha cha ne onge kata kiwuoyo gi wajumbe gima notimre. Ok apar ni nyithindo ka ne manyo ni Azimio gi gi Kenya Kwanza. Bunge as an institution. Gin ne gidhi for bunge as an institution. Nikech ni winjo kaka owacho ni jogi owacho ni gima nyiche gitimo cha omiyo bunge no confidence kuom jopiny. Emomiyo ineno ka sani kineno kata weche mantie winjo ka gisiko ka giwacho ni to i recall mjumbe ni nade. Koro kata mjumbe mar Azimio go kata kane gigo no to nitiere chien kuchocho ma samoro be pok gitimo ang'o gichung' gi japiny. Fred. Ng'ato ywak ka ni jood bura mag Azimio to ne ringo nang'o kane gisego no chieng' mane joka ostorm in parliament. Aparo ni Victor gima nitiere ni jo Kenya igi owang' gi wajumbe te. Ma kata gin bende gin gi richogi. Mak mana ni kano gika e To ne gichalo gima gigo no manyo jopiny owacho. Lakini nyocha gin bende jopiny yudgi kacha to od bura otote. Onge ng'ama ber gi ng'ama rach e od bura cha. Joka chalre, giwacho dhok achiel, ka sama gimedo sachgi to gimedo kendgi. Giwegi to ok giwinj jopiny. Koro nyicha ne ok ginyal rito. Emomiyo nitie osiepa achiel kuomwa ma nyocha ni e od bura kacha Victor. Seche mane gicha timore, moko kuomgi noringo kendo gine gilorore ma koro gin wang' adi? Gin wang' achiel. Ma kata kaka nyicha ne ineno gidirore wach e ginene e od bura cha. Koro ne gidhi giyudo ka jawasikgi en ng'at adi? En ng'at achiel miluongo ni japiny ma nyo odonjo kacha. Ting'e ni Victor, gicha ing'e ni chalo ndalo moko jaod bura moro nowacho ni kama findio ni kama ndrama. Nye jood masani ma Machakos. Ma Machakos. Nyocha jogi ok par ni jopiny nyalo chopo kacha. Ming'e ni gini omako kata mana pinje Afrika mamoko to gi piny ngima jo Kenya. Gima osekawo jakom dweche mang'eny higni mang'eny to un to utime piyo manade. Jomoko ne gine ne goyie mbaka kamano. Jakom is a respecter of institutions. Yes, of institutions. Ong'eyo ni bunge is a very a key pillar in any democracy. Even these people are respecter of their institutions. Okay. But they only visited what belongs to them, if I may say so. Koro gima timore, jogi nyodhi olimo odgi kama gichule ushuru. But ewi penjo nini to ere kaka jogi nye, wajumbe gi nye ringo gi te, macha koro ne gilimo bunge. Koro bunge kacha ok ging'i ng'ata ng'ata, jogi koro chalre te. Iwacho ga ni punde chalre nikech gin wajumbe giduto te ma dine nwang'i gi suit kaka irwako ni, ting'e ni joka ka ok bi ng'iyo ni nigo yes kata nigo no. Ikuongo iiko goki mondi, eka ing'iyo kaka itimo ang'o, eka ing'iyo kuma iluwo. Wan kama tek ahinya. Okay, Tom Jaradiera wacho kanyo ni Victor, wan kama tek ahinya. Two wrongs don't make a right. Police notiyo gi excess force mar hinyo jong'anyo. President nowacho kane en e gwenge mag Nyahururu ni nogo erokamano ne yudhe kuom ne bedo kod ng'anyo mamuol. Nobedo nade ni ng'anyo mamuol ni obila ni kuoro nyaka kawuono Nairobi ka kuonde moko kadhre. To penjo ka ni VOJ idhi chopo e tich gi yo mane? Oyo, wan gi press card. Procession olwe kanyo ma adonjo gokinyi. Ayudo kanyo ka jogo ogeng'ona kanyo to gineno mana badge mar tich. Awacho ni adhi tich alewo jo kama. Giyawo na yawo. Kata mana bathe piny ka. Aparo ni yo madhi State House, aparo ni gisebet ka giloro nyaka nyiche ng'any chakre. Okay. Ng'ato penjo ka ni maka Juma, jodala wa waweuru wuondore. Ruto luongo romo mar ang'o kochopo sama idwa kal bill makelo ne pesa. Ruto ne thiano ni atatukalia ngumu round hii. Why? Adek, why did he refuse to account for any project done in last year's funding? 4, why can they account, can he account on a better way of collecting revenue mar jopiny? Ma ng'ato openjo ka anonymous. Nyingi to kod ikonwa ka, erokamano ahinya. Oyawre uru, nyoro jatend piny nowacho ni finance bill onge wach mar low, sani search en 1K. Title deed mondo ikaw en pesa mang'eny, gini omed from 1st of June. Kara ng'ama omedo gigi? Ma concerned citizen penjo kamano. Aparo ni VOJ kanyo onego waler ne jopiny. Ni chik ne nitie manobiro ariyo e bunge. Ne nitiere gine amendment mar Land Act manobiro manokel gi Kimani Chungwa. Maparo ni barupe osebet kawuotho ma ji wacho ni gino notimo ang'o nobedo recalled. But nitie machielo ma pod nitiere mbele bunge manokel gi mjumbe mar Ruiru. Koro mane maparo ni jopiny bo onego ng'e ni chik machielo pod nitiere ang'owa e bunge. En mana ni ok en ei finance bill. Aparo ni gima ji confuse ng'iyo ni ne pesa no ni ang'owa e finance bill. Okay. But chik mano osekadh kato pesa no nitiere mar search no. Okay. Okay. Nixon Obareja Kabunde penjo kanyo ni jatelo makota dho jopiny. Kenya pesa ng'enye ma we don't need budget cuts. Even last year's budget was still high. Nixon Obareja Kabunde kawuok Oturbam Agwom Rodi Kopany wacho kamano e ote mare kaendi. Okay. Moro ka wacho ni maka jomo oyawore oyawore. Un tinde kaka wanene ni un tiju en mana soko sirikal. Ma ote mar kijana ma ja UDA penjo kamano. Mane kaka onene Victor, to aparo ni wahero piny Kenya. Kendo kama wantiere ni onene gi angolo mathany-thany. To mane kaka onene. Victor, wacho ne sirikal adier en konyo sirikal. Ing'eyo kancha ne waloso weche mag finance bill. Ng'ama oeri ma wacho ni adier. Kendo wahero William Ruto, en jatend piny. Gima nyaka jo Kenya ng'e duto te ni wan na gi Kenya achiel kende. Ma ka wawang'o Kenya ni watieko, to nyaka wawegi wabiro wang'ie iye. Onge ng'at man maber seche ma lawlessness odonjie piny. To dinyocha bed ni wawacho ni ber ber kaka wabunge wacho ni ber ber cha. To ok wakonyo jatend piny. Ma emomiyo wanyiso jatend piny niya, moko kuom joma oluori masumi parogi, mineno koro weche ma ineno kaka mwabe wabire weche mag Linda Mama, wabire weche miyudo ka ogol lakini kuma pesa gidhiye onge. Magi gin penjo ma jopiny penjo, emomiyo nyieno nyalo nene ga angolo mar UDA, onyalo nene ga angolo mar ODM, mak mana ni gik mabedo ni adieri to chung' kaka en adiera, ni jatend piny nyaka wasume, wabed jo media, wabed jok momiyo tich gi jok mamoko gi paro maliw mondo Kenya odongre nikech William Ruto biro wuok to Kenya to biro dong' kosiko. Erokamano. Jomadongo, Radio Ramogi osetieko weche manyien lak saa 3 okinyi ma kawuono kendo ne jowa mane winjowa kokalo kuom Ramogi FM waduogo uru kendo kaka wanene chenro ma koro wadonjo e tielo mare mogik tarik 1 dwe mar 7 higani mar 2024. Kane pok wadhi e yweyo jomadongo kapok wamulo wach mar barua manyocha ondik kod Felix Koskei ni endi, nagombo ng'eyo ni to weche ma osetimore gi e Kenya gi nyaka kawuono ni endi keto governors mekwa kama chalo nade? Nikech ne wawacho kanyo ni kaka itime malo kae kaka itime mwalo ka. Dibed ni koro Gen Zs gi bende nyalo lokore kod sirikal mag counties bende? Aparo ni VOJ kata kapok wadhi e wach mar Gen Zs gi kaka pesa tiyo e county. Kane ineno barua mar gavana ma Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, to wacho maber ni gini kik tigo mondo koro ng'ad omenda matimo ang'o? Madhi e counties. Jawinjowa gi janenowa gima onego bed ni ging'eyo ni chik mar Kenya Article 203 mawuoyo e wach mar pogo omenda wacho maber ni counties onego yud 15% mar omenda ma obedo raised revenue, national revenue. Manyiso ni king'iyo omenda ma counties yudo kata masani e chik monego bed ni giyudo e finance bill ma koro weche ne tekni. Counties pok oyudo pesa monego gitim ang'o monego giyudi. Pok wachopo ga 15% Pok wachopo ga minimum. 15% nikech iwachonwa ga ni wasechopo 30 something percent. 10 30 something percent mar budget mar revenue mane. Nikech wasebet kwa yware sani kineno the most recent accounts. Audited accounts iyudo ka wan 2020. Counties pod ogo na 2019 gini chien koni. Koro omiyo kigoye gi machien to pod counties biro mana yudo ang'owa pesa mapiny. Ka sani de bed kata nwagoye gi 2022, 2023 nikech sani wantiere 2024, counties onego bed ni yudo bilion 400 gi wiye. Koro mane kama onego bed ni wachako wuoyo mokwongo ni to be counties yudo 15% monego giyudi. Emomiyo ineno ka ne gidhiro chik ka giwacho ni chik onego loki mondo wach ni the most audited revenue. Nikech mano chik ok owacho ni the most audited revenue. Nikech ka giwacho mano to koro ja county biro wacho ni mae pesa motimo ang'owa monego miwa. Mar ariyo, kineno Gen Z miwuoyegi, Gen Z gi wacho maber ni opulence, largesse manyocha jogi nyiso. Ma mjumbe wuok Citizen to chikre ndege to dhi Thika Road ka ni ok onyal tiyo gi ndara nikech pesa otimo ang'owa ile. Owuok e bunge to odhi iko Kikuyu to oa Kikuyu gi ndege to ochako oduogo kendo session mar ariyo mar bunge. Ochako owuok kanyo odhi Kericho. Ibi aparo gavana moro mane odhi tero court order gi chopa. Gi chopa. Koro iyudo ka mae gima wang'o i jo Moko be loko Gen Z. lewni e airport. Kendo kama ni iyudo Mano ka e gima gigi ineno ka donjo ne jo Gen Z nikech in iwacho ni pesa onge. Pesa no ok onya kata yudo motimo ang'o modhi somogo. Sani ng'iye kata king'iyo fee structure wan ndalo mane wan e university. Ng'iye ane fee structure model ma sani ma sirikal okelo. Ji adi mabiro dhi e university? Manyiso ni obedo somo obedo for the rich. Sani ni ineno kata ndalo manyiche timo joint gine joint placement ma joma donje University. mbalariany. Ni ineno ka ng'eny gi o decide mar dhi e technical institutions gi colleges. Nang'o? Nikech ok ginyal timo ang'o? Ok ginyal chudo. Koro iwacho maber ni pesa ni to nitie, omenda nyicho chok. To pesa ni priority ni kanye? Nikech kama entiere, chal ni nitiere jok ma gin teko mar pinyni ok giwinji. Lakini ja Kenya ma kawaida machulo osuru to winje. Koro mae miyudo kata counties nyocha ineno ka governors nyocha odhi Ghana. Tich maber kabisa mana gidhiye. To ka nineno communication mana kaka ineno William Ruto wacho ni en be jo communication ne nyocha olete down. Tiwinjo ka ne gindiko ni governors nyocha odhi somo kaka iloso choo, kaka ji dhi e choo. Koro idog ipenjri ni Kenya kae gima kamano waonge go koso nade? To ne en safari maber kabisa. Koro luwore gi kaka jogi ma golo communication nyiso japiny ni governors gi odhi timo achiel ariyo adek to safachgi ni mae kaka gidhi loso ngima mar Jopiny. counties ma gintiere kata mar jopiny. Koro iyudo ka governors gi be mana kaka malo kuchocho nitiere gik ma gitimo ma gin nitie ndalo ma nchi neno kata e space kae jogo penjo niya kaka governor ma chairperson mar COG. Council of Governors ni penjo ni saa adi motiye. Nikech king'iyo wik achiel en Nairobi e buche mag sirikal ndalo 5 ndalo 6 otiyo ne jo Kirinyaga saa adi. King'iyo governors wagi gin ga bura after bura otiyo saa adi ne Donge buche go are japiny. part of tich. William Ruto kane odonjo to wacho ni we need to reduce talk shows. Donge en ema nowacho kamano? Mowacho ni we watine jopiny ahinya molo buche mwatimo ang'o? Mwabedo go mang'eny Mwabedo go. gi. Koro space ma to ok wachna. Mae jo Gen Z osebet ka wacho e space, kidonjo e space go. Giwacho maber niya, jogi tiyo saa adi? Mana kaka William Ruto ni ineno kipenjo be ni isedhi safar 64 nyaka nyocha idonji. Isebet kitimo ang'o e pinje mitimo ang'o? Midhiyegi. To niwinjo kowacho maber ni pinje madhiyegi atiyo ne japiny. Koro mage penjo mineno ka jo Gen Z gi nitiere godo gi elected leaders. Kaka gipenjo malo ka, gibiro penjo governors bende. Kaka gipenjo governors gi MCAs manitiere. King'iyo audit kendo sani Koro chal ka gima governors ma bende gini ne neno ka gima ne morogi molo kaka siasa mar Kenya nogore 2022 cha. They should be a worried lot. Victor, onego gibed worried nikech kineno kata nyithindo gi timo research ma wacho kamoro wacho ni kata wan jofwambo gichiegni kawo tijewa nikech kineno kata reports ma ging'iyo kaka gichambwa reports ma control of budget kaka mar auditor gigolo pesnigo kendo ineno ka gipenjo ni MCAs ma kama kama nitie county mantie giwacho ni MCAs otiyo gi milion 11 e chiemo e lunch. Koro ipenjri ni to chiemo ni ne en nang'o gi staff makuro gi ang'o ma gichamo e dwe machopo milion 11. Koro iyudo ka nyithindo gi kolo gigi ka penjo ni pesa uwacho ni onge. To pesa mitiyogo e gik mok onego bed ni itiyo godo gi to ng'ama puodho. Mano Victor. Fred, mapiyo piyo, go wiye, go wiye. Ng'eni isemiyo wach olalna. To e kaka. Aparo ni nyicha naneno ka wago mbaka gi Jay, senior Jay to nowacho gimoro maparo ni ka governors noneno kama nowache mokabi wache, okabi wacho ka. To onego bed ni wigi osechako konyogi. Nowacho ni lweny ni koa ka e to governors gi county governments onego bed ni chako budo wigi. Gichako budo wigi nikech ing'e ni Victor ndalo mane iliedo gi wembe gi, ting'e ni nitie kaka ikawo sabun tigoyi e wiyi. Koro Waswahili bende wacho ni kineno kilielo nyawadu, tichak timo ang'o? Ichak budo wiyi mondo ka jawembe biro to yud ka wiyi bet yom. Kama lweny dhi dhiye bang' ka jogi osetiekore gi William Ruto to chomo ka governors. Nikech mae ok en wach mowacho to kaka Nyarawila wache ni ka niwinjo mbaka magore e space kacha, magore e X kacha, to giwacho ni kaka timore malo kaka timore mwalo. Governors magwa bende osebedo ka tiyo aoyaye e yo mar arietha gi pesa mag piny owacho. To mae nyithindo ka biro nyisi nyaka lipode mosebet ka wuok kuom Auditor General e county ka county. Ma bende gin gik ma wasebedo kwa wuoye, kata samoro wan kwa wuoye tinjo ka koro jo governors owuok kodwa tung' mosuo. Koro wan be nwawacho ni, we kare koro waweuru e lwet nyithindogi. Mondo mi koro tim ang'o? Gidil kodu kaka gidwaro. Storming mar parliament cha. Victor, nyaka obed warning ne governors to gi jotelo duto nyaka wajumbe gomenda mag CDF ma gin godo. Nikech governors kae mibiro yudo ka kawuono kitimo auditing mar jok mondiki e tich e counties gi, tang'e ni giwinjowa. Emibiro yudo ka governor odhi omanyo yuore. Ibiro ka governor odhi ondiko kiang'o, ondiko kiang'o ma king'iyo audit office go, kata kaka ondik jogi, to magi bende gik ma sirikand William Ruto ne bedo accused godo ni gitimo weche mag ndiko malo kae. King'iyo Victor, achiel kuom mbaka manye ogore e space kacha, ma en gima nyocha ne owuok juma mokalo, Nyaroera kinyalo paro, to giwacho ni gavana machon ma Migori kuom ranyisi Okoth Obado ne odonjne ni okwalo bilion maromo nukta bilion 2 mano koluwore gi EACC. To bang'e ne owinjore gi EACC ma oduoko milion 234, gimoro machalo kamano. Nitie mwanduge mamoko ma owach ni koro ibiro go note. Koro ibi go note. Koro jogi penjore Victor ni omenda madhi ne county e higa achiel ing'eyo. To ka ng'at achiel nyalo kwalo bilion 2 ma koluwore gi report mar EACC okwan. Tiparo ni bilion 2 gima ne nyalo time gi e ngima oganda jo Migori. Koro magi bende giwacho ni timore e counties mamoko ma gimodong' en ni iyako county. Koro aparo ni ma bende onego bed siem ne gin ni samoro jogi kotieko koni to bende ok mana samoro. Wanyalo bende kwayo jien jo Gen Z gi. Ni ka gini otieko mbaka ni orumo malo ka ma William Ruto oseluoko ode ma gik moko koro los kare to nyaka koro dhi luok counties mondo mi ng'e omenda mokel ne counties ok en omenda mokel ne jodongo aich machiegni gi governors to en omenda mokel mondo otiek dhier mokwako kaluo mondo omenda no obed accounted for e yo mowinjore. Ma en county ma Nairobi mantie ofis owang' kendo notimre e county ma Embu. Mani neno ka ofis boloko dhi nyaka mar KRA, nyaka ofis mar party, nyaka mtokni mane nitiere kanyo. Kapani kanye monego wachope. Aparo ni kineno ka japiny chopo kanyo to koro nyaka koro wakwedi nikech nitiere gima miyo japiny mirima tere kanyo. Nikech ing'e ni ofisego oting'o documents moko manyalo konyo e weche mag ng'eyo ni weche mosebedo ka nitie Nairobi ka kata mana Embu kama jakom mar UDA ae. Weche osebedo ka nitie mang'eny ahinya. To koro no ok e solution nikech pod gigero ofise gi pesa jopiny. Nikech iwacho gima mangima mokalo nikech ing'e ni ofis mar CDF kiwang'o to gere gi pes jopiny. Gi pes jopiny. Mtok CDF kiwang'o onyiew gi pes jopiny. Osuru mar jopiny. In miwang'e ni ichalo ng'ama owang'o e skul. In ema pod ibiro chak itimo nade? In ema pod ichak ichule. Koro wang'o mwandu mag piny owacho gi mwandu mar ng'ata ng'ata ok en solution ne gini. In fact Luo lo wacho ni wang'o ot en gima keke. Nikech iwang'o nyaka ngima kanyo. Lwenda moro samoro ne nitie kanyo. Mano ngima ma Nyasaye ochweyo. Mak mani jomadongo biro chuno ni mondo koro waring speed ng'wech matin. Richo en richo. Kama wakwedo nek ma oya e mobila timo gi kethruok mar mwandu ma jopiny timo giduto gin richo nyakwar Mgajwang'. Ka en ng'anyo mamuol, obed ng'anyo mamuol. Kata obedo ni piny owacho kokalo kuom jatend piny nyoro ne owacho kanyo nitiere criminals mamoko mane odonjore no infiltrate e weche mag ng'anyo mamuol manyo omiyo weche koro chapni ma ka kod kacha nyakwar Mgajwang'. Opogore kod mano piny owacho koro wacho ni giikore mar timo twak gi jowa matindo kendo nyo gigolo gund weche moko maromo 5 magineno ni biro bedo gima long'o mokalo. Riwruoge go okwa mondo oor nyinge jochung' mag ji 2 e apisi mar jatend piny kapok ochopo tarik 7 dwe mar 7 higani chieng' 77 mabiro bedo e komiti madhi tayo twak magalamoro kod rowere. Barua makende mane ogol kod Felix Kosgei bende wacho ni komitino biro ting'o ji 100 kendo en ema biro tayo apudno midendo ni The National Multisectoral Forum madhi kelo kanyakla riwruoge ma ok mag piny owacho, jokanisa nie iye kanyo, ojende, kendo ma endi giwacho ni komitino nigi ting' mar chano kaka twak dhi bedo, loso agenda mar twak, keto thuolo mar ma twak onego timie ni en kinde mane e kind weche mamoko. Weche moko maromo 5 nodier nyakwar Mgajwang' nimar aput magalamoro mar twak gi rowere geto twak ewi thuolo mag tije ne rowere mokwongo, usuru michoko e pacho ka mar 2, gope ma sirikal nigo mar 3, nywako gi e telo kod ler ewi kaka itayo sirikal kod yore mag kedo gi mibadhi. Wach ma Gen Z owacho ni kanyo waonge wan gi weche wa 14 ma wadwaro ni ukwong ukol komoni to romo. Ma kamano wan waonge. Wayude uru e X space kanyo mwayale wechewa. Kanyo mane wachako loso weche mag maandamano gi, kanyo be mwabiro tieko wechewa duto. Jomadongo wacho nade? Gen Z oramo. Aparo ni VOJ. Giwacho ni onge reverse gear. Aparo ni VOJ kama jatend piny Kenya nitie kata sirikal mar Kenya. Kani neno jowetewa Linus Kaikai, Joe Ageyo to gi Eric Latif. Kane otemo dayo dho mar migosi William Ruto, kotemo penje ni to bo ong'eyo gima rawere dwaro. Apani kisenene space kata kuonde ma gisebet ka gindiko, gisebet ka giwacho ni you don't get it. Manyiso ni jatend piny Kenya ok winj gima gidwaro. Ing'e ni bura ma kama kani iluongo tiwacho ni wayawre ne bura. Biuru mondo ukel wecheugo. Kusekelo wecheugo to watimo gima iluongo ni TOR. Terms of reference. Terms of reference. To wawinjre ni 1, 2, 3 e weche mane ukelogo te. Magi urgent, magi short term. 1, 2, 3 magi long term. Okay. Koro wawinjre ni to koro going forward. Ere kaka koro wa address short term gi long term gi. Ka nineno kaka ne giwuoyo e space, nineno ka giwacho maber ni sirikal oseketo negi nyaka agenda. Gin ema gin aggrieved. Manyiso ni gin ema onego bed ni imiyogi nafasi ni mondo giminyis sirikal ni ma e gima wadwaro mondo timnwa. Koro chal ka gima sirikal oketogi e kona. Nyisogi ni mae kaka gitwa. Mineno ka ne ginyiso William Ruto ni you don't get it. Kaka wan nokelwa, kaka wasebet kwatimo gik moko. Ok e kaka nyithindo gi timo ang'owa, timo gikgi. Koro mano e gima sirikal okwongo ng'e. Ni to nyithindo mwadil godo gi, gikgi gi gitimo nade. Koro ka wadwa donjo e space gi no, to wadonjo nang'o? Wanyalo keto wiwa nade mondo wawinjre gi nyithindo gi, mondo wawinj gik ma gitimo nade giwacho. Jatelo ni winjo kosewacho maber ni asewinjo gik ma giwacho. Wach mar CSS aketo tenge. Wach mar public debt, wadhi timo audit. Ni winjo kowacho noyie kata kelo special auditors mondo mi ong'i. Ting'e ni ma gima Okiya Omtata senator ma Busia osebet kawacho mane owacho pile ni ere debt register ma wantiere godo. Ang'o ma wachulo? Nikech budget wa kidwa go budget, first charge en ga public debts. Manyiso ni igole ni mae gowi ma koro wachulo higa ni waket tenge. Bas idhi igolo budget mar parliament, igolo mar judiciary, igolo koro ing'iyo mar executive. Donge kaka gitimoga. Koro ka conversation ni waonge go, dhi bedo nade? Mar adek, iwinjo ka jo Gen Z gi wacho maber niya, ute nitiere, institutions nitiere mar deal gi wach mar mibadhi, corruption. To ji osebedo ka imako ng'ato, itere doho, owuok, chal ni onge gima timre. Giwacho maber ni wige 2 ma gisebet ka ging'anyo ni, gisetimo gimiluongo ni gi implement chapter 6 mar katiba. Mar katiba. Iwinje space ka giwacho ni gi implement nikech gitimo research, gigolo gima jogi nitiere godo, gik ma gisebet ka gitimo ne jo Kenya. Ni ineno kata week mokadho cha kane finance bill okadho tich ang'wen, second reading, niwinjo ka giwacho ni boycott, boycott. Manyiso ni ne ging'iyo nyaka tije ma wabunge gi nitiere godo, biashara ma gintiere godo, to giwacho nang'owa boycott nikech gipenjo ni to jogi biashara gi giyudo nade. Gi ndalo ma gisebet ka gitimo ang'owa, gisebet ka gintiere kaka wajumbe. Koro mane momiyo sirikal onego go back to the drawing board. Kata ka barup Kosgei no nosebet, William Ruto noseromo gi jokanisa, oseromo gi stakeholders, to podi nyithindo gi oramo. Giwacho ni wan forum wadwa ni mondo warome en space. Kendo ne giwacho ni wasebet kok wawuo maber. Lakini kibiro to wabro miyi respect no. Wabro wuoyo maber kendo wabro miyi nafasi mondo iwach gimiwacho mondo wan be wanyisi gima wadwaro. Koro aparo ni mano e gima sirikal nikech list ni to ne gisewacho ni mano to maru. Ok en maru. Mar ariyo ne giwacho maber ni weuru penjowa ni leaders wa gin ng'a. Wan ok wan jok mubro luongo to dialogue to wacho ni ji matin ma watimo ang'o, wan ne waromo godo kosetimo ang'o, owinjre. Gidwaro space ma kata ja youth manie gweng' cha. Be donjo ni mana gi nafasi mar penjo Ruto maswali mana kaka ja youth ma Nairobi ka, mana kaka ja youth mane loka. Koro ne giwacho ni gin kargi en space. Ok dialogue mar ji matin ma William Ruto gi jo kanisa gi jok moko gibiro winjre go to giwacho ni kae kaka watimo ang'owa e kaka wabet. Koro kata ka giwacho ni gidwa leaders, joge wacho maber ni wan watimo ang'owa, Waonge gi jotelo. leader. Yeah. Fred, president pod ni kama tek ahinya. Neno ka gima omake kama rach ka gisebedo kiwacho e chenro mar kaka wanene kaendi. Yudhe wacho ni ok diyienwa agenda mar twak. Wan e weg wach. Ok gimaki amaka kama rach, to bende kama rach ma gimako no gidiyo. Koro ing'e ni Victor, ing'e ni William Ruto bende riek. William riek. To mak mana ni rieko ne chalo gima rieko mar kijende gi biro gi lony manyasani. Koro giseyudo noriek ma kikete e wach ni we ni mondo owuo to gwenyi. Nyoro kende machalo gima ne wacho dwa bage. Koro ging'eyo ni ng'ani dhi lombowa gi weche mamito mito kwabedo kode e room. Ma kibiro to osegwenyi ma kata gima nokeli kacha. Wi koro iwil godo, ofuku ni bende idok ka ber nikech wawacho ga ni William Ruto bende ng'ama ng'owa, ng'ama lwete ber. William ng'ama lwete ber ma kiromo godo to be idok ma ka ngimani olokore. Koro nyithindo ka wacho ni Itemo ngima wacho nang'o? Ah, ah, Wacho Victor, ni mondo otiek gi wiyi. Isemose, isemose. Onge ji duto mosemoso William Victor. Dong kata wajumbe ma Kaluo ka yande nomoso. Tiwinjo ma kowacho ni awan koro watiyo gi bwana ni. Itieko atieka gi wiyi. William ng'ama lwete ber. King'iyo kata chon. To Victor, conversation mineno nyithindo nigo ni. Yes. Ok en gima thany thany. En gik mani winjo ka jatend piny William Ruto wacho nyoro ni magi gin gik mosea mabor mana kaka nwawacho juma mokalo ni moko kuom richo ma koro ineno William Ruto thoe ni otho e gowi ma ok meke moko thoe e richo Kenyatta otho e richo Moi William Ruto sani inego ne richo Kibaki inege ne richo Uhuru Kenyatta weche mag ukabila nyaka appointments gi mamoko gi te ok gin gik mochakore ndalone. Tabu, ma, tabu mare samoro ni pok otiye e corporate world, osetiye siasa. Mane, mane gima, gima, gima nochakogo. Ok ochuno Victor nikech ing'e ni presidency en an institution ok en ng'at achiel ma nitiere jok mang'eny matayo migepe mopogore opogore to mano bende mamiyo ochako bedo gi josum paro. Koro Victor kata in inyalo kawi kawuono tibedo president maber kiyie ni mondo mi advice mamiyi to gi jok moluori iwacho ga ni osiepeni chal kodi gi jok moluori gi to ka samoro jok mantiere machiegni gi ok miye paro maber ineno ka achiel kuom gi Oscar Sudi nyoro no oseting'o bade ma en owacho ni en ka koro tek kamae to onyalo lal chiegni bang' higni ariyo eka chieng' oduog bang'e iwinja koro gik sama ka koro weche tek to William Ruto emineno nitiere kata makosa mamoko ma ok meke owacho ni nitiere mane Kenyatta gino otimo to nikech ka koro jo Gen Z gi piny owacho koro gi kijende gi wacho ni koro giluoko piny koro ging'iyo ni to ng'at mane mobedo e kom maduong' no kuom sechego ok ochuno ni gigi te mana kaka nowacho unemployment kata koso tije ok en gima ochakore gi William Ruto mak mana ni nowacho ni odhi address gi nowacho ni nitiere gik modhi timo kabiro e chuny wach Victor kaka William Ruto nyo oluongo nyithindogi mondo gibi e mesa gibedi Victor nyithindo ka jatend piny oseng'e maber ni giwacho ni gin gionge gi jatendgi gin gin Gen Z gin gin millennials gin gin anonymous kaka gin no maonge ng'at achiel nyocha nineno ka moko bende ma samoro ohero omenda nyocha otemo nyiedhore ni gin e jotendgi to nyithindo go wacho ni aa mago jogo ok wang'eyo mago achudhe ma achudhe mabiro e lowa koro gima William Ruto temo timo kae Victor ni William Ruto ong'eyo yore ariyo minyalo neg godo gweno to yudo ka gweno ni e bwo dero gweno dagi wuok oko to William Ruto ong'e ni yo achiel monyalo lawo monyalo nego go gweno ni en lawo gweno aching' ma nyo otemo go bila kolawo gweno ni aching' to gweno ni otame mako koro odiro ne gweno ni bando odiro ne nyithindo gi bando mondo giwuogi e mbui kama gintiere cha iwinja emotemo luongo gi e burani luongo gi e burani William Ruto temo diro negi bando mondo ka giwuok to odhi ng'e ni jotendu gi kare gin ng'a iwinja kuom sani gitamore ni gin gionge jotelo ting'e ni koyudo ni jatendgi gin ng'a to odhi tiyo gi jotelo go e yore ariyo koro ing'e ni kusewuok mubiro e mesa ni koro ubet to giko ni kiri wach niya bas donge Nyarawila gi gavana emukelo kaka jotendu koro William nyiso ni okay kare in ema nyocha in e tok gini koro ing'e ni nyithindo ka dhi bedo ni gigolo dug-gi koro yot mondo mi government o target gi yot mondo mi kaka sirikal koro target gi gi yore ariyo sirikal tiyoga gi yore ariyo ni sirikal temo compromise ibi tem mondo mi soyo ofuku ma koro inyisi ni injili ma koro idok yalo kocha koro dhi nyis joka nang'o gi kwe mos wasetieko kodi mar ariyo nyithindo gi ng'iyo ni to twege mosebedo chien kacha ok osenyuolo olemo mana dweche matin nyocha wawuoyo e twak mar NADCO report Yes. ma nyocha Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wa gini obedo Bomas kae kuom thuolo mar ariya ka gi giyalo weche mag giyalo piny. weche mag piny Yes. kata mana report cha pok obulo ng'ore e od bu, e, e od burano. To chien kacha ndalo President Mwai Kibaki gi Jakom Raila Odinga, ne nitiere chenro moro mane obag KICC ni a Kenya we want. The Kenya we want. Inyalo paro chenro kamano. Yes. Kenya we want ni obiro. Mano iluongo ni National Dialogue BBI Forum. bende obiro. Yes, BBI bende obiro. Nyithindo gi ok dwa ni mondo mien gi gi chilo mag buche mikelo to bang'e iduogo e parliament. Nyithindo gi wacho niya, jatend piny gima wadwaro ing'eyo. Mano e mbaka mane ogore e space kacha. No, osere already oseng'e gima wadwaro. Koro nyithindo gi wacho ni gin gima gidwaro ok gidwar bura. Gin gidwaro change. To change ni nitiere sectors ma gidware. Mokwongo ibiro ng'iyo ka nyithindo gi wacho ni yath ging'eyo nikech ing'e ni William Ruto chalo ng'at ma oyudo tuo kama nitiere kuom jatuo. To nyithindo gi ka gisefwenyo ni tuo nitie to William Ruto dwa nothiedhgi gi yadhe. To gidagi niya, yadhi ni ok emithiedhowago. Wan gi yadhwa mibiro thiedhowago. Koro giwacho ni bura ma dhano 100 dhi betie ni. To thoth bende king'iyo jok moluongi e burani gin jotend kanisni. Nitie kanyo, civil society nitie. Giwacho ni nyithindo gi onge kata mana gi yie gi jotend kanisni miluongo kae ni Victor. Nyaka koro wawach gini. Nikech giwacho ni moko kuom jotend kanisni gi professional bodies, business community organization, academia, student leadership, majority and minority leaders of parliament. Mane mane iwinjo ka gisewacho niya, kane iwinjo space kata jowetegi mobedo abducted. Ni iwinjo ka giwacho ni mago koro ok wanyal aminigi. Sirikal osemakogi, wakia siri mane gigolo, omiyo koro ok wanyal rwakogi back ni mondo gin be koro gibiro ni ginyisowa ni watim gimoro amora. Posta moro be nchi neno ka gigolo, mane giwacho maber ni gin tribeless, leaderless, borderless, faceless. Manyiso ni gionge ng'ata en amorphous kendo giluongre ni wan organic. Manyiso ni wan wamanyre mana e mbui kae te kaka waluongre nikech gimoriwowa en shida achiel. Koro kata nyithindo ka nchi yude town kae chieng' moro ayudo gi apenjo to gik mokete wenge wuoge to gin mage. To giwacho maber ni wan koro wabiro nikech wadwa ni sirikal otim ang'o? Owinjwa. Ma kata ka gigowa tear gas kata gitim ang'o to wan kama koro wachope nyaka sirikal otim ang'o? Owinjwa. Koro iyudo ka ne giromo aroma kanyo ma kata kitemo wuoyo kodgi gibedo mana osiepe kama giromeno. Ng'eny gi iyudo ka gikia gimoro amora matimre kata ma college iyudo kata kidonjo hotel gibiro gipenji niya in be in Gen Z waketi e group wa ibiro biro konyowa. Koro iyudo ka gin nyithindo ma kata kane gidonjo kata video manineno giketogo gin nyithindo ma innocent nikech gin wachgi no ema gidichgo ni mae gima wadwa ni mondo sirikal otim ang'o? Otim to winji. Victor, gima wayiere kapok iloke ma William Ruto yiere to nyithindo gi be yie ni nitiere lokruok ma nyaka tim piny Kenya ka. Koro kaka itimo lokruogegi ema pok giwinjore. Tiende ni kata kama wantiere jatend piny bende niwinjo kowacho ni going forward ka dhi mbele udhi neno changes moko. To nyithindo gi wacho ni to nikech isewacho gik ma kamagi chien kacha. Ere kaka dang' waaminigi? To ewi twagni moko kuom jomiluongo kae kia business community, religious leaders gi nyithindo wacho ni gin to nyocha gin kanye manie girito mondo mi watho eka koro gibi gike kama ne ok gitime ang'o? Kama ne ok gichuoye. Nere kaka jotend kanisa go nyocha noling' mi sani jotend kanisa gi omiyo nyithindo gi tich matek nikech nyithindo gi ema chako luoko nyaka kanisni ka gigolie chilo kaka nineno ruoth jawar nochiwo del e kanisa ka nonwang'o ka kanisa olokore kar ohala. Nyithindo gi ema kelo sanity ma jo kanisa gi gi lewni mag jola madongo gi ma nyo gin godo gi ma bende omi luor gi nyo yie mondo jo kanisa ochung' e altar kama ler ka yenyo kendo wacho weche mag siasa ka josiasa ne timo gigi te nikech bora ni jasiasa obiro gang'owa obiro gomenda ma kotieko to wene jadolo. Koro ing'e ni nyithindo gi ema nyo wacho gikelo wach matek ni koro occupy churches gin ema giluoko kanisni. Koro giwacho ni gini gima wadwaro jatend piny ong'eyo mokwongo en wach mar mibadhi, mar ariyo wach mar unemployment, mar adek wach mar achaya to gi mwandu mitiyo godo arietha Victor. Ineno ka gima ne giwacho kacha ma bende ineno wach mar IEBC ni bende giwuoyo, wach mar IEBC ni recall all rogue MPs, luoro orders mag court, luoro orders mag court, then institutions giwacho SHIF be gidwaro ni bende gidwaro ni mondo Linda mama ni kanyo, housing levy be gidwaro ni mondo gol, koro CSS, yes, CSS go gik ma nyithindo gidwaro, school feeding program cha giwacho ni mondo kete motegno. Gik ma nyithindo gi dwaro Victor, giwacho ni gin gik mane public domain. Gin ma gik ma jatend piny already oseng'eyo. Koro giwacho ni ok gin gik ma nyaka losi e kamiti moro ni eka twagie ni eka los gigi to ginyise ni aa ing'e gima onego itim in donja donja itim to ka nitiere gimoro midwa ni mondo iwinjie pachwa to kare bi e space ka e mondo watim ang'o mondo Wawuo kodi. wagoyie mbaka. Erokamano. Mar 14 giwacho ni Ruto should stop state capture of the judiciary, legislature gi gik mamoko. Yes. Ng'eyo ni wach mar state capture ni nodoko wach e campaign ma higa mar 2022 nyakwara Mugajwang'. Kendo ne wageno neno commission mar Mar state mar state capture. capture mapok obedo nyaka kawuono ni endi. Mopogore kod mano nyakwara Mugajwang', neno ka gima sirikal ywa mopogore. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ywa kore, jatend piny Kenya bende ywa kore. Ma noneno chieng' tich adek juma mokalo chien ka jatend piny Kenya noloso to chieng'ono saa 11:30 kalawo saa 12 kama jalupne ochako loso. To wach mar jalupne, gima ne omako oganda gi wuoro en ne soko wang' jatend ofwamb kiche pacho ka mano Nurdin Haji kowacho ni en ema neno ka gima noyude tich mar koso miyo jatend piny Kenya rieko mar temo neno ni ng'anyo ne wiye moro limbo mapek mapok odone mar Gen Z. Wach ma tinende osebedo ka kelo mbaka ma ka kod kacha ni to komiti kata kuku moro mang'iyo weche mag arita National Security Advisory Committee gin jomage mane iye. Maendi duto te nyakwara Mugajwang' nyiso pogruok malach ma tinende nitie sirikal mar Kenya Kwanza. Winjo anena kaka Rigiji noloso nyakwara Mogi. We have a dysfunctional national intelligence service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. That Nurdin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. Weche ng'eny e Kenya ka, weche gi naparo ni nyalo rumo dwe mar auchiel ni neno ka gima weche gi pod ok owa nyaka dwe mar abiriyo Roslyn gi Fred governor. Kiana chak gi Roslyn, akiana chak gi governor, governor wachak kodi. Aneno ka wachni oilo lweti kabisa. Kae kama ahero, kae kama ahero Victor, nikech ing'e ni waselose wi Rigiji ji kuom thuolo malach ka wan kae. Ma ndalo moko iwinjo ka Senior J biro koni ka nowacho ni dhoge kier tiwinjo kowacho ni dhoge ok kier. Aparo ni Rigiji mokwongo Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Mondo jopiny ong'e. Ka e sirikandni ni wacho ni Ruto rachie to ok ober. Maparo ni samoro richoge nyalo bedo ni nitiere moloyo kata mana richo mar Ruto nikech Rigiji ok onego wuoyie gini. Na mokwongo en bende oelo dug jatend piny mare. Na mokwongo Victor nyocha en makosa king'iyo gima nyisi ni sirikandni ywayo gi wiye to ywa gi e tiende. Nikech e protocol ka ber to nonego bed ni chieng' ma nyocha jatend piny loso to Rigiji nyocha chung' e tok jatend piny kae. Ko oketo bade kamae ranyisi mar discipline. Discipline, yes. Kaka ni neno jatend piny William Ruto kinde mane pod kane pok gichwanyore gi Uhuru Kenyatta ne chung' king'iyo kata kinde mane wan gi Westgate attack gi weche mang'eny mane mako piny to chung' nikech sano ema idware jalupni mondo chung' kodi. To Sirikal nyaka wuog gi dhok sirikal achiel. nyaka wuog gi dhok achiel. Bedo ni jatend ni jalup jatend piny mokwongo nyocha loso ka jatend piny oseloso. Orito nodwa winjo okwongo som ni to dipo ni odhi goya koso odhi chalo nade. Koro ka jatend piny oseloso kok oloso kendo ka en Mombasa, mano nyocha ne en makosa. Ka discipline nitiere sirikandni to nonego bed ni otimo ang'owa, en noling' aling'a ti ka jatend piny oseloso kata odoko ni en gi weche moko to omanyo channels monyalo address godo gigi. Mano nyisi ni jo Gen Z ka bende oseneno ka sirikal onge rada. Gineno ka sirikal bagni. Gineno ka sirikal loso gi dhok ariyo. Koro aparo ni Rigiji ing'e ni ka nyocha ng'anyo ni pok obiro, ing'e ni kindgi osebedo marach gi jatend piny ma bende waselose kae. Koro aparo ni nonwang'o opportunity. Nonwang'o thuolo mak mana ni otime nikech iwacho ni Victor ka wuonu nigi chandruok kata e dala to kik irit sama jowasigu omonje ni sechege midhi riwri gi jowasigu kata iwache wach moro manyalo hinye mano bende ng'ado chunye nonego orit wechege mobiro wacho kata mana kuom jatend NIS gi kata ka gin adier kata ka ok gin adier to mae ok e sama nonego wachgie mogik mondo Nyarawilo go wiye Nikech kapok idhi nyime, nofwenyo nade ni telo mar NIS ni marach nikech ne wan ne wan nyaka gi ng'anyo mag Azimio mag gik moko be no. Ing'e ni Victor, adier mantie ni kind Koso en mana siasa ma utemo go wiwa dasta. Kind William Ruto gi jatelo mar NIS pod ok obedo maber nikech kiparo kinde mane imake imake sirikand Uhuru cha noyudo ka jatend NIS ema ne nitiere ka DPP. To ni iwinjo kowacho ni most To of mano di ne ok omiyo kata thuolo mar bedo NIS. Ing'e ni NIS en institution moro ma yore yore. Koro ok wanyal discuss jatend NIS kae nikech Victor ing'eyo. Ing'eyo weche mag Oonge arita, gi weche nitiere mag gi limit arita. meke. To mokwongo gima notimo cha rach nikech ing'e ni weche mag arita en kaka jalup jatend piny no expose piny Kenya. Kata ne wasikwa. Koro nyalo ng'eyo ni kare wan gi yom yom. Mae momiyo e cabinet kacha nitiere oath of secrecy ma gikawo. Matiende ni siri mag piny nitiere mok onego ikel ne jotend piny. Nikech mana kaka ncha jatend piny Uhuru Kenyatta ndalo moko ne wacho ni to ka ineno ka jatend piny in ijatelo already tem idok ywak. Koro kisedok ywak titimo nade? To Riggy ne temo kawo political capital e wi gini. Wi midhiero Nikech momako ineno dala. midhiero momako dala. Odhi owuoyo kuom ute manyocha ni imuko mag oganda en ginene alwora ma Nairobi kae e dho aoche. Winjo kochako wuoyo weche mag abductions ka. Tie notemo soko jatend piny directly, en bo tiyo gi thuolo mok owinjre godo. Mak Koso mana ni otemo wacho ni magi NIS nitiyo godo mondo ji osettle their political scores. Mano e gima notemo wacho, lakini king'iyo kaka government onego bed ni itayo nikech ing'e ni sama entiere kanyo jotend piny omiye mandate mar bedo kanyo ma koneno ka tek to onego bed ni owuok kata o resign to oweyo gino omiyo kanyo ok anyal yie kode mogik Victor Riggy G ema nochako conversation mar shareholders pacho ka ma seche ka king'iyo siasa mar akweda gi siasa mag ma ok odhi kare ni kata ka jatend piny William Ruto seche moko inyalo wacho ni iseogwang' tisegweno Riggy G bende ok nober ma samoro bende en ema onyalo bedie norachie moloyo kata William king'iyo gi kit weche mosebetie kodiro king'iyo kit siasa mare kaka osebedo kogoyo en siasa mar agoko mak mana noyudo ka jatend piny ni piny nikech nyicha nineno kodhi Mombasa kucho ineno ka otimo drama moko mara samoro oginene oidho ndege ma kawaida gi gik motimogi mae ne en thuolo monego nokwongo chung' gi jatend piny mondo mi jatend piny okwong okal gini ma koro wawacho weche mag siasa okwong okal aora ni kosekalo aora cha eka onyalo dhi golo thuoke to sama piny Kenya ni aker keke ni kata en bende ok en kama ber koro mi aparo ni gima notimo kuom wuok oko mondo mi otem kochalo gima osoko kata oseyo jatend piny kaka jalupne e seche ma piny Kenya ng'iyo ka samoro paro ni jo Gen Z gi nyalo dewe gi wang' maber mak mana ni jo Gen Z bende ochako dage ka giwacho ni jogo chalre. Erokamano, erokamano. Roslyn, wan e kinde matek ahinya. Ineno kata mana ndalo mane former DG mar NMS ne bedo admitted e cabinet. Ne nitiere weche mang'eny manobedie kabisa nikech wach mar oath of secrecy no. Wan gi gima iluongo ni Official Secrets Act e Kenya ka, chik manitiere. To weche mamulo weche mag arita gin weche monego bed ni gin siri mar sirikal. To gikone koro second in command ma bende en jakanyo king'iyo article 240 mar katiba aparo ni en e iye kanyo. En e iye kanyo kendo en a member of the National Security Council. Yes. Apani kapok owuoyo adwa somo ni tweet mane ng'ani ogolo nyoro maparo ni summarize wechegi. Nzioka Waita mane Chief of Staff mar Uhuru Kenyatta. In functioning democracies, the erosion of government legitimacy, in quote, or the mere perception thereof, is a near terminal affliction. It takes more than a few cosmetic prescriptions to cure. Aparo ni nitiere gima otemo wacho kanyo. Ni sirikandni pok obet kata e loch mochopo higni 2. To kiyudo ka jatend piny wuoyo to jalupne wuoyo mopogre. Aparo ni ok en gima ber nikech sani sirikandni temo nyiso jo Kenya ni legitimacy gi obedo threatened. Gidwaro public confidence mar jopiny. Sama public confidence no bedo soto onego bed ni ji ariyo gi wuoyo e dhok achiel. Tich ariyo gotieno mane ja migosi William Ruto owuoyo gi jopiny, nonego bed ni bathe kanyo ng'at mane bet kanyo ne en Rigiji. Kane ineno kando ng'ama ne nitiere kacha cha ne Karen Nyamu, mane en vice chair mar security mar Senate. Mano nyiso jo Kenya ang'o? Tich adek kowuoyo kendo nineno kobet gi politicians, wajumbe, governors ne nitiere kanyo, jalupne ne onge. Jalupne odogo wuoyo ok otieko kata 30 minutes. Ma kata wan kama ne wantiere ne wawe ni address ni obedo cancel nikech protocol mar sirikal ka jatelo maduong' osewuoyo to rumo gi kanyo. Manyiso ni en koro nomanyo mana chieng' machielo ma embe koro dhi ochuoyo godo weche ma jatende osetimo ang'owa? Osewacho. Kani ineno ka nodhi wuoyo, nowacho maber ni agenda mokela. Kano osenyiso jopiny mos, mowacho ni gik motimre go ok onego bed ni timre, mopenjo ni to sirikal mane darling mar jopiny ne koth ochako gogi kanye. To dogo wacho ni koro wadhi e agenda nama nomiya Chuny wach luor. mane omiyo Chuny aluongo wach jofwambo mane gi omiyo keyo aluoro kawuono. jofwambo gi keyo. To kanyo nineno kodhi e wach mar NIS. Mokwongo obet e committee, gine ma council ma National Security Council Article 240. En achiel kuom jogo. Janis mogoyo ni nitiere kanyo. Briefs magiyudo ema konyo japiny. To nodhi mbele modogo wacho ni nitiere report mane itero ne ja migosi William Ruto. Ma kae ni nyiso William Ruto ni en gi Uhuru Kenyatta ema ne gipango gigi mane idwa ketnegi kes mar treason. Ing'e ni mano kende, quote no, line no kende, iketo japiny kanyo. Ma namba ariyo e sirikal wuoyo e weche mag treason. Kendo giwacho ni jogi nopango. Oyudo ka William Ruto nosewacho ni onge extrajudicial killings, onge abductions. En kanobiro to wacho ni nitie gik mane wasetamre mowacho ni gigi kik timre. Oduogo timre e sirikandwa ni. Ang'o manotemo wacho? Gi dho Fred, Fred owacho maber ni nok en janis, nogo jatende. To kogo jatende, ok inyal go jatendi ma koro igolo siri mag sirikal mar security mar piny, nikech sama iwuoyo no ok iwuo gi ja Kenya kende. Iwuoyo gi piny mzima. Iwuoyo gi Al-Shabaab, iwuoyo gi ISIS, iwuoyo gi Al-Qaeda, iwuoyo gi ng'ata ng'ata marach. Bandits be winji. Maparo ni ere kaka wanyalo muomo mondo wane kaka watimo masigo ne jo Kenya. Koro sama iwuoyo no kikawo platform no, onego bed ni ipenjri niya, kama chung'e ni, sama wuoyo kata iye owang' mana nade, kata bed mana ni siri moko nitiere monego agol. To kama wachung'e ni ma piny nitiere ni, aluongo jok moko mondo bi koso ang'o matimore. Koro aparo ni kama ne entiere kato notow. Ka aparo ni onego bed ni okwayo kata jopiny ng'uono nikech ogo siasa sama siasa ok onego ang'owa ok otim. Nikech sani en ing'e ni sani ma political capital. Oyudo ka jatende ni piny, nafasi no koro dwa nyiso jo Kenya ni en emober. To an aparo ni ja Kenya ma kawaida onge kaka inyalo wacho ni William Ruto rach to Rigathi Gachagua ber. En sirikal achiel, ticket en achiel kendo nyicho wacho maber ni ok an appointed, an elected. Manyiso ni en ticket adiwa achiel. Onge kaka onyalo biro no ber to William Ruto timo ang'owa rach. Ka girach to girach gi te. Ka giber to giber gi te. Erokamano. Weche Kodek betie marachie moloyo kata William. Erokamano ahinya nyakwara Mkajwang'. Penjo ma ng'ato nopenja ka ni to ndalo mane Azimio ji ne ng'anyo ma jomoko nonegi, to NIS ne ber koso deng noyudo ka jatend NIS manyien nosedonjo e ofis koso nang'o? Jo Kenya nigi penjo mang'eny to penjo ok rach nyakwara Mkajwang', to kata kamano iwacho ni kwe ma Jehova Nyasaye orit jo Kenya duto te kamoro amora ma gintiere. En kit Kenya mane ma in iwuon idwaro? Fred, wach mari mogik. Wach mara mogik, Victor. Ing'e iwacho ni ober kapod en ka ng'ato. Lakini ka koro oduogo iri, Olit ndi. Olit kabisa. Lakini ka en ka ng'ato ma samoro inyalo rwako e lawi moro idhi go iwacho ni ng'acho otimo neno marach, kata kiwinjo ogineno to nwang'e ni gidak marach. Idok iginene, ikawo lweti go e ng'eyi kama iwacho ni okia timo neno. Okia timo neno. Lakini chieng' mochoponi, To kata in be iyudo ma kaneno nolalni. Aparo ni Victor, wan kama tek, ok wan kama piny Kenya osebetie kuom thuolo malach. Emomiyo kawuono ineno ka remo nitiere e ndara. Emomiyo kata lepwa kineno kawuono tinyalo neno ka by coincidence wadwa tho rateng'. Wadwa tho rateng'. Gima anyalo wacho ne jo Kenya mogik en ni kama wantiere en okang' matek. En okang' ma pod ok wakalie, lakini wageno ni Nyasaye biro kalie kodwa. To nyaka wa exercise restraint. Nyaka wabed gi horuok. Gimoro amora mitimo, kik itim asasa. Iwacho ga ni kata chiemo michiemo, kik ichiem ahinya, nikech inyalo chiemo ahinya miyieng', ma bende nitie joma osetho ka chiemo. Koro gimoro amora mitimo, kata obed maandamano, en ratiro mari mar dhi e ndara gitime. Gimoro amora mitimo, kik itim asasa, nikech ngimani, ngima Nyasaye omiyo ji dichiel. Ng'at mosedhi e tok ngima kocha e piny mar jomoling' ti moseneno kaka kuno chalo onge. Koro gima anyalo kwa jowa ni wabed mokichore, wabed motang'. Kidhi betie ndara, jogo ma kiny nodhi obetie ndara, en ratiro margi Victor. Mak mana ni gima nyaka wang'e ni kik iketh mwandu mar ng'ato, kaka gik mancha wawinjo manotimore Nyalenda, ma dhano turo dukni jomoko ka kwelo, manyalo miyo samoro irakori e gobila e yo makare miwit ngimani. Mwandu mar wadu en mwanduni. Koro ka in e ndara to bed abeda e ndara. Mogik Victor, jolweny ni oko. Tadwa advice jowa ni jolweny gin jok mabeyo, kendo gin osiepe jopiny. Kidhi kata ineno jolweny obiro kama untiere, warwak gi gi mor. Kaka nineno jok mane nie town chieng' cha. Norwako gi mor. Norwako gi gi mor. Rwako gi gi mor no gibiro nyiso gineno ni gimbe gin achiel kuomu. Ok gibiro mondo mi gigo ji gi bunde. Jolweny ok go ji gi bunde. Jolweny kata omako ng'ato, omaki to oketi e lwet obila. Koro waher jolweny, ka ineno ka gibiro to umoro amora kodgi, unyiero anyiera kodgi, ung'iyo ang'iya kaka u interact kodgi. Mano emomiyo gintiere kanyo. Ok gin mondo mi gineg jopiny. Ka ok kamano, to Nyasaye mondo oritu duto, wageno mondo mi warom juma manyien ka Ruoth oyie. Erokamano ahinya kendo happy new month Fred. Ang'e ni Nyasaye biro kwang' kodwa. Nyarawila, wach mari mogik. An papa akawo mana gi tie Fred kanyo. Mokwongo aparo ni madhi ne Gen Zs. Nikech wigni ni neno ka gigolo kalenda margi gik ma gidwa timo, gidwa ywago jowetegi manowewa, gidwa occupy tich ariyo gi tich ang'wen. Ne giwinjo ka giwacho ni kendo en holiday. Mana gi dho Fred kanyo ni kata kubiro nubiro ng'anyo. Mana kaka nutime mokwongo cha, kik uketh mwandu mag ji. Nuneno ka migosi William Ruto wacho ni pesa moselal en bilion 2.4. Mano ok en pesa matin. Omiyo warit mwandu mag ji, to be mondo wawinj kata ka wanyiso sirikal gimwatimo, to kik wayie ni koro wadhi overboard ma koro iyudo kobila koro tiyo gi ngufu monego gitigo. Nyoro kane wan e kanisa ACK All Saints, ni neno ka Provost Evans Omolo nogolo gima nyocha otimre e kanisa. Ka kanisa ne en achiel kuom ute manochung' mane rwako jo Gen Z mane dhi kuro. To nineno ka polis nobiro nyaka sama ne liel dhi mbele, manilemo momonjo jogo. Go tear gas kendo godhiambo jo military ochako donjo. Mani neno ka gin bende gidhi kanyo ma gi shoot kuondego. Koro aparo ni kata obila imbe sama intiere momicha, onge command ma ang' koteri e court iwacho ni natiyo command. I don't illegal demand, illegal instruction orders ok nyal teri e doho. In be nyaka ing'i mondo ing'i ni in be ija Kenya. Sama inego nyathi ng'ato no, in be nyathini ni e line. Nyocha ineno polis manche ywak kane entiere kanyo to neno mana kowadgi botim ang'owa, ogo mana e demonstration mantiere ni. Omiyo gin be nyaka gitim gi exercise refrain unless iwacho ga ni de-escalate. Ng'i ane nang'o nguvu mane minyalo tiyo godo Mathinie mogik. mothin mogik ma kochopo ni kawo ngima ng'ato to bed ni en last resort. To ja Kenya be kik ng'i ni koro ka obila koro refrain to gin be koro giwuok ni ok nyal timo ang'owa, ok nyal chun gi gik ma gitimo. Gin be nyaka koro gihore. Ka wik mwadhiye ni en wik ma koro waketo mana jo Nyasaye mondo olemnwa. To jo Nyasaye be ging'i nikech be sani ineno jo Gen Z be odonjo gi kanisa. Koro gin be ging'i ni to gik ma gitimogo e gik ma japiny dwaro, koso gin be gitimo gik moko nikech ging'iyo ni gi satisfy gik ma gidwaro. Erokamano ahinya. Kwatieko to Nyasaye oritwa ka wik manyien ni chako. Erokamano ahinya. Gen Z bende wuok to moso gi jo Nyasaye ka giwacho ni lewni mag dologo nenore ka gima ne odu nikech limbe mane ji timo State House kanyakla kod kuonde mamoko ma bende osebed ka ilamo. An adwa weyou mana kod wach mar National Anthem mar Kenya ka. Kisome gi dho Swahili kata gi dho Ngere nyakwar Mgajwang' to inyalo ng'e tiende malong'o. Obed gino mabiro biro tayowa makelo kanyakla kaka oganda jo Kenya. To kata kamano Adori Nyarukumu pile ka pile wacho ni kwe to e ber budho. Riti ma kawuono nyinge ne Tino Makajuma, beduru kod odiochieng' maber dwe manyien mar 7 mar higa mar 2024. Kete mana ka. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud skiza tune mar Yesu Kedo, di mana *8 6 0 *4 1 7 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro sati ni eh. Owada jok sainago jok moa dala ok nya ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho ni adonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyago onduru ka. Ui, achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama odwa wacho wachne to ogo kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. Nyakorongo jwang' dakika osekadho 15 tok saa 4 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Wadwaro bedo gi thuolo mar dakika 45 kapok oromo saa 5 mar onyango. Mano mar poro wach kaka piny Kenya ringo ahinya ahinya kotenre kod chal mago mag weche mopogore opogore. Twak mano mar jatend piny Kenya ma bende notwak godo gi ute fwambo odhiambo manyoro. Bende maneno ka en thor wach ma bende oganda pod lose okinyi ma kawuono. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende wabiro bedo kwa ng'iyo chenro mano mag rowere jumani. Chenro mar Gen Z ma bende ne gigolo juma mokalo. Jumani wabiro bedo kwa ng'iyo ni gichano ang'o chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo chieng' tich abich mano mar jumani. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' wach machielo ma bende wabiro bedo kwa ng'iyo en wach ma bende jatend piny William Ruto noporo odiochieng' manyoro ka bende nowacho ni chakre odiochieng' ma kawuono jogo eko ma bende noketho chik e kinde mago mag ng'anyo idhi chwal e doho chakre odiochieng' ma kawuono. Mago gin moko kuom weche ma bende wabiro bedo kwa lose nyakwar Mgajwang'. In thuolo mano mar tudri kodwa lai magwa mago te machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Antiere ka gi janon siasa Meshak Odede. Meshak, happy new week, happy new month. Ichiew nade? Achiew maber Sharon. Gicha notamwa nindo. Mana ang'o manotamu nindo? Macha ka bint twak bila ma jatend piny bedo go gi joge. Macha nyorach. Wawacha wacha ni nyorach. Wabro dhi e fuonde matindo tindo e kor mbaka but wantie. Waneno kaka ojende temo loso chenro maggi mondo ginyiswa ni to ka waa ka to wadhi kanye. The last time mane an ka nanyisi ni wan sani millennials wan kanyo lakini Gen Z kosenyisowa ni wabaruru ka to koro kuno ema wabare nikech gima gitimo ni giwacho ni nyotamwa timo chien kanyo. Nikech nyaka sani aneno ka twak ma bende jatend piny Kenya notwak kod ute fwambo odhiambo manyoro bende maneno ka thoth oganda pod lose nyaka sani kata mana king'iyo mbui mano mar Twitter. Kaka japiny e pacho ka twak ma kamano nineno e yo machal nade? Bende jatend piny Kenya noduoko penjo e yo makare, penjo ma bende oganda ne nitiere godo? Erokamano Sharon. Mokwongo jofwambo adek mane orepresent ute fwambo ma pacho ka nyo timo maber kabisa kuom tero dwach jopiny kata penjo ma jopiny nigodo including Gen Zs oko kanyo. Nyo gitemo keto fuond weche ma chando chuny jo Kenya e gwenge mopogore opogore ma bende reason momiyo ng'anyo ma kama dhi nyime oko kanyo. To Sharon gichanyo en opportunity maduong' mar kadine president ng'ama neno mabor dino okawo mondo owuogo gi jo Kenya gi chunye maiye kendo otem nyiso jo Kenya kabend paro ma en go. But gima nyo waneno opogore maduong' nikech e seche ma kamaka ka in ng'ama nigi gima dho ngere luongo ni humanity to seche ka ema nyo president kawe thuolo mar mondo oriwre gi familia kata anyuola mosewito nyithindgi e weche mag ng'anyo mane ok owinjore mondo onere kabisa ni jatend piny Kenya ok mor gi wach mar nek manyo dhi nyime. To gik manyo waneno opogore gi gik manyo wagombo winjo. Namba achiel, president nyo ok onyiso jopiny ni gi nek manyo timore rach moingo gimoro amora machielo mane nyalo bedo notimore marach. Nyalo bedo ni mach manomoki e Supreme Court rach, gik manokethi e Parliament rach, ohelni manokethore e kuonde mopogore opogore e piny Kenya rach, but nek nyo rach moloyo. Gimomiyo awacho ni nek manyotimore rach moloyo, ka jo Kenya diamua nikech ma pinywa, ka jo Kenya diamua ni kare koro wadwa solo pesa ni nikech platforms nitie minyalo solgo pesa gi. Wadwa solo pesa gi mwaduok te. Mokwongo pesa manogero gigi gin peswa. To kata kwa wacho ni koro ok gin peswa, wadwa solo gi mondo waduokni. Be president gi polise ne nyalo duoko ngima mar jok manyo otho kowuok kuom lisasi mane ogo gi askeche. Mano penjo Nikech sama wantie ni, waonge gi evidence kata achiel mar jok ma jong'anyo nonego. Waonge go. Ok wanyal wacho sam wabete ni, ni ji ariyo gi. According to president, nyo gin ji 19. Kenya National Human Rights Commission, ma bende en fuond sirikal, part of sirikal, to wacho 24. To e 24 go, onge ma giwacho ni ma noneg gi mob, kata ma, no, ma gi ma noneg gi jong'anyo. Giduto gibedo traced gi lisasi mowuok e bunde mag polise. So kopo ni dang' wawach ni president dwa justify kata dwa nyiso ni nek go notimore e yo ma ne ok nyal geng', to nyiso ni president ok obedo gi kuyo kuom gik mane otimore. So mano namba achiel mane waneno. Namba ariyo, nyo wayudo ka e twakne, twagni nyo omako chuny jo Kenya nikech e seche mane gik moko timore Tuesday, ma nyithindo ojende noringo modonjo e parliament, gotieno no nowuoyo marach ka ng'ama okecho, ka ng'ama nigi jomoko ma odwa tero e korokoroni nikech wachno. Then kowuok kanyo to ka ochako wuoyo gi jo Kenya, to ochako wuoyo mayom chieng' ma koro nowacho ni ok obi sign finance bill, ofwenyo ni jo Kenya ne ok dwar gini. Ochalo ng'at mogo about turn madwaro mondo ji otim reconciliation. Ageni Meshak nolose weche mopogore opogore, kata kamano kapok walose moko kuom weche ma bende nolose, nitiere twak moro ma bende dhi nyime nyakwar Mgajwang', twak ma bende obagi kod riwruoge mopogore opogore. Aneno riwruok kanyo mar Law Society of Kenya, Medics for Kenya, Kenya Medical Association, Bloggers Association e kind mamoko. Twak ma kamano dhi nyime gi sani, wawinjo anena gilose ang'o kotenore kod achiedh nade ma bende piny Kenya osebedo ka kadhe. For all those who were abducted, all those who were arrested, all those that suffered injuries as a result of police violence over the last 2 weeks, for all those who are intimidated and are currently being looked for, and very lastly, and most importantly, those who have lost their lives over the last 2 weeks, we salute your courage, we honor your commitment and your patriotism to this country, and we commit ourselves to protect all the constitutional freedoms and the human rights under our Constitution, and in particular Article 37, which is the right to assemble. Thank you very much. 6 national associations of content creators, journalists, lawyers, medical practitioners, and human rights defenders issued this statement to pronounce our stand on the current state of human rights in the country, to clarify our position on the call for policy dialogue, and what we think is the way out of the crisis that Kenya is facing today. I'm going to invite Amakobe to basically read the next sentence. Thank you very much. As of last night, that is the 30th of June, 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Now, abduction and detention differ from an arrest. Many of those who've been abducted by state officers were not read the charges against them, neither were they booked into a police station. Tens have been held incommunicado and denied access to their families, to legal representation, and to medical assistance. The last 2 weeks have been stressful for our staff. Medical personnel have come under fire, arrests by state officers and had their patient lists stolen from mobile emergency centers serving the injured. Lawyers have been denied access to their clients, arrested, and intimidated by police officers of the state to drop cases. Journalists covering the protests have had their cameras confiscated, arrested, and beaten in broad daylight. Staff operating helplines and funds set up to support legal representation and medical assistance have faced several experiences. As national associations of professionals, we note the State House announcement of a multi-sectoral conversation to address policy issues raised by the youth of Kenya, otherwise known as the Gen Z protest movement. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. It is decisive executive action, not a state-led national conversation, that will restore this generation's faith in the Kenyan state. It will bring back confidence in our constitution and governance institutions. It will create a nation that is united and driven by our constitutional values. We call on the national administration and the 47 county administrations to listen and to act on the considerations and demands being raised by the Generation Z movement. Numerically, they represent the majority of Kenyans, with those with the greatest stake in redirecting the current crisis to a more hopeful future for us all. Many of us watched the presidential interview yesterday. We were struck by the absence of remorse and the commitment to accountability for the use of excessive and disproportionate force on many unarmed protesters. The first to fall, Rex Masai, was not carrying stones or any weapons. He was essentially leaving a protest that had run the entire day when he was shot and killed. We end by reaffirming our role to protect all the rights and freedoms in our Constitution without fear or favor. We ask that the Kenya government and the authorities respect our mandates and stop the harassment of our staff and the interruption of legal, medical, and other public services. Security officers must cease their attacks on emergency medical centers and medical personnel. The government must provide necessary supplies, including ambulances, and guarantee the safety of caregivers during the planned protests for this week. Further, the state must meet the medical costs of the injured. It is a constitutional duty of the government to provide services to all, including protesters. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflaged, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. We ask that the police and military strictly operate within the Constitution and our Bill of Rights during the protests called for this week. In essence, we are simply demanding the safeguarding of our Constitution. We are simply demanding that the rights of all Kenyans are respected and are fulfilled. Thank you very Thank much. you so much for listening to us. Thank you. Thank you. Let's open up for some questions and responses. Nyakwar Mgajwang' mane en twak ma bende riwruoge mopogore opogore mano moriwo nyaka mago makedo ne ratiro mag oganda obago buore Nairobi ka bende giloso kotenore kod chal mar piny Kenya ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende noneno e pacho ka. Iwinjo kanyo ka bende giwacho ni nyaka sani ji 24 osetho kaluwore kod ng'anyo ma bende notim. Achiel kuomgi en nyathi ma jahiga 12 mong'ere kanyo gi nying mar Kennedy Onyango. Kopogore gi mano bende jok mosemaki gin ji 627, jok mosebedo abducted kata mana ondhi gin ji 32. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch luwonwa sigana makamano twak ma bende gidhi godo nyime. Kokamano Meshak, iwinjo kaka riwruoge mopogore opogore oloso kanyo. Mago riwruoge mokelo jofwambo, mokelo iwacho ni content creators, lakteche e kind mamoko. Akia ni kaka ja Kenya diwach nang'o, bende giseyo kata mana twak mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Erokamano. Sorry, erokamano Sharon. Twak manyoro dho ngere luongo ni was pathetic mar president gi jo fwambo manyo olime e kar jot mar ker malo kanyo. Namba achiel Sharon, jopiny noneno gini so gimwatemo timo en ni wamanyo fuond twagni wang'inje matindo tindo. Jopiny noneno gini kendgi giwegi. E seche manyo President William Ruto wuoyo, adwa ni mondo ng'ato ma samoro nigi lony mohinga ofulna kama President Ruto nochung'e nikech namba achiel ka openje wach mar polise nego jong'anyo mane ok armed kendo ne onge gi danger moro amora mane gipos ne jopiny kata ne polise to president nokwongo wachonwa kong'iyo kamera ni jogi nyoa wa armed nyiwinjo ka president ng'iyo the nation to riambo ni the demonstrators ni nitie jok manobiro mano hijack. Dong wacho ni jong'anyo, jok mana ng'anyo ng'anyo mar ratiro na ng'anyo nyaka saa 4. Bang' mano jomahundu noriwore gi jong'anyo. Koro according to the president, mamano en emong'e kende, jo Kenya to ong'e gimachielo. President nyo owacho ne jopiny ni nitie jok manobiro modonjo ei jong'anyo mane ng'anyo ng'anyo mamuol, ma jong'anyo mamuol owacho kendgi ni jomoko osekawo ng'anyo ni wan wadhi uru ot, ma gin giwuok gidhi ot. Koro jok manokawo ng'anyo gi, president nyo wacho ne jopiny niya, jogo nyo biro ka gin armed, ma kata jong'anyo mamuol gi, nyo gima simbe moko gihinyo gitimore nade nade gi gik makamago. Nyi winjo mano? To kosudo matin, to chako wacho ni ka gichopo e parliament, to jogi nyo dhi moturo kamokane bunde iluongo ni armory, mausoleum armory, mamoko be odhi e office sergeant at arm, armory mar sergeant at arm ei bunge, mokawo bunde. Ema koro ogogo ji jo peaceful demonstrators. Kumbuka ni jong'anyo mamuol nyosewuok modhi kendo chako yudgi ka kendo ka gisekawo bunde gi chak ginego. Gichak ema wacho jomahundu gi nonegore kendgi koso nikech jong'anyo mamuol according to president nyosedhi kogik saa 4 kendo ka gik saa parliament to jong'anyo ma jomahundu odhi okawo bunde kendo nego innocent people kendo gichak giyudo innocent people e igi ka. To ei the same statement bende ni gi overpower polise ma gikawo bunde manyo polise nigo gichako shoot go jopiny. Kendo mano be another line. E iye ka kendo bende ni I mean koro ng'ato ofulna gini nyo gitiyo gi bunde manyo gigolo e armory koso manyo gima polise koso manyo gibiro go nikech according to president nyo gibiro ka gin armed. Emomiyo ni chakre odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa keto wengewa gi itwa oko kacha nikech jatend piny Kenya nowacho ni chakre odiochieng' ma kawuono jok ma bende noketho chik e kinde mag ng'anyo idhi bed kichwalo e doho chakre odiochieng' ma kawuono. Koro ang'e ni wengewa bende biro bedo e doho kanyo mar ng'iyo anena chal mar wach. To e cameras magu waseneno, waseneno kendo nitiere moro manyoringo ahinya e social media kata e mbui. Askari nyineno askari ma nyo ango ni dwa donjo ei gari. Onge ng'at ma o threaten gi anything. Oango nodwa donjo ei gari tae to olokore to shoot kae to ochako timore nade? Odonjo ei gari. Ka president nyisowa ni jok mane odonjo e parliament nyone e cameras kendo mano evidence kendo ok bi wegi. To en bende onego nochop kama polise ma bende nyone e kamera ka shoot jomoko mamoko make pichni moko make video ka shoot joma ng'ama oting'o chupa mar pi. Onego gin bende president onyiswa ni osechopo kodgi kanye nikech moko gi timanyo mamoko ikwanyo e udi moko i abduct ka ji okia kumiterogi onge ng'ama ong'eyo. So mano emomiyo some of us wacho ni the whole interview mar president nyo ok oloso gik moko kaka nyo waparo ni twak ne gi jopiny nyalo medo loso gik moko. Nyo medo ketho gik moko kendo ang'e ni samoro ji mang'eny koro nyo dhi ka igi owang' moingo kaka ne giparo. Nikech paro ma jo ji nigo en ni kanowuoyo mogik to nowacho ni ok abi sign finance bill ni kendo bang'e no waneno kooro memorandum back to parliament. Koro gima nyo wadeal go gin wech fuond chike ma joma olony e chike moko nyo wachonwa ni chik to ok oyie ni oonge gi teko mar withdraw the bill. Koro nyo wanyalo mana dong' ka jolony e weche mag chike nyisowa ni mae kaka koro inyalo tim, kamae kaka inyalo time. To sani kanyo president owuoyo, nyo ji paro ni koro nodhi chorowa hatua machielo in terms of reconciliation kendo wadhi wacho ni gik moko dhi kalosore. To nyo duokowa chien ma ji mang'eny kendo koro paro ni kare ok wan maber, especially kanyo ji ong'iyo pichni manyo waneno e mbui kaka nyimako the former member of parliament ma Nandi Hills gini gi thuon kirwako ei gari to nyithindo ywak ma kanyo nyiso niya wadok chien ok wasud mbele. To e seche manyocha bende owuoyo kowacho ni afwenyo ni sechegi jo Kenya afwenyo gi sechegi ni jo Kenya koro ok dwar gini. Nyo waparo ni e wuoyo ne macha kata kanokalo to manyoro koro nyo nyalo wacho niya asechiwo chik kata agolo order mondo ng'ato ang'ata manomaki gi polise e wachni owe mondo ji otimre nade, ji ogo mbaka manya propose ni mondo wagocha. To eka waneno ka joka ok we to meko mang'eny pod dhi nyime to president pod kawuoyo to ok nyis ni en gi buok kuom kit nek manyo otimore e wachni. Ang'e ni wach motenore kod twak mar jatend piny Kenya Nyakwar Kajwang' wabiro bedo kwanono ni matut. Moko kuom gima bende nolieko ka golo apis mikai mokwongo kanyakla kod mikai mar ariyo e pacho ka kanyakla kod CAS mago jolup jotend migepe. Bende en wach ma bende waluwo machiegni. Kata kamano dede nikech wadong' gi matin e dakika 20 mar tieko twak ma kama. Watogo ne kaluwore kod chenro mago mag rowere pacho ka. Naneno ka gin ne gichiwo chenro juma mokalo. Mago chenro mag Gen Z. Maka director mar Obado nyalo ketona moko kuom graphics mantiere kanyo. Japiny ong'e ni chenro mag Gen Z to chal nade nikech jomoko bende penjo ni dibed ni ng'anyo nitiere odiochieng' ma kawuono e kind mamoko. Nitiere graphics moko ma bende adwaro mar mondo mi oketi ing'i anena chenro mag Gen Z odiochieng' ma kawuono. Ka wach mana ni chenro mag Gen Z okuongo mondi nitiere kaka ne gipango Nyakwar Kajwang' kaluwore kod ng'anyo mag gi. Nyakwar Kajwang' we wang'i anena moko kuom gi. Dwach Gen Z ma kamago bende wabiro bedo kwalose. Kopogore gi mano Nyakwar Kajwang' inyalo neno moko kuom gi ma bende nitiere yamo kanyo. Naneno ka odiochieng' ma kiny chieng' tich ariyo gibiro bedo e apaya. Giwacho ni gichiwo holiday moro odiochieng' ma kiny. Mana kinyalo mana tugi inyalo neno gi kanyo Nyakwar Kajwang'. Chieng' tarik 29 mano Nangeso nineno kanyo ne gigoyo chapa pichni mag joneno mana kwanyalo ng'iyo mopogore opogore nikech mago duto te nwaseneno. Tarik 30 Jumapil bende nwaneno ka jopiny bende nowuok oko mano mar ng'anyo mamuol ka bende gidhi chiwo remo mane e osiptal maduong' ma Kenyatta. Aya, mano e chenro margi ma kawuono chieng' wuok tich. Goyo chapa piche mag obila mawachore ni noneko jood bura, apisas mag sirikal magiwacho ni nondhogo gi kendo bawo gi kamoro amora. Mano chenro ma bende wabiro bedo kwaluwo odiochieng' ma kawuono mar neno kaka biro bedo katimore. Chieng' tich ariyo ma en odiochieng' ma kiny. Gocho ne giyange kaka en chieng' sikuku, en holiday. Jo Kenya duto man kod mani kodgi biro chokore e apini duto madongo kendo bedo piny e alama. Akia ni Meshak wach ma kamano bende ibiro bedo kwatwakie. Chieng' tich adek Jakwarom Kajwang' giwacho ni gibiro bedo ka ginono e kindgi joma gin obila, jood bura kod agents mag sirikal kendo ng'eyo kama gidake, kama giponde kod kama giduoke lipot. Bang'e chieng' tich ang'wen Nyakorom Gejwang' kaluwore gi chenro mag Gen Z, giwacho ni gichak gimiyowa holiday machielo jumani, koro wan gi holidays ariyo. Sikuku machielo, jokenya duto man kod Gen Z biro chokore e apeyni ma pacho ka kendo bedo piny e alam. Koro wachak anena gima odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny. Meshak. Erokamano. Ineno gima dhi nyime sani Sharon, ma noge oket e mbui kaka dwaro mag Gen Zs kata kweth mar ojende ma timo ng'anyo mamuol. To nitiere mamoko ma bende sani owuok ei mbui kanyo ma moko kuomwa to paro ni magi nyaka bed ni narrative ma koro samoro ikelo gi okwach kich kata NIS mondo ochach wi jopiny kata orok wi jopiny mondo jopiny one ni gigi koro ng'eny ma gikia ni mane ma mane ma dieri kata mane ma ok adieri ji dhi koni koso ji dhi kocha. So aparo ni mano gima dhi nyime mondo gi, gi, gi hijack narrative giring godo ka girie komachielo. Kaeto gibiro wuondore ka gima gin Gen Zs kendo gin anti finance bill kendo gigoyo ni Ruto nyaka wuog e ofis to kogik kamoro to gigo kona ni winjruok osebet. Mago nitiere kanyo. To kwang'iyo, aparo ni Gen Zs kata kweth mar ojende ma obago ng'anyogi nigi paro maber nikech sama giwacho ni kiny ji owuogi to apaya madongo ji obed piny nyiso niya onge jok mopos danger kanyo ne ng'ato ang'ata onge ng'ama dwa ketho gir ng'ato ang'ata gima kiny nokel tabu en sama kiny polis nochak ba tear gas ei ji nikech mano e gima timore pile to Sharon gimoro be nitie ma an nyaka wachi amor ni gigi duto jakom Raila Amolo Odinga onge nikech pile pile waseneno ng'anyo machien ka polis nege ji to jomoko including joluowa mowar tero seyo no kuom Raila Odinga kendo giwacho kaka Raila Odinga ema osemiyo nyithi luo itimruok nade inege ng'anyo sani koro dhogi omoko nikech sirikal ma gisiro gi lwetgi ariyo neko kendo neko across board to kuma gitere seyo ni onge omiyo koro waneno ka jok machalo human rights body kata associations mopogore opogore ema wuok ka keto seyo kuma owinjore. Kapo ni katiba oseyie ne jo-Kenya ni jo-Kenya nyalo ng'anyo ng'anyo mamuol maonge gir ng'ama okethore. Onego askeche owuogi to askeche orit biashara kata ohelni mag jo-Kenya mamoko moyaw nikech kata jong'anyo pod ng'iewo pi e dukni go modho pod ging'iewo chiemo kaka nyo wach ni Gen Zs gin gi lwetgi mo matin gin ginyalo ng'anyo to gidhi e Java To kotenore ma gi be onge holiday. problem ginya biro kata e ng'anyo gi Mercedes. To dede kotenore gi holiday ma koro Gen Z omiyowa holiday mano mar ndalo ariyo jumani mano odiochieng' ma kiny gi chieng' tich ang'wen nikech ka koro gisewacho ni koro idhi bede apeyni to magi gin highways magi gin apeyni madongo manyiso ni chenro duto te rochore wuoth wang'e ni Nyiso niya Kenya koro ochung'. Wachung' mondi nikech I mean, an ayie chung'no nikech onge gimomiyo dang' jomoko bed ni gin ginie shughuli gi to ng'anyo ni to wang'anyo ne Kenya duto ok wang'any ne kabila moro kata group moro kata joma nigi yie mo, joma nie yie moro wang'anyo ne jo Kenya te nikech sama budget olosore to gik moko governance ber obernwa te jo Kenya te are proud about it koro mano e gimomiyo wawacho niya wawe jogi ong'any ma kata ka gibedo e apeyni go kata ka awuok koda kiny tayudo ka apaya onge kama kale to aba bedo abeda e dhoda kanyo Iriwori e kodgi. apaya kuma chiegni na ema bede ariwora kodgi Kata kamano, geno nikech mar an gadieri ni kata jatenda e tich be kare odin ne kocha ok onge koro onge ng'ama biro wacho niya in dak ni biro tich ma koro joma kiny dhi e tich kiwuok olewo. Koro iyudo ka giriwre kiwuok alwora gi iyudo ka apaya te wabede. Ting'e ni jatendi be wabet ne jomoko bet ne apaya kocha koro onge achiel kuomu mabiro chopo. Ma koro jotelo winj kapo nono ni Lakini un kiny ji wabiro onyiero. weyo un wabiro weyo ukal mondo unyiswa kaka piny dhi. Kiny Gen Zs owewa wakadhe wan. Un wabiro Wan yawonu wamondo. matin mondo unyiswa kaka piny dhi. Erokamano ahinya. Kata kamano wageno ng'iyo kaka chenro ma kamano biro bedo ka ringo. Chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom gajwang', nyaka rom kanyo chieng' tich ang'wen kaluwore kod chenro ma bende rowere nochiwo juma mokalo. Wach machielo ma bende walose en kaluwore kod dwaro mar sirikal mano mar twak gi rowere. Ka nyaka sani nyaka rom gajwang', wang'e ni sirikal koro yango dwaro mar chuogo aput mano mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko e ywak mago mar rowere ma pacho ka. Naneno kanyo milome giwacho ni riwruogego kwa mondo oor nying mago nyinge mago mag jochung' mag-gi 2 e apisi mar jatend piny kapok ochopo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 ma bende koro wachakoni. Ang'e ni nitie graphics moko bende ibiro bedo kisomo kwa dhi nyime gi chenro ma kama. Mano twak gi rowere. Akeni Meshak bende niseneno milome maket kod mano? Aneno milome. Mano Nyocha kokalo ogole migawo mar tije jotije sirkal. Nyocha ogole gi ofis migosi Felix Kosgei ma en kaka jal mochung' ne jotije mag sirikal. Sharon, mana gima awacho mokwongo cha. Sani nyalo bedo ni Okwach Kich kata NIS okawo narrative riembo ringogo. Ere kaka twagni dwa bet? Kata ka koro wabedo mos wanono iye, ere kaka twagni dwa bet? Iwacho ni mondo migepe gi oor nyinge. To jok madhi amua kata madhi kawo nyingegi gin. Nyiso ni wan gi in wanyalo oro nyinge to joka ema dhi amua niya Sharon wadwaro kata Meshak ok wadwar. So kanyo pod nitie taswishi kidogo, nitie shida matin. To gima nyaneno kochakore gi wachno nyaka e twak manyoro, gimoro nyaneno manyisa ni twagni nyo ok en mar jokenya. President nyo ok dwa wuoyo gi jokenya. President nyo dwa wuoyo gi international community kama suche osekethore ma joma osiepene ma oko maneno ni koso bin ng'ani waketo machiegni to jopiny ok dware e dalagi. So nodwa temo lero ne jooko. Koro wato nyo wapano wuoyo kodwa nikech wan wang'e adieri. So gimomiyo president nyo nyalo ng'iyo kamera mawach gika te en niya ong'e ni wan wang'e adieri after all. Owuoyo gi jok mokia adieri oko kucho. Ma mano bende momiyo nokel agenda mar niya en gi framework moseketo mowuok e ofise modwa engage godo Gen Zs kata grube te multi stakeholders forum mondo wachni owuoye mondo jok manene oko e pinje maboyo ka mojadhiye mang'eny ka one niya bwana cha is in charge kwanza oseloso stakeholders forum jo Kenya dhi go mbaka kare gik moko beyo. So aneno ka interview manyoro cha macha nyo jo Kenya onge iye. President nyo wuoyo gosiepene ma oko emomiyo nyo ok obed gi buok. Kata ka owacho gik moko magalagala maybe machien chieng' manyocha owacho ni finance bill ok obi sign cha macha ne marwa. Lakini manyoro ni to nyo mar international community en na ni wan nyo wangore wengewa kwapa ni dwa wuo kodwa lakini nyo wuoyo gosiepene ma oko. Tigni nyaka sani mana kapok ang'adi. Emomiyo wach twak mar ojende onge gima wuok maler nikech kane owuoyo kodwa ne nitiere nonego bed nodhi e interview no gi mpango maler ma gi ma gi ma e gima ofisa osechano. Wadwa engage nyithindo ma nie ng'anyo kama wadwa engage gi kuom kinde marom kama e platform machal kama to ka nyiwinjo ker oonge gi any of those details en gima nyo an ready. Wadwa wuoyo mano nyo message ma ok marwa kik ng'ato thagre gi message no macha nyo mar jo moko bende nach ni to nach ni nolengo jopiny nikech nitiere moko kuom dwaro mag Gen Zs kata na rowere ma pacho ka ma bende nadwaro mar mondo mi jood bura ochul siling 200,000 ma bende nowacho ni wach ma kamano to ok nyal nyalore nikech en kaka jatend piny be nyaka oluw chike motenore mano mar loso gi oganda. Tabu mantie en ni oluwo chik sama odwaro. to sama ok odwar to ok oluw chik. Nitie gik mang'eny ma unconstitutional ma ok oluw to moko nitie ma oluwo kodwaro. To mago bende ema nyo wawacho ni nitiere kalatese moko kata obok moko ma bende osekir ei mbui ka ma ok wanyal ng'eyo adieri margi kata ka giwuok kuom Gen Zs kata gin narrative ma jomoko emokelo nikech gik machalo 200,000 samoro ok inyal nikech the logical question en ni kichulo mbunge 200,000 to support staff mage idhi chulo pesa adi ei ofis no nikech ang' koro koa e ka mbunge ema nie 200 to nyiso ni ja jok ma nie ei ofise ka gi, e rank mapiny mogik gin gibro a gi pesa adi e ofis no seche moko ang' nokel gine to kanyo penj president gik ma are very important manyalo golowa e wage bill maduong' nyi winjo ka owach ni sama nyo donjo e ofis ma bende en less than 2 years nodonjo e ofis mowacho ni onyalo run sirikal gi 2.9 trillion nikech en ema no advice ni mondo budget oduok piny to less than 2 years koro dwaro 4 trillion ma ka onge to in a soft language o threaten ni ok dhi ndik jopuonj ok dhi tim gini ok dhi tim gicha Nikech ne jok wacho ni sirikal chano kwayo hola maromo siling trilion 1. E, kendo nyo threaten wa I mean nyo blackmail wa kaka jo Kenya Dong samoro gi wacho mana wach gima hola, nyalore. nikech Agulu ong'e ka ni- onge omenda. nikech ong'e niya ok wadwar wach holo to koro nyo temo wacho trade kodwa ni ka ok umiya finance bill kaka ok umiya no to adhi olo nikech koro mano nyiso ni nyodwa trade kodwa mondo wachak feel remorseful ni kare watimo makosa kaka jo Kenya kare koro wadho agone mos ni koro wapak rech kuom bedo ni rech oswim. Ok wanyal timo mano onge kaka wanyalo pako rech ni rech oswim. Ang'e ni seto nitiere nikech kaka jatend piny wacho ni ka koro finance bill ema noket kanyo mano mar neno kaka inyalo bug budget ma pacho ka ka koro oganda ma pacho ka koro ok dwar wach mar finance bill kata mana paro mar chik mar omenda wacho ni en mana gi option modong' en mar kwayo hola to wacho ni hola hi obiro bedo kokwayo mar siling trilion 1 to en adier nikech nowacho kata ni wach jopuonje maromo 46,000 manego bed ni miyo orak mongirore mano permanent contracts koro nenore ni ok nyal biro yudo orak ma kamano mano kaluwore kod onge mar omenda. Sharon, gimonego sirikal mar Kenya Kwanza kotelnegi gi President William Samoei Ruto tim nitiere ok inyal threaten wa ni ka onge finance bill to ok idhi ndiko dakteche ok idhi ndiko ok idhi miyo jopuonj mag junior secondary ogirimiti mano ok timre. Nitiere kuonde ma nyo wach ni inyalo duoke go budget piny ma mano to ng'eny kuondego ng'eny ma ok onego bed ni wayware. Nyo osewacho ni ka ok kamano to kata counties koro biro yudo pesa omenda matin ibi duok margi piny waonge problem ka nitie ineno for example Sharon nyoro president nyo yie kende ni dipo ni communication team na nyo fail macha nyo wache mbele ji bing'e ni communication team mar President William Ruto gin ji moingo 40 man gi msara te ka ji moingo 40 gi msara te gi allowances nikech jogi owuothogo kodhi kata oko kumodhiye cha moko kuomgi dhi ka gi kacha pesa go te corruption man Kenya ka oromo yudonwa pesa owacho ni ne for example wawachiw ma kaka example nyo president owacho ni nyocha otengo 18 billion e finance bill ni mane idhi los godo wach dakteche intern doctors 18 billion koro nikech finance bill onge koro odwa temo keto mondo onere ni dipo ka gini ok dhi timore to e sama wawuoye ni office of the auditor general to owacho ni 23 billion mano 5 billion extra 23 billion nobedo diverted from the equalization fund mar stabilization fund mar oil yeah? Ma Uhuru e sirikand Uhuru niluongo ni subsidy fuel subsidy to gin giluonge ni stabilization fund 23 billion nobedo diverted mano report mowuok kuom auditor general nyiso niya We can always, corruption ng'eny ka ma we can always get money ma wachak wandik wami jo dakteche ma intern ogirimiti margi kendo JSS gini ma ok wabedo threatened ni nyaka wakel waket finance bill 2024 koka miwa service as the people. To mano mana fuonde achiel kende. Tiparo ni kuonde machalo mbolea gini gi wawite pesa di gi kuonde mopogore opogore. To mago duto te- Ofise ofise ka, ka ofis Mikai namba 2 Dorcas Rigathi finance bill ni ne keto ne 200 million modwa gorego gi weche mag drugs, yeah? To Nakada be nitiere bathe koni. Nakada kare timo ang'o? Koro watiga achiel, either wami Dorcas Rigathi pesa ogore gi yedhe ma mero ji, kok kamano to wati gi Nakada ma en agency mar sirikal. Pesa go kochoki to gi corruption mang'eny e sirikal te, fuond sirikal duong'. Wabiro yudo pesa moromo chiwo services ne jok mane onego mi ogirimiti, to kik wabed threatened ni nikech joka ni koro onge. To kama be koro waduogo wawinjo ka gik moko donje mayom. Aparo ni magi e seche ma koro wafwenyogo ni pek ja jok machalo Raila Amolo Odinga gini e Kenya ka ni kanye, nikech sama ne nyi winjo ka ker wuon president koro wacho ni kochakore sani odhi ren kuom joge ma be ok wang'e ni odhi timo ang'o, nikech nopenje ni action mane midhi kawo immediately to bende otame wacho onge ng'ama odwa fire. To bende wacho bende owacho ni watch this space. Koro gima dwa timo be nyok owach ne jopiny malong'o. To nyo penje wach mar opulence kaka joge girwako seche ma nengo gi tek to girwako wuoch mag millions bende gichoke to omenda. Kanise be gichoke omenda to sani koro giwuok te giwacho ni wach mar Harambee giweyo chakre e ker nyaka mamoko gi jolupne gi nyo wacho ni Harambee sani koro ok en gima timore nade. Jo Kenya te boyiene mae manyiso ni Baba is always right. Raila Amolo Odinga nochako wachonwa chon kinyalo paro wach Harambee gi ae uru piny ok ger garambe. O in ihero jachien ok ihero Nyasaye, o in ilamo jochiende in ok ing'at Nyasaye. Ma jo kanisa be odhi okawo mano molandonwa kaka for the first time the church as a candidate in this election. To kawuono the church, the people, josiasa ji te koro chal gi moyiere na Harambee e kanise wawerego. Aneno Oscar Sudi gokinyi sani kowacho ni oketo oboke kowacho ni Harambee ok ochako timre nade. Ok ochako To dhiye. nyiso ni Baba is always right. Kare ja ng'ani odhi adhiya ir Raila Amolo Odinga onyise gima onego otim. Wang'ni mondo batho timore Meshak nikech kwachako nono kata mana chal mar piny Kenya e kidienje mopogore opogore kiloso kata mana kotenore kod ogai mar Azimio bende ne en geno marwa kaka jopiny ni nyinge nonego bed ni ichwalo ne riwruok mar AUC kapok oromo mano rom kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6. Kawuono en chieng' tarik 1 dwe mar 7 nyinge pok ochwal. Aneno ka mano bende nogolo sewo mopogore opogore ma bende pod warito mar mondo mi nyinge piny Kenya chwal ne AUC. Wabiro yudo report malong'o kowuok e ofis Mudavadi ma ochung' ne weche maoko, tudruok mar Kenya gi weche maoko. Aneno gima chal kamano e social media but pod aonge gi any authentic document kata message mowuok e ofis monego bed ni chwalo nyinge. Ema mane wach achiel kuom weche ma bende waluwo kata mana jumani nikech weche thoth matimore. Kore ka wabro fwenyo ka ok otimore kata kotimore. Samoro bende inyalo yudo ni kocha ochor nikech gigi seche moko ichoro kata deadline go for submissions go. Koro wabro ng'eyo ni deadline remains to nying Jakom Raila Amolo Odinga ok oter koso noter to pod waonge gi habari ni noter. Wabro fwenye kor wik ka. Ang'e ni milome ma bende apis jatend jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi ma bende en jatend migawo mochung' ne weche limbe mag pinje maoko biro bedo ka nyisowa kaka oganda. Meshak agoni erokamano. Ang'e biro bedo kwaluwo mathoth kiny iwacho ni idhi bedo e ndara. Kiny nawuogi to kayudo ka ndara opong' tabet kama ayudo kopong' gono. Lakini ka ayudo ka en nono anyalo chopo tabiro chopo e town. Erokamano ahinya Meshak Odedo kuom bedo kodwa e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano. Kok manya korom gajwang' saa 5 oseromo mar onyango gi kanyo bende makelo we giko mano mar Mbaka Oromo. Chenro ma kama nwachako saa 12 mar okinyi gi sani koro watieke gi kidienya mano mar Mbaka Oromo. Mathoth ma bende timore odiochieng' ma kawuono nyakorom gajwang' twak ma bende jatend piny Kenya nobedo godo odiochieng' manyoro bende wabiro bedo kwanononi matut duto te ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien mago mag migago. Weche mopogore opogore timore nyakwar Mgejwang'. Duto te ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien odiochieng' ma kawuono. An akwayo ni hawi maber, wachako juma maber, kawuono bende en chieng' tarik 1 dwe mar 7. Ibed gi juma maber kendo dwe maber. Nyinga Sharon Ong'aw.